Oyawre nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere en okinyi machielo ma jaber mar chieng' tich abich tarik en 26 dwe mar 9 higa mar 2025. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' ageno ni ichiew maber, an bende achiew maber kendo asechopo e studio kae mar tayi e chenro mar Rupiny machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Bed koda nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Kaka pile nyakwara Ramogi Ajwang' waikoni weche mathoth, bang' mae abobedo kakeloni weche manyien. Bang'e e nonro mar gazet, gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard, weche ma gimiyo pek aneno kopogore. The Standard omiyo pek weche mane jodolo kata jotend kanisa ahinya to mago mag Anglican nowacho odiochieng' manyoro kotelnegi kanyo kod Archbishop Jackson Ole Sapit. Gindike kae ni a disturbed nation kaluwore kod achiedh nade ma koni kod kocha ma sani koro okwako piny Kenya. Ka nyaka sani moko kuom gigo ma kanisa ne oyango ni gin achiedh nade ma jo Kenya kale otudore kod wechego mago mag nok mag tije e kind rawere ma pacho kae, dhi ataro mano mar pend chike ma pacho kae kaachiel kod telo ma ok ni kare, wechego mago mag mibadhi, ngima mar jopiny ma ok dhi kare, ma ok dhi kare kaachiel kod achiedh nade manitiere sekta mar thieth kod sekta no mano mar somo e pacho kae. Ka bende nyaka sani mage moko kuom gigo magiywak to magi duto timore e kinde ma bende kambi timo nonro mano mar Infotrack bende nogolo nonro margi odiochieng' manyoro ka koro giyango ni atamalo 57 mar jo Kenya sani koro yango ni piny Kenya ok dhi e yo makare. Mago duto abo bedo ka lidho ni e gazet mano mar The Standard. Daily Nation to koro kete kae ni whistleblower on SHA fraud loses job. Nitiere jago ma en iluongo kae ni Andrew Rotich, en mane en auditor kata jatim nonro mane oyango mibadhi manitiere e agulu mano mar SHA kata e akumba mar thieth mano mar SHA. Nyaka sani koro yangore ni nitiere listi mano mar jogo ma ibo bed ka idayo dhoggi mar mondo mi okaw tich mosebedo kotimo. Kata kamano en achiel kuom jogo ma koro nyingegi onge e listi mar jogo mibo bed ka idayo dhoggi mano kochakore dwe manyien. Ang'o momiyo magi duto timore? Sigana ma kamano aneno ka gazetni mar Daily Nation omiye pek e it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5. Weche mamoko ma bende gazet mar Daily Nation omiyo pek otudore kod iwacho ni nitiere miyo moro mane onegi kaeto ringre mare ne obo maber kaka parcel kendo oter nyaka e tesend obila. Kaluwore ni nitiere dereba mar taxi moro mane omi parcel makamano, kata kamano ka ng'ama noterone parcel nokoyudo to kawo parcel makamano otero nyaka e tesend obila. E kinde ma koro nifwenyo kata nitemo non ni to ma en parcel mane manoyud ringre mano mar miyono. Kaachiel kod weche mamoko, jatend piny Kenya William Ruto bende koro nomiyo mano nyawadgi mano ma pinyno mano mar France mano mich moro kaka yorno mar tego osiepa e kind piny Kenya kod pinyno mar France. Mago duto abo bedo ka lidho nie gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano abo bedo ka donjo kod twak mokwongo kochakore saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi, puonje ewi ng'ola mar koso winjo kata ng'ol mar winjo. Kaluwore ni juma ni osebedo International Deaf Awareness Week. Abo bedo kae kod jogo ma ong'eyo matut kotudore kod ng'ol mar winjo mar mondo mi wapor wach kodgi. Bang'e ibo bedo kiyudo chenro mano mar ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya kama mbaka oromo. Abo bedo kod rowere kochakore saa 3 nyaka saa 5. Tudri koda sani nyaka giko kendo bed kode nyaka giko. Mokwongo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Government must swiftly act to address the lecturers' grievances and solve this perennial problem once and for all. We demand with Kenyans that SHA puts her house in order. We are rolling out the voter registration exercise on 29th of September 2025. That will be precisely Monday next week. Yes, Monday, sorry. That 46% of the women do not require more children. This one gives a 76% of the population who require contraception. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni eneno weche manyien okinyi ma kawuono. Riwruok mar jodolo mag kanisa mar Anglican okwayo piny owacho mondo oyud yor chungo ng'anyo mag jopuonj mbalariany ma osebedo kadhi mbele ma oserocho chenro mag somo e pacho ka ka bende gikwayo piny owacho ochul osuptende ji giwegi omenda gi mag SHA mar neno ni ute thieth mar neno ni ute thieth go omedo tiyo e yo makare. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en romo mane okelo kanyakla jodolo mag kanisa mar Anglican, romo mane obagi e kanisa ma All Saints Cathedral e boma ma Nairobi. Kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj mbalariany ma osebedo kadhi mbele pacho ka, jodologo okwayo piny owacho mondo orangie yore tieko ng'anyogo ka bende gidwaro mondo mi SHA ochul osiptende ji giwegi omenda maggi mar neno ni oganda odhi mbele gi yudo thieth e osiptendego. The constant strikes by university lecturers compromise education standards and terribly frustrate parents and students, leading to change education calendar and loss of time and financial resources. Government must swiftly act to address the lecturers' grievances and solve this perennial problem once and for all. We demand with Kenyans that SHA puts her house in order and prioritize payments of funds owed to all hospitals to enable them to continue to offer services. Gidwaro mondo mi od bura okadh chik magayo campaigns ma ohiu magiwacho ni kelo liet mar siasa ka bende giseyo chenro mar empowerment program magiwacho ni konyo mana moko kuom jo Kenya to thothgi to ogwonyore gi pado. We shall seek that Parliament make or pass a bill to outlaw early campaigns. We demand that the country's leadership consider a workable plan to stimulate and spur the economy, and especially aside from the so-called empowerment programs that seem discriminatory. Jodologo dwaro mondo mi piny owacho miduol mar EACC teko mar mako bura e doho ne jogo ma oyud kod mibadhi kaka yor yo buche mag mibadhi ka bende giseyo okang' mar piny owacho chuga put mageto chulo jogo maneno midhiere kinde ng'anyo chenro ma giwacho ni inyalo ta gi migawo marango ratiro mar oganda Kenya National Human Rights Commission. We see no reason why these commissions should not be mandated to task the task at hand, and including preferring any judicial interventions, that EACC be granted prosecutorial mandate that would enable them to perform their duties without interference from the Office of the Director of Public Prosecution. Gidwaro mondo mi piny owacho odew ywak governors ewi chenro mar timo ng'iewo e piny owacho kokalo e yor mbui kata e-procurement kendo girie kuonde ma ng'ikruok nyalo bedoe kapok giketo e tim chenro ma kamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kambi timo nonro mar Infotrack oyango ni atamalo 57 mar jo-Kenya wacho ni piny Kenya ochomo kama rach. Kaluwore kod nonrono, jo-Kenya ywak ni nengo mar ngima ni malo, okumba mar SHA ok ti makare, mibadhi okwako pacho ka, ka jotelo bende ok nyis kit telo makare. Cynthia Onyango ni kod ler. E lipot makende manotim kod kambi timo nonro mar Infotrack e kind tarik 13 nyaka tarik 14 dwe mar aboro higani, kendo ne okawe pach jo-Kenya ma kwan gi romo 2,400, atamalo 57 mar jo-Kenya neno ni piny Kenya ochomo kama rach, atamalo 21 kia kuma piny Kenya ochimo, ka atamalo 17 to wacho ni piny Kenya ochiko kama ni kare. E jogo mawacho ni piny Kenya ochomo kama rach, otelne kod gwenge mag Masawa kod atamalo 71, Imbo mar piny Kenya kod atamalo 62, Ugwe kod atamalo 61, Nairobi kod atamalo 58, Nyanza kod atamalo 53, Kadho wadh Nam Chumbi kod atamalo 52, Hoho mar Okak kod atamalo 50, ka Nyandwat ma Ugwe ni kod atamalo 48. Bende kwan ni joma miyo ema otelo kod atamalo 59, ka joma chuo ni kod atamalo 54, ka jogo manitiere kind higni 46 nyaka 55 ema otelo kod atamalo 61, ka giywak ni piny Kenya ochomo bungu. Or for the mature adults from 46 years and above, you can see the numbers are quite low, 13% and 16%. Kaluwore kod Infotrack, moko kuom gigo mamiyo jo-Kenya wacho ni piny Kenya ochimo kama rach oting'o pek mar ngima, mibadhi e kind mamoko. Poverty tied to unemployment. Then of course there is poor governance. Poor governance was stated in October last year. It's still an issue being mentioned by 15%. SHIF and SHA, that is now something that is coming out. Moko kuom gigo machando chuny jo-Kenya oting'o pek mar ngima ma otelo kod atamalo 40, nok mar tije kod atamalo 36, pek mar yudo somo makare kod atamalo 31, okumba mar thieth mar SHA kod atamalo 27, ka mibadhi ochung' e atamalo 25. Infotrack bende wacho ni jo-Kenya wacho ni ngima pek kaluwore kod medruok mar osuru mijuogo jopiny. One is taxation. There is a perception that our taxes are a bit higher. Then, of course, 16%, 19% talk of the global economic factors. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Gikone obila oyie ni Benedict Kabiru, achiel kuom obila ma pachoka manoor e chenro mar keto kwe e piny Haiti, nowito ngimane. Ataro kod anyuola mar Kabiru molero ni nyaka ne giyud lipot mar lal wuodgi dwe mar adek higani, obila pok ochiwo negi ote moro amora. Obila lero ni gisebedo e twak machiegni kod anyuolano ewi lal mare. Kaluwore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, ote mar tho Kabiru nyochopo molewo ne anyuolane kaluwore kod pogruok mar saa e piny Amerka kod Kenya. Simfros Okinda nigi ler. Dweche auchiel ka anyuola mar Benedict Kabiru dang'ni koni kod kocha e manyo wuodgi manolal e kinde apedha mar obila e piny Haiti dwe mar adek higani, gikone tend obila oyango thone. E oboke ne ute fwambo, tend obila lero ni ne giyudo lipot ma apoya ni Kabiru owito ngimane kendo yango lipot ma kamano ne anyuola mar Kabiru. National Police Service visited his family yesterday. It may have been. I saw some people raised concern that the message from the president went public before his family was visited. When that news was confirmed, the National Police Service dispatched a team to visit the family. But the synchronization of time made it such that by the time the president was making the statement, I think our officers have not reached the family. Murkomen oyango ni Kabiru nowito ngimane e yo malit e gima chalo masira kosingo ni lipot duto ewi tho ma kamano ibiro keti e lela. Kabiru lost his life in unfortunate circumstances that were actually not directly related to the shooting by those people. I think it was in the case of protecting colleagues, and the whole report is going to be made public by the IG. Ma timore seche machuok tok doho golo chik ne obila mondo yangi ponono ni Kabiru pod ngima kata ooyo. Kaluwore ne anyuola mar Kabiru ywak ni nyaka ne wuodgi lal, tend obila pok onyisogi adiera ewi wachne. Komachielo, obila oyango ni ringre Kennedy Nzuve, apisa machielo ma yande owito ngimane e masira mar apaya e piny Haiti, ringre mare biro donjo e pacho ka tarik 26 mar dweni. Koywago apisano, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen opuoyo obila ewi tich maber mokoni osenyago olemo mathoth e piny Haiti. For the first time, the Haitian children did the exams. Successful national exams. They were able to secure the airport, which is now functioning. They have secured the communication mast in Haiti that is also functioning. They have secured also the issue of the police headquarters and the administrative unit. All the government square is now operational, and that the gangs, the leaders of the gangs, who are very terrible, are now in hiding. Karabeni jatend piny noywago reyo ewi midhiero mokwako chenro mar jiwo arita e piny Haiti e kinde galamoro ma jokanyo e piny Amerka. Sirikal onyono kar tiende ni chenrono pod biro medo dhi nyime. Our expectation is that during or after this UN session of this year, there is going to be a robust framework with clarity of vision on the numbers and the resources that is going to support our team and other teams that can be brought to the mission so that they can be able to liberate. Nyaka sani ringre mar Benedict Kabiru pok ong'ere kama ntiere ka obila osingo ni gitiyo kod sirikand Haiti e temo yude. Simfros Okinda, Ramogi TV. Migawo mar obila ochwalo bura e doho kadwaro ni wit oko ng'eto mathung'o duol mar obila mondo ochwal rejista manyiso kaka ichiwo bunde kod gige lweny mamoko manie lwet obila. Magi oyangore e kinde ma winjo bura mar nek mar Rex Masai pod idhi nyime ka doho medo nono matut ewi joma ne onege. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang' doho golo ng'eto makundo obila mondo opedhe nyim jang'ad buche rejista manyiso kaka ichiwo bunde ne obila e kod gige lweny mamoko manie lwet obila mondo non godo wach nek mar Rex Masai mane onegi e ng'anyo mag Gen Z. Gawo mar obila ochopo e doho kod bura kadwa ni mondo owit oko ng'eto ma kamano. Is it agreeable? E bura mawinjo nek mar Rex Kanyike Masai okalo kuom okil mar obila olero ni ng'eto ma tarik 3 dwe mar 9 mar higani en ataro mar chik matayo arita mopondo mag gige rit kendo dudo kendo mag rito mag gige lweny. Doho ne ogolo ng'eto mondo nywande rejista no e listi mag neno. NPS Council, this application, I am being informed that it was served upon us, but we are yet to get sight of it. But I've seen a copy of it from my colleagues from IPOA, and there are issues which have been raised here that we feel that we'll need to respond to. E burano, Koblo Fredrick Okapesi, matesendo obila ma Central, mochung' ne gige lweny okone kar kano bunde ma Central nie lwet duol mar IPOA nyaka ne nonre wi tho mar Rex Masai chakre. Bende onyiso luoro ni nyalo rochruok kod rejista no. So parties are at liberty to file and serve a response within 14 days from today. Also all the parties to file written submissions. Thereafter, the court will give a ruling date. Your Honor, we confirm that that is the position. Pertaining to the application, we have been served this morning, and our perusal of the same, we've noted that IPOA has been mentioned adversely and we would require time to respond. We are not opposed to the objection, to the adjournment. E gikoni doho ne orem winjo korka korgi, to kendo doho bende ne orem kawo andika mag kano neno kaka doho dwaro ma ok rochruok kod ratiro. Giseyo doho kuom golo ng'eto ma ok owinjo korka janeno. Nevertheless, Your Honor, we are remaining with 3 witnesses. Burano ichano winji kendo tarik 30 e kama janeno machielo ibiro chwal e od ng'ado guok. So hearing on 30th of October this year at 2 p.m. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Gikone to duol makedo gi mibadhi pachoka EACC osingo mar chako chenro mar nono mibadhi mokwako kaka jochiw thieth mohewo 380 noyudo tich e kaunti ma Siaya e tok chik bang' tend kaunti no yango ni jotijego ne gin bandia. Kaluwore kod meneja mar EACC e alwora ma Central Nyanza, Abraham Kimboi, nonro makamano dhi nywando tend kaunti ma Siaya, od bura mar kaunti no kod jotije 120 manyocha duolno mandiko jotije e kaunti no oyango ni noyudo rak e yo makare ewi jotije 502 mane tend kaunti no ondiko. EACC koro omiyo jochiw thieth go nyaka wuok tich mar juma manyien mar chwalo oboke mane giyudo godo tijego. The notice was very brief, so we are affording them an opportunity to put their records in order, so that now we will come back on Monday, sit with them, be able to forge the way forward in unraveling this scandal. When you are doing a professional investigation, you summon all the people that are useful to that investigation. Agreed on few things that we need to sort it out. So the first one we've talked about is the documentation, and since we had a very short period of since we received the letter, we asked them to give us enough time so that we can be able to present all the documents to them. So we've agreed that it will be done on Monday at 10 a.m. Duol mochung' ne yiero IEBC oyango ni osetieko ikruok ne chako chenro mar ndiko jogo ombulu manyien madhi chakore chieng' wuok tich juma manyien. IEBC ochuogo aput mar rowere e okenge mar ywayo rowere mondo ondikre kaka jogo ombulu manyien. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, duolno bende oyango moko kuom lokruok magiseketo maneno ni yiero maduong' mar 2027 otim e yor ratiro. Chenro mar ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 6.3 dhi chakore ayanga chieng' wuok tich juma manyien e kuonde chung' od bura duto 290. Direkta mar weche mag chik e duol mar IEBC Crispin Owiye onyiso komiti mar od bura mochung' ne keto e tim pend chik ni ikruok duto oserumo ne chenro madhi timore e Huduma Centers kod kuonde ndiko jogo ombulu e ute chung' od bura duto. We are rolling out the voter registration exercise on 29th of September 2025. That will be precisely Monday next week. Yes, Monday, sorry. And our first launch will happen in Kajiado, in Mashuru Primary School ground. That's where we'll have the ceremonial launch. But all our Huduma centers, all our registration centers across all the 290 constituencies will be open. KIMS kit that will be deployed for purposes of registration of Kenyan citizens who are eligible are configured and tested, and Chair, the kits are now ready for that massive activity. Atamalo 70 ma jogo ombulu milion 6.3 ma IEBC geno ndiko gin rowere mag Gen Z, omiyo IEBC ochugo aput mar rowere madhi konyogi sero rowere mag Gen Z ondikore ka jogo ombulu ka gitiyo kod yore manyasani mag tudruok. The first thing is to mobilize young people at the grassroots level where the registration officers are, and also do the digital platform messages and push them there. Wiye bende opedho moko kuom lokruok magiseketo maneno ni yiero maduong' mabiro obak e yo maratiro kendo e yo ma ohuyanga. Moko kuom lokruok makamago gin kolo rejista maduong' mar IEBC dweche 8 motelo ne yiero maduong' mabiro kaka yo mar golo jogombulu manyawawa e rejista mar IEBC. We have made proposals that at least a certain period, 8 months to the elections, this audit should be undertaken for purposes of giving assurance to the public that we have a good and credible register that will be administered during the election. E lokruok machielo, IEBC dhi tiyo kod sava 2 e yiero maduong' mabiro, ka sava mokwongo dhi bedo mar yiero ma inyalo yaw po nitiere ng'ur e duoko mag yiero mar tend piny e kinde ma sava machielo to dhi bedo mar tije mag IEBC ma pile ka pile. It has also ensured that there is a separation of the servers, administrative servers from the election servers, so that when scrutiny is called, then it is possible to narrow down on the servers specifically earmarked for conduct of elections or processing of election results. E lokruok mar adek, jakom mar IEBC dhi tiyo kod commissioners mamoko mag IEBC e kolo duoko mag yiero mar tend piny kaka yo mar tieko gwandruok mane onenore e kind jakom machon mar IEBC Wafula Chebukati kod kweth mar Cherera 4 e wi duoko mag yiero mar tend piny. Jakom IEBC Erastus Edung' Ethukon bende osingo mar chiwo ler ne jo-Kenya e wi chenro mar goro kiewo mag gwenge e bwo dwe achiel mabiro. E komachielo, IEBC ogolo siem mager ne josiasa madhi ataro kod chike mag yiero kaka muocho tulo kaachiel kod miyo jogo ombulu asoya ni ndalogi orumo. Duol mochung' ne yiero pacho kae IEBC nigi geno ni lokruok magiseketo motelo ne yiero maduong' mabiro dhi miyo oganda jo-Kenya yiero mar adiera kendo ma ohuyanga. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kodong' seche manok to jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya timo welo mar manyo jafwadh bendera mar ODM e yiero madundo ma tarik 27 dwe mar 11 higani. Moko kuom jochung' malaro otikono Onyiso geno margi ni commissioners mag ODM odiochieng' ma kawuono ne ta welono e yo ma huyanga kaluwore kod winjruok ma giketo e romogi gi commissioners go. Ka giloso kod jofwamb weche bang' romo ma kamano odiochieng' manyoro, jochung' go okwayo tend arita kwe e kaunti ma Siaya mondo ojiw arita e kinde ma yiero timore odiochieng' ma kawuono mar geng'o achudhe manyalo njawo chenrono. Welo mar ODM ogen ni dhi chakore saa 1 okinyi ma kawuono e kuonde luto ombulu mohewo 30 e kar chung' od burano ka jogo malaro otiko mar ODM e welono gin Joseph Alor, Moses Omondi kod Midusa Frederick ZB Owino. An gi geno nosemiwa wach mategno kod county commander mar police in charge of security ni giseketo all the arrangements in place ma ng'ato ok onego bed ni buok kata mana paro moko ni jomoko biro goyo ji. Gisemiyowa assurance ni giseketo joma dhi rito okang' mar security ni gine mamalo. Adwa nakwa joherawa ni giduto giwuog oko kapok ochopo saa 1, nikech stations te ibi yaw kapok ochopo saa 1 kendo ibi lore saa 9 modhiambo. Onyiswa kod officials en wadhi tiyo kod boxes manenore kendo dho ngere wacho ni ma transparent. Kwachopo e polling center, wadhi yawogi kendo wa make sure ni onge gimoro e igi. Bang' mano to waketo seals 4 kuomgi to wago kura. Kwatieko go kura to wakwano kura. Kwatieko kwano kura to wa sign forms. Sama gigo gi polling center kabiro Savana, gibiro kosekwan gi polling center. Koro wabeduru macho, agents obed motegno, security obed maber kendo wago kura kiny. Erokamano ni ODM party, erokamano maduong' ni questions mang'eny, penjo mang'eny ma jok moko osebedo ka penjo in the name of petition letters gi gitemo ahinya bogi giduoko. To wakwayo ni kiny kwasetieko bende gitem ahinya mondo wabed gi gimiluongo gi dho ngere ni verifiable, free, fair and verifiable nomination. Nyakwara Ramogi Ajwang', welo mago mag ODM e kar chung' od bura ma Ugunja biro bedo kachakore saa 1 mar okinyi. To mana kaka iwinjo kanyo, okwa jopiny mar mondo mi omondi olut ombulu kaluwore ni ibobed ka iyawo kuonde luto ombulu saa 1 okinyi kendo ibobed ka iloro saa 9 ma midhiambo. Wageno ni welo makamago biro bedo katimore e yo makare kendo e yo ma uyanga maonge rochruok moro amora. Yiena mar mondo mi asom moko kuom ote ma uchwalonwa e Facebook kacha kama wantiere live. Janet Ouko wacho noru nyaka nama. Odongo wuod Asembo jangoma wacho ni asedonjo chon Asembo got Bondo kae e Rupiny. Dominic Doma wacho ni yo makare ka intiere Nairobi. Celine Dion wacho ka en oyawore. Joyce oyawore ahinya aneno Rupiny ka an kuoyo kochia. Ka Jikona Oyugi bende wacho ni asedonjo e Ramogi Rupiny ka an Embakasi Aviation Nairobi kod Lera Nyar Chief. Metudri koda e kinde madhi mbele kod chenro mar Rupiny. Akawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ang'o yawa wuon Sylvia ma chung' achung'a e ndara kae ma dhano kalo te yawa. In mani lorori gi HD e od nyar meja cha ng'ano mogo koko. Chakucha, please don't talk when your husband is talking. Kitwa kitimbewa Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo wan wan jokato gin gin 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Hatutabaki hapa duniani sisi Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. ating'o bada abiro iri misango moricho onge mo Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. geno sana kende to eto enoresi Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa ni papo Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho, Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E Penj Laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nitie sigana e tok thum moro amora kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba ne ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuwene mane ochaya sana e band cha. Ma chieng' moro iya nowang' ma aso nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Ramogi Ajwang' ang'isi nakaw yueyo madundo kaeto abobedo kaduogo kod nonro mar gazet. Antiere kae kod Hansel Oyango, jafwambo wadwa mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet. Oyawre Hansel, ichiew nade? Asedonjo ka kama kawaida mondo wang'i achiel ariyo manika. Agone Nyasaye erokamano kuom mich mar ngima momiya koro achopo ka. Ageno ni in be ichiew maber An bende achiew makare. Iwacho ni pile ka pile Ruoth Nyasaye miyowa ngima makare. Kendo iwacho ni o renew our strength mar mondo mi wamed tiyo e yo makare. Gazet okinyi ma kawuono Hansel, aneno ka weche ma gimiyo pek, mano gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard gin weche mabet opogore. Gazet mar The Standard aneno komiyo pek gigo manowachi kod kanisa mano mar Anglican odiochieng' manyoro kotelnegi kanyo kod Archbishop Jackson Ole Sapit. Ka koro nyaka sani koro ne ochiwo siem e wi sirikal, chenro ma sirikal osebedo ka biro godo ni gijiwo ji kata gi empower ji, kata kamano en mana pesa moro matin ma gimiyo jopiny. Kata obedo ni sirikal wacho ni piny Kenya nitiere kama rach, nitiere kama ber, to rawere to podi onge tije, kaachiel kod weche mamoko ma bende ne giyango. Gazet mar Daily Nation to koro keto kae whistleblower on SHA fraud loses job. Jal mane oyango ni nitiere mibadhi e okumba mar thieth mar SHA sani koro en onge listi mar jogo mibobed ka idayo dhoggi mar mondo mi otim tich mosebedo kotimo. Kendo kwang'iyo gazet mano mar Daily Nation, weche mamoko bende gimiyo pek malo kanyo. Nitiere miyo moro mane ringre mare oter nyaka e tesend obila tok kanosenege. Nitiere nonro pod itimo. Achiedh nade ma koro podi okwako skunde kinde ma koro mano rocho chenro mar ikruok ne wechego mag penja. Kata kamano adwa nachak kod weche matimore, weche mag whistleblower ma koro ne oyango mibadhi manitiere e agulu mar SHA ma makoro nyaka sani koro ochunge e tich kata nyalo bedo ni tije orumo. Ka nyaka sani iwacho ni magi duto timore e kinde ma koro nitiere claims mago maderom bilion 10 ma nyaka sani koro sirikal ne wacho ni gin fraudulent claims ma koro sirikal odagi chulo ute thieth mopogore opogore ahinya to mago mag ji giwegi. Wach ma kamano Hansel aneno komiye pek e it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mar gazeti mar Daily Nation ka wachako. Mana kaka isewachono, gazet ka ondiko ni SHA fraud whistleblower loses job. Kasomo sigana ni ok apar ka en whistleblower, but ne en mana ng'at mano confirm ni mibadhi nitie. Title mar whistleblower is a bit misleading. En ng'at mano confirm after audit, to nok en kende, ne gin group kanyo ero. Gin e yawa mane ka koro jo Kenya nosechako, jo Kenya ema nokwongo yango ni ai chaka gima SHA nigi mibadhi, nikech kane payments nobedo uploaded, koro jo Kenya gi jofwambo gi ute mag fwambo mopogore opogore nochako nono osiptende mopogore opogore gi chudo kaka nobedo. Koro ema koro pressure no nomiyo jatend migawo Aden Duale nochuogo noyudo nomanyo auditors mage ma noluongogi ma koro notim forensic audit ka ning'iyo nang'o ni dibedo ni mibadhi ni kaeri. Koro emomiyo awacho ni title mar whistleblower ni is a bit misleading to the Nyalo bedo public. ni gazet ni mano mar Daily Nation oketo whistleblower nikech kinde mathoth kwawinjo nying ni whistleblower to jonyiepo jopiny nyalo dhi ringo to wacho ni ma to whistleblower mane, en ang'o ma kendo chako miyowa manyien mowinjo bed ni apa ni gindike andika mar mondo mi gilomb josomo. Josomo nyiewo gazet piyo piyo, winj ane ni to ang'o matimore. Mana kaka isewacho mano to lombo jasomo. Kata kamano sigana ni kata without the title en sigana manyalo ywa jasomo nikech weche wachore ka ni bang' ka ne koro chal ka gima ne nitiere mibadhi moro bende e yo ma kaka nogwel ji mopogore opogore tije mag SHA, mantiere ng'at manodhi e doho kacha ma doho nowacho ni mondo process no onuo nikech auditor ni kata mana Mr. Rotich ma koro ondik nyinge ni nomiye tijni dwe mar 4 higani ma pok otiyo kata mana 1 year mar contract mare, ma koro kendo nyaka process ma re-interviewing candidates itimo. To gima koro miyo dibede ni ji neno ni chal ka gima owito tije nikech candidates ma koro sani oluonge interview en oko to ok en kende. Tiwacho ni oweye oko kata obedo ni ne onyiso ni entiere kod lony mar adier e timo tije, nikech kaluwore kod gazet ka iwacho ni Mr. Rotich en ema ne en Deputy Director Forensic Audit and Risk Assurance mano ka SHA, matiende ni olony e tich, to penjo en ang'o momiyo oweye oko e kinde ma koro igwelo ji mar mondo mi obi otimnegi interview ne position ma osetiye kendo noseyango ne jo Kenya ni mibadhi nitiere ka. Nyalo bedo ni nitiere gima sirikal temo umo koso ang'o matimore. Mano e penjo ma jopiny bende nyalo penjore. Tije to ler nikech en emomiyo sani koro osiptende madhi 1000 aparo 1300 1300 oma orak ma aparo ni license bende nitie kaka license margi sani koro sirikal nyicho loro. Koro osenyiso jopiny nang'o ni onyalo tiyo nikech SHA osebedo gi midhiero mopogore opogore ma koro mibadhi ni en ena koro at the top. But koro ji neno ka gima ma dibede ni en temo ma nyayo procedure mar mibadhi mosebedo nikech documents mane ochiwo en gi team ne documents mane gichiwo jatend migawo Aden Duale nosekawo momiyo DCI ma koro DCI documents go ni e lwet DCI ma koro chal ka gima ji neno ni dibede ni nitiere moko ma pok oyangnwa nikech nonro ma miwacho sani ni en nonro manotim kochakre achaka dwe mar kind dwe mar 6 gi 7 kanyo ero makoro matiende ni nitiere nonro mag mang'eny mapok otim. SHA ting'e ni sani koro ka dhi gi higa gi wiye aparo nyaka bedi to already nitie osiptal moro nitiere ma miluongo ni Nabula Hospital mani Bungoma kocha cha. Iseyo iwacho ni no obil ng'at achiel kotimne C-section nyadinuoya kind odiechienge koro ipenjo ni ya to kwani nobedo nade. To ok en kata mano kende, nitiere kata mano osiptende moko be ma claim maternity payments mag maternity ma onge obok malong'o moriere. Nitiere osiptende moko bende waseneno kama iyudo ka osiptal en aena level 3 around kanyo to claim oketo ng'eny moloyo kata mana level 6. Osiptal ma level 6 manigi special treatments, to osiptal aina no to ok onego bed kata ni nigi treatments aina. Koro mano e wach manika jalni gi joma moko ken kende. Jalni gi joma moko chal ka gima koro idwa gole tich. To ok en mana jalno kende, nikech wacho kae ni nitiere nyaka Pariken Sankae ma en Director of Internal Audit, to en bende ne en jatend Rotich. En bende iwacho ni en bende inyalo wite oko e tich kaluwore ni position momako sani be obedo advertised, matiende ni nyalo bedo ni nitiere kaka lokruoge ma koni kod kocha itimo. To kotudore kod mibadhi ma nyaka sani koro nitiere agulu mar SHA, wang'e ni jatend migawo mar thieth Aden Duale ne okawo fainde mago ma derom 1118 ma omiyo DCI mondo otimne nonro matut. To ok mano kende, bende ne ochuogo multi-agency team ma oting'o kanyo apisas mago mag okwach kich, DCI, apisas mochung' ne migawo mag thieth, mago mawuok e okumba mar thieth mar SHA, kaachiel kod mago mawuok ka Kenya Medical Practitioners and Dentist Council, kaachiel kod mago mag Digital Health Agency, mar mondo mi one ni ng'ata ang'ata ma koro mibadhi ojuko, obed ute thieth mosebedo ka chwalo claims mago ma bandia, kaka mano miwacho ni ng'at achiel otimne C-section nyadinuoya, kaachiel kod joma moko, mar mondo mi gibi gine ni okawnegi okang' mager mar chik, to kendo pes jopiny mosebedo ka lal e agulu mar SHA oduoki e yo makare. Wageno ni mago duto bobedo katimore mar mondo mi wane ni okumba mar thieth mar SHA odhi mbele e yo makare. To Hansel, kapod wantiere it gazet mar 5, adwa ni it gazet mar 5 mano mar gazeti mar Daily Nation. Nitiere sigana moro momako wang'a bathe kanyo. Nitiere wach mosebedo ka wachore e pacho kae, kendo wang'e ni jogo ma kinde mathoth temo mar kawo ngimagi giwuon, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni suicide, osebed ka ikawo negi ondamo mager mar chik, kendo osebed ka itweyogi kiwacho ni mago gin joma oketho. Kata kamano nyaka sani koro nitiere komiti mano mar od bura mamalo, sani koro gisiro mano petition ma yande ochwal ma koro yango ni wach mar temo kawo ngima ng'ato owuon, ng'ato temo kawo ngimane owuon ok owinjo bed ni en ketho. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni decriminalizing attempted suicide. Hansel. Mana kaka isewacho no, nitiere penal code ma 226 ma iwacho ni pod chal ka gima entiere e colonial era, ma kinde ma ka nikawo ngimani to nimako ni bura kata nitweyi. To koro mano ema koro nitie professor moro ka miluongo ni Professor Lukoye Atwoli, ma nyose en psychiatrist mane ose tero petition ni mondo chikno onego ng'i mondo ogol, nikech ma chal ka gima rocho ratich dhano, nikech wachre ni weche mag ji ng'ato ka dwa kawo ngimane ng'enyne obedo ga weche mag dang'ni mag paro gi weche mag tuo mar obuongo. Emomiyo ji nyalo samoro bende stress gi weche mag ngima nyalo dhiro ng'ato ma de dwa kawo ngimane. Koro wachore ni maeri kapo ni penal code ni ok ogol, chal ka gima koro thiro constitutional rights mag jo Kenya gi weche mag mental health, nikech wachore ni chik mar mental health wacho ni jogo ma nigi suicidal behaviors kata mana jogo ma chal ka gima dwa kawo ngimagi owuon gin jok monego kete e kind jogo manigi weche tuoche mag obuongo. Koro ng'e ni kata mana court, kidhi e court kimako kes gi ng'at ma nigi tuo mar obuongo, kes no ok nyal winji nyaka ng'ano thiedh mondi ma changi. Koro emomiyo wacho ni koro ka koro anya tiyo gi ranyisi no ni ka koro tero ng'ato e doho ma nigi tuo mar obuongo ok inyal. Koro to ng'at madwa kawo ngimane kobedo categorized under mental health, joma nigi mental health issues, to koro ere kaka inyalo tere, inyalo make kata inyalo makne bura? Ng'e ni mano koro chal ka gima koro en rocho ratich oganda. e yo machalo kama. Aya, nyakwara Muge Jong, wach makamano inyalo somo matut e it gazet mar 5, mano mar gazedni mar Daily Nation. Adwa nadhi e it gazet mar 2, mano mar gazedni mar Daily Nation. Hansel, it gazet mar 2 kanyo aneno ka koro openj penjo kanyo ni thugs in uniform, police officers arrested in suspected robbery ring. Kendo aneno ka giketo sigana mano mar Elvis Musyoka, miwacho ni jumbe 2 mokalo ne okedo mar mondo mi obed mangima e kinde ma koro ne nitiere e od thieth, ka koro kaluwore kod monj ma koro ne omonje godo. Ka nyaka sani magi duto notimore e kinde ma koro obila mago mag okwach kech kata mago mag DCI nyaka sani koro osendhiyo obila 8 mawuok e tesend obila. Sani koro ne gin ne giwuok e tesend obila mano mar Kisumu County ka itudogi kod monjo mano Musyoka, kaeto bang'e ne gilal kod nyamburko mare mano kido mano mar Toyota Land Cruiser kowuok e tesend obila mano ma Maseno. Kendo koro liekore ni obila 8 go nyalo bedo ni ne gitemo mar mondo mi gigol nyamburko no e tesend obila kanyo mar mondo mi gipand ranyisi kata evidence mane nitiere kacha. To en gino malit ahinya ka obila mowinjo bed ni chiwo arita ne jo-Kenya ema koro timo tim maundu ni, Hansel. En wach malit ahinya. Sigana ni nyicha wakelo kaeri e wang' jowiwa mar Ramogi ka. To en wach malit ahinya nikech samoro idhi kobila, idhi manyo kony, tiyudo ka gionge, iwe ni gidhi tich, kara gin gidhi side hustle gi. Side hustle ma seche moko en kuo. En kuo. Koro ing'e ni mako dhogi ni kara jogi wawega nodhi tich, nikech samoro idhi otesend obila adier gin gi kes, to kwanza gik mikwayi ng'eny ma ok onge chik. Mar ariyo, iyudo ka obila monego mino en owuon oonge. Koro to mano nikech ing'e ni Maseno kocha to e dalawa. Mano gweng'u. Mano gweng'wa. Koro ema apenjore dibede ni kata ma seche moko kata wan wasega dhi kono ero manyo obila, dibede ni gisega bedo ka gidhi e weche machal kamano. To gima mako dhoga ni obila wuok Maseno, Kisumu, biro timo maundu e gwenge Akamba koni eri. Ineno distance no like, ok make sense, ok tude tek, nikech koro chal gima en ok apar ka en mana ji 8 gi kende. Gini nitie kaka connection moro nitiere ma otudore ma nitiere jomoko ma pok onyiswa ni gin jomage, nikech ji 8 ok nyal wuok Kisumo ma kal akalo gwenge gi te ma bi tim maundu gwenge mag Akamba koni ma gidogi, ma koro bang'e ka koro gise pak mtoka e dhood ng'ato, ema koro jalno ema koro kendo wacho nang'o, gocho ne obila ni e gari moro chung ka, to kido maneno ka chal ka gima ok en gari malong'o. Kwang'iyo malong'o to waneno ka nitie remo, remo moko be iye, chal ka gima en gari motim godo maundu. Koro bi ucheke gane. Koro ka polis dhi cheko ekiyudo, to bang'e no to kendo koseter gari ne e tesend obila, obila bende kendo koro temo rocho mondo olal evidence. Ema koro iore ng'ato kowuok DCI mondo investigation, criminal investigation, mondo odhi o investigate oneana ni biro bedo nang'o. Tiyudo ni ji chal ka gima ji 3 kuom ji 8 go chal ka gima ema nomonjo Musyoka. To kendo bang'e no kane gisemonjo Musyoka, nitie kendo maundu moko bende ne gisetimo, to ji 5 kuomgi ti omaki kichich ni gin ma dibede ni ne gikonyo temo lalo evidence e wi gari mane manotim godo maundu. Ka koro nyaka sani iwacho ni obila ma kamago ne oter e tesend obila mano mar Kisumu Central Police Station chieng' wuok tich mano mar jumani e kinde ma itimo nonro. Ka jogo matimo nonro sani koro yango ni nyalo bedo ni nitiere obila 3 e kind 8 mane ondhigo, ni nyalo bedo ni bende gisebedo ka gitimo timbe maundu miwacho ni three other robberies e gwengo mago mag Joska e kaunti ma Machakos. Nyakwara Muge John, sigana ma kamano inyalo somo matut e it gazet mar 2. To bathe kae, Hansel, be naneno ka nitiere sigana moro ka nitiere iluongo ni jal manitiere e bwo higni 18 ma koro nyaka sani iwacho ni ne omaki, minor held for violating Kenyan flag e kinde tugo mano e kind tim mar Mogadishu City Club kaachiel kod Police FC mano e alap ma Nyayo Stadium. Ka koro jahigni 17 no ne omak kod tipo ka koro ne koso nyiso luor ne bendera mano mar piny Kenya, kendo jatend migawo mochung' ne wechego mag arita ema nogolo chik mar mondo mi omake. Ing'eni kata mana odi, kata mana nyathini, kata mana ng'at ma oko ok nyal biro to kawo kitamba kata mana kitamba owuon mikete e mesa to chako achaka rocho, nyaka itime gimoro kata in. Koro aparo ni maeri en is the right move en mar sirikal. An naneno ji adek, koro akia gimomiyo ng'ato achiel ema Iwacho ni osemaki. joma moko go pod itimo imanyogi. Koro an aneno onego manygi nikech maeri ing'e ni koko okelgi to books biro nyiso nyawo moro e sirikand Kenya ni sirikand Kenya ni gin joma inyalo mula mula to onge gima gitimo. Kata kamano to an gima awacho ni kinde mane wadong mane an e sikul nipuonjowa weche mag bandera, weche mag luor ne bandera, kata mana national anthem ing'e ni onego bed ni chung' Sama sama iwero. iwero. Tinde aneno ka ji wuotho awuotha, awacho ni Ang'ate bwana. Ang'ate, an ing'e nachung' pod ang'iyo gi machon cha, achung' ani Ma national kumoro anthem. amora kiwinjo national anthem tichung' achung'a kanyo barum mondi ekiendelea gi kumidhiye. Tinde naneno ka ji wuotho awuotha, ng'ato be ni anie simbe bok obadhe, awacho ni to kwani gigi nolok karang'o? Koso an ema akia chik. Ne en ka, kendo an anya paro ka nadhi sikul ne wakalo ga ka AP. Ka AP no kogo firimbi ma ng'awo bandera, titemo atema kata ni fuolo. Nitie room moro ne giketie, ibedo kanyo kata dakika 10 eka giweyi. Koro puonj ni onego duogi ma nikech chal ka gima nitiere gap moro nikech kumine rawera tim nyaka video matiende nitiere misinformation moro kata koso ng'eyo moro mantiere kind rowere madongo sani ni bandera, coat of Onego mi arms, luor. Kuonde kaka parliament, court, mago kuonde ma sirikal oyango ni onego mi luor pinje te, nikech sani ibiro oro nyithindo go loka to timbegi pod gibiro timo atima loka kuchocho, to loka kucha tibiro maki, tibiro tweyi, tibiro deported, to kichopo Kenya ka kendo ichak ibayi ndani. Koro nyaka puonj ni nyaka waduoke. Nyaka waduok puonj ni e sikundewa nikech an to nopuonjago e sikul. Ok nopuonjago ot, nopuonjago e sikul nang'o ni sama bandera ing'awo, bandera ok inyal kawo akawa to itimo kaka idwaro, bandera ok inyal rocho, ka sirikal kidhi tiori. National anthem kiwero tichung' kuma intiere no nyaka tieke eka idhi mbele. Mana kiwacho wageno ni puonj ma kamagi ibiro bed kipuonjo rowere masani mar mondo mi gibed kod ng'eyo. Adwaro dhi it gazet mar adek Hansel, mano mar gazeti mar Daily Nation. Nitiere sigana moro malit ma bende nomako wang'e it gazet ma kamano. Nyaka sani koro kwach kich osemako ji 4 ma itudo kod nek mano mar miyo moro. Nyaka sani koro iwacho ni miyo ma kamano nonege, kosenege to ringre mare obo kaka parcel. Parcel ma kamano iwacho ni nomi dereba moro kanyo mar taxi noter ne ng'ato. Dereba nowacho ni e kinde mane omiye parcel ma kamano nong'ise ni kichopo kama kama ibo yudo ng'ama kawo parcel. Kochopo kanyo ok oyudo ng'ama kawo parcel. Owacho ni an koro we ater parcel ni e tesend obila, wuon go kamanyo to nyalo direct e tesend obila. Ema e kinde mane gichopo kuro kara giyango ni kara en mana ringre ng'ato ema noting'o. En gino malit ahinya ka weche ma kamagi timore, inego ng'ato bibo maber kaka parcel nitero ne ng'ama chielo. Akia ni jogo manotimo maundu ma kamae ne giparo ang'o. Ageno ni bobed ka imakogi kendo ikawo negi okang' mager kaluwore kod chike ma pacho kae. Wachore ka kata kamano to anto gi pacha ma pacha kaka pare. Nitie information ma ja taxi ni ok miwa. Nikech kata mana ja boda boda kioro ga gimoro ni terna gini kama kama, gimokwongo kwayi ga en namba mar ng'at ma Ng'ama oterone. ng'at moterone kocha cha. To kata mana gimoro monyalo identify Nyaka godo obed gi ng'ato. namba mar ng'ama omiye parcel to obedo gi namba mar ng'ama oterone parcel. Ng'at ni ma kochopo kucha kok oyude to Ogocho. onya gocho. Koro nitie weche moko ma ja taxi ni ok nyiswa nikech onyiswa ni ng'ani noumore gi udi. In ng'ato kobiro iri ka client moumore gi udi. Mano number 1 en gima nyaka chiji ni to ng'ani be ng'ama ber adier nikech piny to sani kaka dawa ne wacho ni piny omer. Piny sani koro ing'e ni omer, piny en upside down. Koro maeri driver ni aneno ni onego da dhoge malong'o. Onyalo En bedo achiel kuom innocent. ji 4 ma koro omaki ka koro itimo nonro. Onya bedo innocent nikech chik to wacho ni in innocent nyaka ibed proven, but nitiere information moko ma nyaka omiwa. Of course jaod mama ni bende omak kanyo ero gi yawuote moko 2 kanyo. To koro but en wach malit ahinya nikech ka koro jogi ne nigi time mar nego mama ni ma giboye. Kaeri ondik ni gik moboyego ne gin ongede 3, Lewni moko nitie nyaka blazer moro mar sikul mar secondary moro ma Gatanga Secondary School ma kendo koro kochako tweye e ogunia moro marachar ma eko okete mondo obed transported ma time te ma jogi ni godo ma onge kata mana jirani moro kata mana. En wach malit ahinya kaka wadak e piny masani nikech ng'ati inego anega ma dhi chuth ma kendo ting' ringrene mobed ma ringrene bed transported ma ter nyaka kobila ka onge ng'at ma ng'at Chich. mong'eyo ni chich kata ni miyo ng'ane Ka dakwa koro, ne nikech kambe kasomo sigana ma kamae kaluwore kod mano nyamin miyo monegi ni iwacho ni miyo niluonge ni Hana Wanjiku Kiru en ema ringre mare nobo kaeto obedo delivered e tesend obila mano ma Kangare Police Station kitiyo kod taxi mano chieng' tarik 23 dwe mar 9 mano ma higani. Kaluwore kod nyamin gi mano Mary Kiru wacho ni miyo ni nyalo bedo ni kaluwore kod gwandruok mago mag udi kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni GBV osebedo ka okalo e lwenje mag udi kendo kinde mathoth nowuok kata e ode odhi pango ot kama chielo ka e kinde ma koro nodhi mbele kod timo tije mano mar neno ni ngimane odhi mbele e yo makare. Kata kamano ne en gino ma wanyalo wacho ni mano malit ahinya ka koro nyaka sani koro ringre mare ne obedo delivered e yo machalo kamano. Kata kamano nyaka Ramogi Jwang' nyalo somo matut sigana ma kamano. Kwadhi mana mapiyo piyo Hansel bathe kanyo nyaka sani koro familia mano mar obila Benedict Kabiru Kuria ma en achiel kuom obila mano yang' nowito ngimagi e pinyno mano mar Haiti. Wacho ni kin of officer killed in Haiti accuse state of heartlessness. Kaluwore ni gin giwacho ni ne ging'eyo mana wach kotudore kod tho mano mar wuodgi e social media kata e wang' jowi. Gino ma koro jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen notemo defend sirikal ka koro wacho ni kaluwore kod time difference e boma mano mar New York e pinyno mar Amerka kod Kenya mano miyo obila manoor nodeko. Akia ni adiera nitiere kanyo moko nyalo miyi nyiero. Bilano noor gi punda koa Amerka. Kata punda ne nitiere kanyo to kuma familia ni odak onge obila moko Onge kata around simu. kanyo minyalo kata or piyo piyo mondo ochop wach kata ka en gotieno moko nyalo tami pimo. Kata kamano chal ka gima nitiere miscommunication kind ofis jatend piny gi ofis obila kata mana jogo obila manye nigi information ni nikech out of respect samoro iweyo jo familia ema yango ni jalni onyiswa ni nyotho ok iwinje e riwruok ma piny mangima nikech UN meeting buche romo mag UN go gin rombe ma pinje mangima piny mangima bire ng'eny ng'eny pinje bire. Koro in iwinjo ma ki ilose wi nyathiu kata nyathini e romo machalo kamano tin dala ku to ing'e ni onyisi ni nyathini nolal alala pok oyudi. Koro ing'e ni Intiere kod geno ni nolal osebed ka imiu geno ni pod imanye un gi geno ni boyude kata kamano koro kuwinjo ote ewi tho mare to kendo ok uwinje e yo makare uwinje mana e social media olit. To en ng'at manochiwore ochiwore ne serve Kenya to kata Kenya nikech dhi Haiti en serve piny mangima ok en koro ing'e ni isekalo league ma ni koro i serve Kenya kendo in serve ochiwore ne piny mangima ni mondo odhi okony Haiti kocha cha. Koro kiwinjo kamano ero te en wach malit ahinya. Nya winjo ka jatend migawo nye loso en mana gi I think ema nong'eny go. Koro an awanda ni yawa to jatend migawo Murkomen en chakre odonjo adonja e kom ni weche osebedo abeda turi e migawo mar interior ka ma police nigi shida koni Haiti nigi shida kia mane nigi shida nyaka wabed sensitive kaka wa pass nikech samoro kata mana jopiny be ko break ga news moko e social media tiseyo gi ni waore uru sa familia kata emonego wan kaka ute fwambo kapok wayango ni ng'ato otho to nyaka wami familia thuolo mar mondo mi gin ema giwuog oko gindik kata ote giwach ayanga ni adiera kaluwore kod achiel ariyo adek walalo ng'ane ng'ane ok lande alanda kamano. At least omiyo familia gin bende gi accept gino motimore mondi eka koro gi break news ma kamano. Kata kamano wamedo oro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mano mar obila Benedict Kabiru mowito ngimane e pinyno mar Haiti. Kwadhi mbele mana mapiyo piyo Hansel, it gazet mar 6 mano mar gazetni mar Daily Nation, it gazet mar 6 kanyo. kanyo nonro ma yande otim kata mano otim kod kambi timo nonro mano mar Infotrack. Sani koro giwacho ni 4 in 5 Kenyans say country on wrong path. Jokenya mathoth sani koro ywak ni piny Kenya ok dhi e yo makare. Nonro ma kamae nogol ayanga odiochieng' manyoro ka koro nitiere weche mopogore opogore ma jokenya ywago mano kotudore kod ng'ikruok e sekta mar somo, ng'ikruok e sekta mar thieth kaachiel kod weche mamoko. Mana mapiyo piyo Ansel kapok watieko. Kaeto Infotrack nyosechiwo ka ni jo-Kenya 17% kende ema wacho ni Kenya dhi kama long'o. 17 go iwinjo gwenge ma gintie gi North Eastern gi Rift Valley. To majority of Kenyans mano up to 57% aparo to wacho ni Kenya ok odhi kuma long'o. Tend sirikand William Ruto ok ta Kenya malong'o. Gik ma giywago gin weche mag mibadhi nie iye kanyo, weche mag unemployment, weche mag SHA gi SHIF ok nya koso. Nonro ni kotama long'o tibiro yudo ni kata mana weche mag somo nie iye kanyo, weche mag arita nie iye kanyo. Chal ka gima sirikand William Ruto nitiere gik ma nitie nyawo mang'eny e tije monego bed ni jopiny yudo. To oyang ka ni kuom jogo gwenge ma wacho ni Kenya ok dhi kuma ber, 70% Central Kenya kucho ji 71% ma ji mawuok Central Kenya kocha wacho ni Kenya ok ochiko kuma long'o. Western kocha 62%, Nairobi namba 4 58%, gwenge mag Nyanza kocha 53% ma koro ipenjo ni kara broad base to kara koro ni kure. Nikech Nyanza kucho mane wawe ni broad base samoro nyalo bedo ni miye jo Kenya winjo maber. Ka gimbe giywak ni ok giwinj maber. To wachore ni despite sirikal wacho kata mana ni inflation odok piny up to 4, iparo ni sani odok piny up to 4.5%. To gi weche mag mogo bende nowuok from to something, sani koro mogo en about 160 170. Kopogore gi mano, jo Kenya pod ok winje, ok winj fuongruok mar ngimano, jo Kenya pok owinjo makare. To, sorry, to sirikal biseyo ni gin kar mondo gi focus on gik ma kelo ne jo Kenya dongruok, gin gina gi strategies moko mag rewarding individuals. Iyudo ka samoro jo group moro luongi weche mag empowerment ma koro itimo, to en empowerment mano mar chiwo mana pesa. To japiny ma kawaida inyanya to mago modak kuonde dak ma yuto ji ni piny, gin to pod gikale achiedh nade ma koni kod koni. Hansel, aneno ka thuolo marwa mar gazet okinyi ma kawuono oserumo. It gazet mar 7 kanyo bende nyakwara Ramogi Ajwang' nyalo somo kotudore kod kaka duol matayo weche mag yiero kaachiel kod kiewo e pacho kae IEBC oyango ni ok gibi bedo ka ginono kiewo mano ma otelo ne yiero mar higa mar 2027. It gazet mar 10 bende nyaka sani koro skunde koro nyagore ahinya ahinya to mano ne tiego kata ne miyo jopuonjre ikruok makare mano motelo ne penje mibobed ka itimo e giko mar higani. Mago kaluwore kod koro giseyo sirikal kuom rem chwalo omenda mar somo e yo makare. Adwa ni watiek nonro mar gazet Hansel kod machinglo kata katuna manitiere it gazet mano mar 14 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Adwa ni wang'i machinglo makamano ka watieko godo gazet okinyi ma kawuono. Machinglo no anyalo wacho ni gin mana weche mag siasa matimore e pacho kae. Paw siasa aneno ka nitiere jomoko giidho nyamburko mano ma rakwar kanyo ka koro ondike kanyo ni Jubilee, to ng'ama omako gimoro akia ni iluonge ni spana, momako spana gi dhoge no wanyalo pong'o gi wiwa ni to en sura mar ng'a ka watieko. Kaeto koro okipogo apoga gi wiyi chalo na mana jatend piny Kenya machon. Ka koro sani otemo loso Jubilee mondo Jubilee ochung', okelo engine manyien miluongo machal ka gima engine no kang'iye to chalo na mana jatend migawo machon mar arita machon mano Matiang'i. To jok manie i gari no to wanda ni to en wach mane kaya, nikech aneno ng'ato machalo Kioni ka en be en gogute ka en ogute ni en okete ma kia en ogudu koso en sufuria gi joma moko manie Jubilee giwanda ni to engine manyien ni to kendo koro akanye. To jatend piny machon to ni kanyo gi spana, en to ikore mar tich, en to odwa loko engine, nyalo gima ogolo engine machon kata tiende baneno ka tielo moro ni kando ka chalo gima idwa losi. Koro ma eri nyisa koro changes ma Jubilee party ma Jubilee go through, nikech sani koro kalure gi ombulu mokalo Jubilee ok notimo maber ahinya, to koro nenore ni gidwa temo tego party gi no mondo gine ni kochopo 2027 nikech kata mana by elections gi na expect ni ginyalo kele candidates, to pok awinjo ka gitegno ahinya, awinjo ka pod ginyap anyapa, nikech ma ne en opportunity mar tego grassroots mag gi bende. Aya, Hansel, inyisa kae ni thuolo marwa manomiwa okinyi ma kawuono emorumo. Gazet mar The Standard ondiko kanyo ni a disturbed nation, giketo picha mano mar Archbishop mar Anglican Jackson Ole Sapit kaluwore kod gino mane giwacho odiochieng' manyoro ne sirikal owere kod wechego mago mag hand out style empowerment, to jopiny to podi kale achiedh nade makoni kod kocha. Issues ma kanisa raise en kanyo unemployment of youth, despair, constitutionalism and governance, economic outlook and corruption, human life and dignity, health sector challenges, education crisis, church governance and policies, kaachiel kod peace and political stability. Mage moko kuom gigo ma kanisa koro dwaro mar mondo mi ong'i e yo makare. Wachni mogik, Hansel, ka watieko. Wachna mogik en mana seyo party wa ma ODM ni. Ok ochuno ni sama watimo grassroots elections nyaka ji gore, geche nyaka Nyaka to, to, kia ang'o to, kia iwinjo ni kia election malpractices ne iwinjo. Ang'a mono amona timo gik nikech Kenya ng'iyo ga oganda mag joluo e weche mag telo. Iyudo kaka sama sa telo ochopo to oganda mag Luo eming'iyo ga ahinya. To koro ka koro party elections ema ok wanyal timo malong'o, nominations ok wanyal timo malong'o, nyaka lweny wuoge. Nyaka waduongre wabet piny ma wang'e ni koth nochako gowa kure, nikech kuma wachiko ni ok wanyal dhi mbele gi wechego. Erokamano ahinya Hansel Oyang kuom kawo thuolo mari mar bedo koda e nonro mar gazet odiochieng' ma kawuono. Warito neno ni welo mag kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya biro bedo ka dhi e yo machalo nade. Par ni welo ma kamago oywayo jogo ma manyo komno adek ma biro bedo ka laro mar mondo mi giyud bendera kata gibed jogo ma biro bedo ka fwadho bendera mar ODM e yiero ma Adundo mibiro bed ka ibago tarik 27 dwe mar 11 higani. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanyo ema wachopo godo e giko mar nonro mar gazeti. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar Luo. Abiro cha, aneno ang'o, mabiro cha, nyaber to aneno. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Duogi lui. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now, the question and how it spills over to the economy is we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Munga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Munga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Ngeso ka ngeso, saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Nyakwara Mugia Jwang' dakika en 17 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny okinyi ma kawuono. Matayi nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono Nyakwara Mugia Jwang' wadwa twak otudore kod puonj ewi ng'ol mar winjo. Kaluwore ni juma ni piny Kenya kata piny ngima osebedo ka hingo juma mano mar puonjo jopiny ewi ng'ol mar winjo. Mano emomiyo okinyi ma kawuono abedo jahawi kendo antiere kae kod welo ariyo e studio marwa mar mondo mi wapor wach kotudore kod achiel ariyo adek 3 ma jopiny owinjo bed ni ng'eyo ahinya ahinya kotudore kod wechego mago mag ng'ol mar winjo. Giber mano mar puonjruok mano loko wach kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni sign language, mar mondo mi e kinde ma watwak kod jogo ma nitiere kod ng'ol mar winjo to gin bende gintiere kama kare mar neno ni wawinjore e yo makare. Bed thuolo mar chwalonwa pachi, penjo, ote moro amora kokalo e namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio kinyi ma kawuono. Antiere kae koda Walter Asewe ma en jalok wach kata sign language interpreter. Oyawre Walter, ichiew nade kendo machiegni twak? Erokamano ahinya. Amor kuom biro ka, kuom rwaka. Aikra wacho wach matut kuom odiochieng' ma kawuono. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Wendo machielo antiere kae kod Josephine Lumumba, jaked ne ratich joma ong'ol. Oyawre Josephine, ichiew nade kendo machiegni twak? Oyawre ahinya. Erokamano kuom miya thuoloni. Machiegni. Adwa nachak kodi Josephine. Wang'eyo ni jumani wasebedo ka wahingo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni International Deaf Awareness Week. Ang'o momiyo ikawo thuolo mar chiwo juma achiel mano mar chiwo puonj e wi ng'ol mar winjo, Josephine? Yes. Koro thuolo mar Deaf Awareness Week kanwachako, ma thuolo mar miyo weche mag deaf community owinjre e yo makare gi kuonde kumoro amora. Koro tinde nok en kata Deaf Awareness Week kende, to watime the whole month of September, mano Deaf Awareness Month. Ma mondo wami teko kuom weche ma joma deaf tim, kale, weche ma gikale, wami teko kendo wamed keto awareness mondo gibed gi opportunity makare kaka joma moko. E kinde modhi mbele kod twak marwa bende wabedo ka wapenjore ni to gin weche mage ma jogo ma ok winj kata nitiere kod ng'ol mar winjo kale, gin pek mage kata challenges mage ma gikale. Adwa narwaki e twak Walter Sewe, karwaki e twak in kaka sign language interpreter kata jalok wach. Nyalo bedo ni Deaf Awareness Month ne nitiere kod thon wach kata theme, to ne en mane mar neno ni jopiny duto obedo kod ng'eyo kata oyudo puonj makare kotudore kod ng'ol mar winjo? E ndalo ma koro wa celebrate dweni, ng'enyne wajahingo kwa wa celebrate pile ka pile. To theme ma higa ni en ni mondo wa wajiwre kanyakla, wapuonjre ka wawacho niya, ok wanyal timo gimoro mok wa include sign language interpreter. Nikech dhokni ochuno omiyo ni nyaka koro jogo ma ok winji, nyaka wa include gi every corner of the sector. Ma ka watimo kamano, to miyo mijing'o ne jogo ma nigi chandruok mar winjo, ma kata kwadhi e kor gwenge kata osuptande moro amora, wa make sure ni jogi duto gin gi access mar communication. Nikech sama wawuoyo kodgi, watemo wabedo kaka ngas margi mar chiwo wach mondo giwinj. Kaka sani wawuoyo sani ni, onego bed ni nitie kata sign language interpreter ma onego bed ni koro kaka giwinjo to ang'o madhi mbele sani. Nikech gin giwegi ma e dhogi. Ma kwa ng'ado wuoyo ochalo ka gima ng'ado lwetgi. To ochuno ni nyaka koro kaka wawuoyo kodgi ka gidongo, kaka nyathi dongo kawuok kuom min, to nitie wach michak imiyogi ma sama gibiro ka gidongo ka gibedo joma dongo, wa make sure ni ng'ato ka ng'ato ong'eyudo wach ma sama theme ni wacho niya ni ok wanyal bedo mangima maonge ang'o, maonge wuoyo gi lwedo. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kendo wanyalo wacho ni Josephine, gin ang'o ma ok gin adiera ma wan kaka jo-Kenya kata joma moko thoro bedo godo, kata gin paro mage ma ok gin adiera ma ji thoro bedo godo ahinya ahinya to ne jogo mantiere kod ng'ol ma ok winj, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni misconception, mago gigo ma ok gin adiera ahinya ahinya to ne jogo maonge kod nyalo mar winjo kaachiel kod bedo kod ng'eyo ewi loko wach kata sign language. So wasebedo ka ji nigi misconception mar weche mag ng'ol, kiwe deaf peke kende nyaka ng'ol machielo ni giketo ng'ol ka gima en gima biro gi uchawi. Koro juok. Juok, yes. So koro weche mag ng'ol watimo advocacy sana sana mondo wapuonjgi ere kaka ng'ol nyalo biro. Ng'ol nyalo biro ne ng'ato ang'ata. Ng'ol be biro gi weche mopogore opogore. Koro inyalo yudo samoro mama sama odhi nyuol to obedo gi a prolonged labor kelo ng'ol. Nyathi nyalo wuok ka nigi ng'ol ma. Samoro be inyalo yudo ka nyathi inyalo nyuol e yo maber to kodongo to kapod otin to obedo gi tuo kaka meningitis nyalo kelo ng'ol mar koso winjo. Koro ng'ol ok en gima ikelo gi juok, but ng'ol en gima nyalo biro ne ng'ato ang'ata. Yes. Korka kori, Walter Sewe, moko kuom gigo ma jomoko paro to ok gin adiera ahinya nya obed ng'ol mano mar winjo kata ng'ol moro amora kaachiel kod wechego mago mag puonjruok loso gi lwedo kata sign language. Koro e anyuola iyudo ka samoro iyudo ka in gi nyathi man gi ng'ol kata ng'ama ok winj. Koro gibochako wacho nonro mari kaka nowuok e anyuola mari. Kata iwacho ni dau gi dau en kama kama. Tang'e ni thothne joma mine miseyo. Ee, iseyo gi mang'eny. Nikech koa samoro ng'ama mama pek, samoro onyuolo nyathi. Kosenyuolo nyathi to wacho ni ah, kuong'ni ok noa ka, oa koru. To kata samoro gini en en misconception ni iyudo ka jonyuol ok accept. Nikech en aena nikech watemo golo gimiluongo notion mar ni en curse to it's not a curse. En aena condition moro ma konyuoli samoro en wach osuptal. Koro ing'e ni jomoko bo kawe mana ni ah, anyuola ni emomiyo sani nyaka sani gigi luwi. Koro ka gigi luwi kamano koro ing'e ni ibedo gi paro mang'eny to gi dang'ni mag paro. Koro iwacho ni samoro niya kode ka anyuola kata samoro kwaru gi kwaru notimo gima kama omiyo gini luwou. Kata kwaru ne en ajuoga omiyo gini timre kama. Koro misconception gi bedo mang'eny momiyo koro iyudo ka ng'ama mama kata ng'ama janyuol kata ng'ama nyathi bedo gi dangni mar paro kong'e ni ah, an okuong'a gi kuong' nowuok e anyuolana kata kuong' nowuok kama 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 kata kwara nonego ng'ama kama kata minwa noringo kama kama to notimo dhoch ma kama. Koro gigi te miyo samoro ibedo gi paro mang'eny. Koro ochalo ka gima en cultural issues. Koro emomiyo nowadays watemo mondo wanyisgi ni ah, gini is just a normal thing. Nyathi konyuol ipuonje sign language, itere e school ok ikete oko. Bang'e ka koro mos mos iyudo ka ng'eny setup mag anyuola ok ong'e kata mino wach gi nyithindogi. Janyuol owuon owuon onyuolo nyathini en owuon okia kata sign language. Koro idhi ir nono ni kara nyathini obro proceed nang'o. Iyudo ka nyithindo moko ma normal gin omigi first priority moloyo nyathi ma Itero gi e school, itimo negi gik itimo gi moko, gimoro to moro amora. ni to Ka dong'. shopping, ka en shopping itimone, ka en school upkeep imiye. Nyathi man gi ng'ol ni en onyise ga ni ah, in pod obwongo ni pod numu. Obwongo ni pod numu. Ok en nang'o misunderstanding mar nyathini mondo otere kata special school kata mar assessment mondo ong'e ni ability mar nyathini nya tere kanye. Koro nyaka sani omiro ka sani tinde wawuok oko mondo sirikal ong'e madier ni jok manigi ng'ol moro amora mar winjo nyaka waket jogo man gi sign language. To ka sign language onge, wachak puonjo sign language ka nie school from primary ECD level nyaka malo. Mano bende makela e penjo machielo, Josephine. Ang'e ni penjo ni Walter in bende ibobedo ka iduokonwa. Adier adiera wang'eyo ni kuonde mathoth e Kenya kae, wanyalo wacho ni e society marwa kata e anyuola marwa be nitiere inclusion mano mar jogo manitiere kod ng'ol mar winjo. Ka wang'iyo kata sector mano mar somo, ka wang'iyo sector no mano mar thieth, ka wang'iyo kata sectors mamoko, bed sector no mano mar kata kuondego mago mag manyo tije. Bende wantiere kod inclusion mago mag the deaf. Tang'o mowinjo bed ni watimo mar mondo mi ji duto bed included. Kik bed ni jomoko bedo kod opportunities, lakini ng'ato manitiere kod ng'ol mar winjo en to koro dong' chien. Kaluwore ni seche moko onge kata ng'ama nyalo konye mar mondo mi ong'e gima dhi mbele. Mokwongo daher wacho ni ndalogi wasetimo advocacy mang'eny mwaseneno a little progress kwawacho kwachako gi korka somo. Sani kwanza wanyalo wacho ni serikal noseketo sign language as the third language, national language of Kenya. Mano okang' mane otimore maber. Kendo iyudo ka sani serikal ose introduce somo mar sign language e skunde mag primary. Ma ipuonjo gi the basic sign languages. Ipuonjo apuonja nyithindo te, mago mantiere kod ng'ol kata maonge kod ng'ol. Yes. Because watemo embrace this is as a language ma en ondamo ma wanyalo wacho ni osetimore maber kuom hatua ma sirikal osekawo, lakini pod wan chien matin kuom weche mag thieth. Iyudo ka ng'ama nigi ng'ol mar deaf person kochopo e osiptal pod en gi shida mar loso, kech iyudo ka ng'ama nyalo konye e communication onge gi daktari. Koro iyudo ka thieth onyalo oyudo thieth, samoro ok o consent maber, samoro ok ji express maber kaka owinjo. Koro kuom thieth pod wan chien nikech onge kony ma mantie kanyo ma ready for communication kuom jok ma tiyo gi sign language. Kendo kwang'iyo opportunities mantie kaka employment, nitie employers mang'eny ma pod ng'iyo ni ere kaka nyalo miyo rawera ni opportunity mar tich kato wabu loso kode nyalo bedo matek. Lakini mago e gik weche ma watemo timo advocacy gi awareness mondo wanyisgi ni ok en gima rach, ok en gima rach kiketo kuom inclusion, kech jogi gin jok manyalo tiyo kaka jomoko. Gima ok ginyal en mana winjo, maybe giloso, but gimoro amora ginyalo timo kaka rowere moko. Yes. In korka kori asewe wechego mago mag inclusion osebedo e yo machalo nade? To ang'e ni ok en kata wechego mago, at least wawacho ni e sector mano mar somo osetem mar mondo mi one ni nyithindo ochak puonje sign language ka gitin. Ero Josephine owacho ni kata e ute thieth, wechego mago mag manyo tich, iyudo ka jogo mantiere kod ng'ol mar winjo moko kuomgi iweyo oko kaluwore kod akia nawach ni en language barrier kose koso bedo kod proper communication kodgi. Kaluwore seche moko kata kidhi e interview, in ng'ama nitiere kod ng'ol mar winjo but onge sign language interpreter, ok inyal communicate e yo maka. To nitiere kod sectors mamoko, kata mano mar obila, nikech thothne wawinjo ga kata cases mang'eny ahinya ahinya to mago mag nyithindo matindo mantiere kod ng'ol mar winjo oroch jaratiro mare kodhi e tesend obila kacha, onge kaka okonye nikech onge sign language interpreter. Ere kaka mago inyalo tieki ahinya ahinya to gi sani? Gi sani dawach ni sirikal osetemo kaka nyalo ma gimoro amora osebedo implemented, ma percentage mar ma osebedo approved in the government constitution, ma ing'e ni sani sign language is a third language in Kenya. To ng'eny ji iyudo ka ji wach man we only have two language in Kenya, wigi wil ga ni nitie there's another language. Inclusion ni pod ni chien. Ka ng'iyo matut, iyudo ka ng'eny joma nigi ng'ol mar winjo ka gidhi skul somo to nikech advocacy to osechak mar somo margi to osetimre maber, lakini kochopo ka sama imanyo tich, jogi bedo ma, winjo matek nikech samoro adhi manyo tich, paper ne onde indiko ka ondike CV mare to wacho ni en deaf. Kosendiko ni en ng'ama ok winji, to already koluonge ikuongo ipenje ni in gi interpreter ma mari, to ing'e ni kama odwa dhi bedo employed ni jok ong'e maber ni ma deaf ma biro interview. To bang' interview to ing'e ni interpreter osedhi, odong' gi jogi. Barrier communication be chako bet ka to niang' ni supervisor mar ang' wacho nadi ng'ani wiye tek, ng'ani wiye tek, to end up ni riembe tich nikech language barrier. To iyudo ka sector moko kaka osiptal sani, e osiptal sani pod wan chien. Ng'enyne iyudo ka jok manigi ng'ol mar winjo ka gidhi e osiptal ok giyud proper communication, sign language ok oketnegi. Iyudo ka gi advocate to gibo nyisogi ni an employ for us, iwacho ni sign language are very expensive. It's not expensive, en expensive nang'o? Nikech obedo is part of the communication. To kapo ni en very expensive, why don't you train these people to be acquire sign language knowledge? Iyudo ka ng'eny kotergi e training to ka giduogo e sector mar thieth to wigi wil gi sign language. Wigi wil gi onego bed ni adhi somo gini, gini onego bed ni akonyo deaf client. Koro sama client ma deaf obiro e osiptal, iyudo ka bedo matek sana. Iyudo ka source the interpreter mondo obi, to most interpreter gi chuok mondo iyudgi sano sano bedo matek. Koro iyudo ka kata ka ratichgi irocho, ka iyudo ka orocho ratich kodhi ka police ka report police kata kar OB kacha onge kata ng'ama rwake mang'ise niya ni wa idwa nakonyi nang'o. Police biro ng'iyi ang'iya to gine ni dhi many interpreter kar mondo gin giwegi gimany ni interpreter mondo okonyi. Nikech Kata sani- gindik interpreter kata gindik mantiere interpreter Tesendo mondo Obila obed- kanyo. e stend obila kanyo ok gidwa. Koro bedo matek ne jok man gi ng'ol mar winjo mondo oyud access to justice. Court sani ero temo maber ber, lakini most court iyudo ka di delay nikech interpreter iyudo koket ka kiny obedo posted somewhere ka court ni dong' maonge interpreter. Koro the police sector be sani iyudo ka kata kidwa employ gi sani gisebedo enroll to NYS. Koro ibedo NYS to kidhi e police sector to ok ibed employ. Nikech chik to wacho maber ni ng'ato ang'ata nigi ratiro mar timo mar yudo tich. To kapo ni en barrier mar communication, en train jogi mondo oyud pure communication mondo jogi owinj ni we feel included in the community. Even the community bende iyudo ka bende nitie challenge bende. Sama odhi e duka, jaduka biro ng'iye en to penje nang'o, en osiemo asiema ni eh. Koro jaduka penje ni ang'o misiemo to koro giwuoro eh, to en ang'o ma en isiemo nyaka nene to ng'ani to nya wuoyo, they are learned. Ok kaka diere machon cha mane ikwanyo akwanya to ji dhi to ing'iso ni somo sani nyithindo be somo. Chon cha nitie TVET. Kok idhi e TVET to in jakwath to in ng'ama iluongi nyinge magalagala. Lakini nowadays they are educated. Koro shida ni employability ema pod nitie shida. Koro constitution oseketo maber ni jogi nigi ratiro mar yudo tich to gin gi ratiro mar bedo gi sign language interpreter. Kaka sani wawuoyo sani, TV ma sani ni onego bed ni sani gin gi sign language interpreter. Gibet dala kacha gi watch. Gin giwacho niya, okay, TV ni anene to kata interpreter onge. Koro we are switch off. Koro o end up ni otimo gik moko wacho niya, onge gima gino konyago. Onge communication madhi yudo. Koro magi challenge ma sani pod nitie. Inclusion pod watemo, lakini pod nitie chien. Implementation ema pod okete en paper, lakini action ema onge. Kete e time ma koro pod odong'. Yes. Josephine, e kinde mane ichako niwacho ni nitiere challenges mathoth. Akia kwasemulo moko, ka nitiere moko mapok wamulo be ninyalo medo. Moko kuom achiedh nade kata challenges ma jogo manitiere kod ng'ol mar winjo kale gi sani, to ere kaka inyalo tiek challenges ma kamago? Challenge mokwongo ne en mar inclusion no. Inclusion pok wa kaka Kenya ama kuonde mamoko iyudo ka pok wa embrace the inclusion part mag jok ma ong'ol gi yore gi ng'ol moro amora. Koro wach inclusion no pod en challenge sana ma mantie. Number 2, wan gi accessibility. Joma nigi ng'ol, especially ma nigi ng'ol ma mor winjo, iyudo ka pod gin gi shida mar accessibility mar kata ka e yore somo, iyudo ka kodhie nitie a very few of the schools kata TVETs kata colleges manyalo accommodate gi. Koro iyudo ka nitie accessibility challenges ma pod gin go, duondgi ok winjre, to watimo watemo sana sana mondo wabed gi wa embrace jok machal kamagi mondo duondgi, ang'e ni gionge duol kaka wan gi duol, lakini gin gi duol through giwuoyo gi through sign language, mondo sign language obed recognized of more value like other languages. Yes. To nyaka sani wanyalo wacho ni sign language osekonyo e yo machalo nade in kaka achiel kuom jogo ma loko wach kata sign language mantiere godo. Ere kaka sign language osekonyo sani mar neno ni jogo mantiere kod ng'ol mar winjo kod jogo ma nitiere sawa obedo equal, gibedo kod equal rights ahinya ahinya to e pacho kae gi sani? Sign language ni osekonyo gi ahinya ahinya matut, nikech sani ging'eyo gik matut matimre Kenya. Nikech koro sani barrier moro mane iwacho ga niya ni ng'ane rit monde. Sani ginya wuoyo ka ging'eyo ni gin gi teko, ka ging'eyo ni information margi nya chopo kama dwarre. Koro barrier moro manitie nitie kanyo. Koro wabedo kaka ngas margi mar tero wach. Koro gin ka giwuoyo, wan tijwa en tero wach ne jok ma dwa ni owinji. Kata jogo mawinjo bende time nade? Duogo koni winjogi. Koro sani sign language osemiyo koro ji oseng'eyo ni adier jogi bende nya wacho gimoro mawinjre matut. Koro kata in bende iyudo ka ji mang'eny sani osechako embrace somo sign language. Mondo koro giyud we are part of the community. Diere ko iyudo ka ng'ato kata ka sign dwa to wacho ni Tipado lwang'ni koso ipado suna? Ng'ani timo ang'o? Wiyi ringo neko. Koro ni perception cha koro sani wuok, koro ka gibiro giwacho ni adier, kara gini be gini mit. Nikech ka sama iwuoyo gi sign language iyudo ka ibedo relief, ok iti gi muya mang'eny, koko mang'eny cha bende onge. Ipono iwacho mana ah, we abed kamoro, inya tiyo kata gi lweti kiwacho ni ah, aol gi wuoyo, we atiyo gi lweta koro, koro ah, eh, an adhi dala. To kasewacho ni adhi dala to mano atieko atieka wach. Koro miyo tich mayot, communication barrier cha koro sani onge. Ema dong' mana nyirre matin to wa clear e. Ema ni koro pod ji pok o accept ni adier wan e inclusivity mar community mar jok man gi ng'ol mar winjo. Koro sani watemo puonjogi mondo ging'e niya, lweta ni kabano kamae ok nyis ni ok anyal wuoyo, lweta ni nya wuoyo. Ee. To nyaka sani wanyalo wacho ni lony manyasani kata teknoloji Josephine, ere kaka teknoloji kaachiel kod osekonyo ahinya to jogo mantiere kod ng'ol mano mar winjo obed gik mopogore opogore ma wantiere godo sani iwacho ni lony manyasani bende konyo e neno ni ji obedo maromre kata oneno ni ngima mag jogo mantiere kod ng'ol bende obedo kod lokruok moro. E yore technology wan gi gik ma joma ong'ol ka joma ong'ol mar winjo tiyogo kaka waluongo gi ni hearing aid. En assistive device ma makonyogi kuom ng'ama nigi hard of hearing nyalo tiyogo kuom winjo sauti matin. Koro magi e weche ma technology osekonyowa gi AI ma osebiro ma iyudo ka nitie joma opogore opogore sani gitimo gi develop apps manyalo konyo jogi especially joma ong'ol e yore mar winjo tiyo gi app manyalo konyo e communication gi ng'ama, for example, ka gidhi e yore thieth. Koro technology osebedo ka konyo and pod gitimo, pod ang'e ni nitie ubunifu matimore mang'eny ma To imulo kanyo weche mag hearing aid, jomoko jathoro wacho ni gigo gin bei mag gi kata nengo margi ni malo ahinya ma nyalo bedo ni nitiere janyuol ma yuto ne ni piny to intiere kod nyathi ma ok winj wach ma ok ginyal afford. Affordability margi chalo nade? Ang'e ni nitie hearing aid ok ji te manyalo afford, but wan kaka joma tiyo gi migao iyudo ka nitie migape ma be chiwo kony kaka mag hearing aids kuom jonyuol mok nyal. Koro affordability mar hearing aid ang'e ni ok en kuom ji te manyalo yude, lakini migape mag mok mag sirikal osegabedo ka konyo e yore abilago. Asewe pachi kotudore kod technology. Yes, an gi pacha korka technology osebedo ka konyo ahinya. Nikech ji mang'eny biro gi nonro mopogore opogore. To AI ni bende osekonyo, iyudo ka jomoko osebiro gi app kaka nyaminwa osetemo lere kanyo matut. En gima konyo sani nikech koro kata kidhi kama bor tiyudo ka ng'ato ok inyal yude machiegni. To app ni biro konyi mayot. Lakini kuom accessing be pod obedo challenge nikech network iyudo ka ng'at maonge onge uwezo mar buy bundle bedo matek nikech gino app no nyaka iti gi pesa mang'eny mondo i access ng'ani. To korka devices mwatiyo gi kaka iyudo ka abe atiyo kode nikech hearing aid ing'e nitie mopogore opogore to they are very expensive. Ne janyuol mok nyal afford ni ang' noweya nyathine kamano odong adonga kamano ka onge migawo manya konye. Nikech an mara nayudo gi migawo mokonya ma sani anya wuoyo kodi mawinji maber. Lakini chien chien iyudo ka gigi kane onge kata wuoyo ne bedo matek kuoma. Koro device gi nobiro mo improve my voice. Koro omiyo koro anya wuoyo gi mijingo kang'e ni anya winji maber. Nikech koro bechgi to ni malo ma wadok kwa sirikal kanya ketogi mondo waive gi mondo ng'ama janyuol maonge go cha nya bedo access to these things. Yes. We asoma ne moko kuom ote aneno ka janeno wa moro kae Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga Migori County. Onyisa kae ni Joyce penjna Josephine ni to achiel en kaka jaked ne ratiro mar joma ong'ol. Sana sana mago ma ok winj. Osetimo ang'o mondo jogo ma ok winj obed well represented in all public institutions? Mar ariyo, be en adier ni jopuonj mag loko wach thin momiyo ok nyal ketgi e all hospitals, government, county government offices, all public gathering? Mano penjo mopenji kanyo kapok asomo penjo mopenj Asewe. Josephine. Mokwongo daher duoko penjo mokwongo. An kaka ja advocate mar jo deaf, asebet katiyo gi deaf, especially sana sana tiyo gi the youths. Asebet katiyo kodgi e higni koro mar 3. E tich kodgi atiyo gi migawo mabe konyo joma onge konyo mag winjogi, iluongo migawo Deaf Empowerment Kenya, ma watimo empowerment. Wasetimo yore mag empowerment to these youths, different empowerment mar wasetimo negi be advocacy nyaka kuom weche mag employment, nikech iyudo ka enyewe wan gi ne policy mawacho ni onego bed ni wayudo 5% mag jomong'ol kuom weche mag employment. To osebedo ga piny. Koro an kaka ng'ama nigi duol, asebedo ka a voice ne jogi mondo giyud opportunities mang'eny mag employment. So far anyalo wacho ni wasebedo gi changes, nikech kiyudo ka companies kaka Coca-Cola gi mamoko ose embrace miyo opportunity joma ong'ol, sana sana ng'ol mar winjo, through our advocacy mwasetimo all this through. Kendo wasebedo gi empowerment mar jogi, jo rowere gi, ma dang' awach ni mang'eny kuom gi sani timo ohala gi wasemiyogi kendo gi skills. Yes, so mago e gik mwasetimo to pod watimo mbele. An gi passion sana, being nasebedo kodgi maseng'eyo challenges ma gi go through. Aseng'eyo kabisa kaka e yore mwanyalo konyogi, to any opportunity ma ayudo nyaka a voice weche mag disability. Yes. Ah, to bende openjo kanyo ni be en adier ni jopuonj mag loko wach tin momiyo ok nyal ketgi e all hospitals, county government offices gi public gatherings? Ok dawach ni gitin. Sani wan gi skunde ma puonjo sign language, ma awach ni joma sani osepuonjre e weche mag sign language tinde iyudo ka ni nitie numbers. But koro kuma nitie challenge en ni jogi kiyudo ka kuonde kaka health mondo gi accommodate sign language, nitie extra resources mag chudo. Koro mage ma ji pod avoid, ok gidwa kelo such kind of expenses, nikech pok gi embrace that inclusion, pok gineno kaka it is very important mondo ibed gi ka sign language interpreter. But kaka dawach sani, sign language interpreters osetinde somo osedhi ma gisesomo, joma ng'eny osesomo sign language, ma awach ni it's a good number, including Walter Seweka wasebedo kwatiyo kode e yore mag sign language as an sign language interpreter. Embe dowache kaka Aya, penjo mar Kuku Otieno bende onyisa ni to penjna jalok wach Mr. Sewe mokwongo ni en ang'o ma otimo ne jonyuol monyuolo nyithindo ma ok winj wach, nikech iyudo ni nyathi osesomo kendo onyalo loso gi jopuonj kod jopuonjre wetene, lakini jonyuolne to ok onyal losogo. Mar ariyo, Mr. Sewe, kinyisa ni to be nitiere skul mar loko wach along Kangundo Road in Nairobi kae? Agombo somo dhokno seriously. Asewe. Loko wach kae dwaga mana ka inyiso ka in gi passion. Ok inyal dhi adhiya ni some ni bora ni some. Inya some to dakika matin to olal. Orwenyi. Orwenyi. Nikech loko aloka lwedo ni mina mina ka dhi ibaye yamo to iyude koni. Ok oyot. Nyaka ibed gi gima iluongo ni passion. Kisebedo gi passion ka koro ibo ng'eyo ni adier ang'e gima atimo, to nyaka ibed ni i embrace jogi. Nitie jok madhi time ni mar ohala. En odhi some mondo ayudgo pesa. Lakini nitie ng'at masome ni mondo akonygo joge. Kaka an asome kanang'iyo community mara, nayudo ka wan wang'eny gi chandruok mar winjo. Kanadhi e kanisa tabedo e kanisa taneno ka kanisa iyale to jok man gi shida mar winjo ng'eny e kanisa. To koro kanabet kanyo to apenjo pastor, sama kosetieko tapenjo pastor kata padri niya, to jok mineno obet kagi, giwinjo wach nang'o? Un ero uyalo, utieko misa, udhi dala. To jogi ang'o ma giting'o ma gitero dala? Jonyuol gi bende nitie ka, okasa kasa ni dhi e kanisa, dhi e kanisa. Idhi e kanisa ang'o midhi winjo? Gidhi chalo kidi e kanisa. Chalo lwanda moger e kanisa, in Yesu mobiro kanyo. In iwanjo lwanda modong' minogere go kanisa. To mano ok en. Lakini koro iyudo ka nyathi osomo, en bi gima jawinjo wacho kanyo ni watimo nang'o mondo wakony nyathini owuo gi jonyuol. Janyuol ong'e nyathini kodongo kodhi nyaka malo. Janyuol onego bed ni ong'e ni ng'enyne watemo empower gi mondo gichak accept gi som language ni. Kata kotek manade, isome, ing'eyo basic of it. Kisomo basic to ibiro ng'eyo mos mos. Nyathini nyaka ibed go close. Sama ibet kode close, to opuonji kata inyise ni ndikna piny to otimo ni sign. Opuonjri apuonja mos mos. To kapo ni ok inyal bedo kamano, to nitie skunde ma itero gi ga schools gi invite ga jonyuol ma ibiro train gi e school. Iyudo ka jonyuol gi ng'eny Mago school mar joma nitiere nyithindo man gi ng'ol mar winjo. Schools gi bende nitie timo ga training gi jonyuol. Iluongo gi ga every end of the ka nyithindo loro tiluongo gi. Koro gitimo training for 1 week. Ng'eny gi gitimo ga. Iyudo ka samoro janyuol osetime to kaka odok to owacho ni is evaporate. Koro ipenje o evaporate nang'o to itimo ni every month. Iyudo ka moko onge passion no. To ng'ise ni adich. Ang' asom gino sani nyathino dhi osom. Jolok lwedo nitie. Bro timo nade? Bro lokone. Kata an awuon an e family margi man gi jok man owadwa maluwo onyuolo nyathi ma nigi teko shida mar winjo. Koro iyudo ka dine bed naonge ka ok dino accept nyathini. Koro nyathini omor e family mar kong'e ni antiere. Obaba gi sani ong'e wuoyo nikech na force ni nyaka owuo gi nyathini. Nyamin gi be nitie kanyo ma be sani ma very powerful. Wuoyo kode marach. Manyiso ni kata ka onge to ng'e kaka ikonyo nyathini. To yo Kangundo Road nitie schools. Kanya wacho gin CBD, Kangundo Road to gionge. Ibiro abira CBD na university ka. Gi offer sign language. Aya. Deaf empowerment Buruburu bende offer sign language. There are so many institutions ma offer sign language. Kidhi Kise bende gi offer sign language. There are institution ng'eny ma ok anyal mention gi. Koro onya manyo kata onya google anywhere to obo yudogi. Yes. Wadong' gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Asewe kapod antiere kuomi. Iwacho ni deaf culture en gino ma wanyalo wacho ni ka otiyo mana kod dho ngere, en gino ma en unique. Yes. To bende en very rich. En ang'o ma nitiere deaf culture kacha ma jogo ma seche moko onge e community mano mar deaf owinjo bed ni ng'eyo mar mondo mi gi appreciate the deaf culture? For deaf culture, language margi opogre gi marwa. Then wuoyo margi kata ka gindiko gik moko, gi margi dhi opposite. Koro mano nyaka bed ni ji ong'e. Kichiwo ranyisi. Kachiwo ranyisi kowacho ni sama owacho ni yani owacho gi kisungu. Dholuo to koro ibo loke gi. Owacho gi kisungu. Ang'e ni signing be thothne sign mana gi kizungu. Gi kizungu. Koro sign language ni en odonjo gi language te. Onge kama ok odonjgo. Obed mother tongue, obed dhok mane, obed ki India, en odonjogo. As long as ni nya understand language ni. Koro language margi en ni sama owacho ni in English I'm going. En obo wacho ni migo. You get it? Koro in kok inyal elewa gini bo wacho ni ng'ani ondika kisungu mane. Sama ondiko ni mabane ni me understand nothing. Kata wacho ni me nothing, me know nothing. Koro me know nothing tang'o. Koro mano e culture margi. Then ng'eny gi ging'iyo wuoyo gi sign. Ma ok gidwa kata ng'ato iyudo ka moko be somo lip reading. Onya bet abeta kamano kata ka onge interpreter to ong'eyo ang'eya dhoge tir to somo words mag dhoge te mong'e. Koro mano e culture margi. Koro onego bed ni wa embrace kaka gin no. Kata somo to gisomo lakini language margi en opposite. Yes. Kuom culture dang' awach ni kuom ji onego bed ni nitie kaka i-relate gi a deaf person. Nitie kaka ji samoro ida loso kode to ong'iyo kumoro machielo tidwa ni omiyi attention. Gima wakwero kaka jo jo jomoko wakwero ni kik ibaye gi gimoro mondo ong'iyi kata nigoye mule e yo moro mowinjore mondo ong'iyi mondo ilos kode. Kik ibaye kata jomoko nyalo baye gi kidi, ng'ato baye gi gimoro. Mano ok, in deaf culture ok is not allowed. Another thing, in deaf culture kiloso gi ng'ama deaf nyaka imiye eye contact. Nikech anyalo loso kodi kata ka an deaf to there is an interpreter, kik ing'i interpreter. Iloso ing'iyo. Koda an ming'iya. Koro miyo miye jing'o mar imiye attention kaka owinjore. Kendo in deaf culture, kida loso gi ng'ama deaf nyaka in a room nyaka bed ma well lit. If you are in a room kuma nitie ler maber. Maber. Nikech gitiyo gi wengegi kuom neno nikech giloso gi signs. Yes. So these are some of the deaf culture ma maybe ji ok ong'eyo. Inyalo yudo kitimo gimoro to a deaf person kawe kaka offensive, but labda in kaka ng'ama ok ong'eyo itime in an offensive way mok ing'eyo how their culture kaka gi embrace how you can communicate to them. Kamedo So, gi kanyo, Yes. signing be nitie ga signs mopogore opogore. Koro watemo puonjo ji gikutho sign gik moko. Aya, penjo moro bo penj kae mana we asome mani ng'isa ni thuolo marwa dika rumo. Jay Otieno ng'isa ka in oyawre uru mosna osiepa Josephine e studio kanyo ka thuolo nitie to Walter nyalo puonjowa loso gi lwedo matin basics mana mapiyo piyo mana basics achiel ariyo adek ma joneno magwa nyalo dong' godo ka watieko kaachiel kod wachni mogik kachako kodi Walter. Okay. Ka janeno dwa mondo opuonje koro anyalo chako gi basic matin. Basic en mar A B C D. Koro A B C D no koro wabo chako ni A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Mage Koro, basics, A mage to Z. basic. Then from there koka idhi e mos mokinyi godhiambo koro wacho ni good morning. Good morning. Yes. Good morning. Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Good evening. Good evening. Then good night. Good night. Yes. Then bye bye. Bye bye. Wacho ni good morning, Morning. good Good afternoon, good evening, good night. Ok ine kamba puonjra matin. Yes. To A B C D B wacho ni A A B C D E F F G G H H I J alafu K L M N O P Q R S T U V V V W X X en kama X keto kama o kama X Y Y Z. Kamano. Ageno ni joneno magwa bende omake matin. Wachni mogik Koro Walter iwacho ni kwatieko. thank you kama itimo ni Thank you. Then wacho ni welcome. Welcome. Yes. Wachni mogik Walter kwatieko. Koro wachna mogik ni jowa ma nigi ng'ol mar winjo kawuono en odiochiengwa watime uru maber to ni jonyuol kamoro amora ma untiere wapuonjre uru sign language. Ng'e ni in gi nyathi dala kanyo kik iwe obed dala kanyo en gi ratiro mare madhi somo ka nitie tich kamoro ni jo companies mantie kumoro amora mantiere Please employ these people. They are well equipped and well knowledge. Koro interpreters kaka wach ni pesa onge, mano ratiro mar wa make action on it. We employ this interpreter. Ni Ramogi waduoko ni erokamano kuom miyowa shoni yango odiochieng' ma kawuono kendo yango wigni. Waduoko ni erokamano jo Ramogi, timuru kinda kamano to gima kwayou ketne sign language from morning to evening. Ero kamano. Wawinjo kwayo makare. Josephine, wachni mogik kwatieko. Yes, wachna mogik, daher wacho ni wan e dwe mar Deaf Awareness Month, September. So theme wa ma this month nen no human rights without sign language. Yes, so ma en mana to accelerate embracing inclusion mar sectors moro amora ma wantie Kenya ka. Daher wacho ni ng'ama nigi ng'ol mar winjo, okay, a person with disabilities no, does not have has ability. En gi en Iwacho ni disability is not inability. Yes. Gin gi skills, jogi gin joma nigi skills to gin gi uwezo mar timo gimoro amora kaka wan. Koro wabed joma nyalo embrace to ka ji te nyalo bedo gi passion mar learning sign language mondo kiromo gi ng'at ma onge nigi ng'ol mar koso winjo kumoro amora to you can at least communicate. In sign language we embrace it as the third national language and joma, kumoro amora joma timo advocacy on disability, we salute you guys and erokamano Ramogi kuom thuoloni. Erokamano. Erokamano ahinya Josephine Lumumba, jakinera ratich joma ong'ol, kaachiel kod in Walter Asewe, jalok wach, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar chopo e studio marwa mar mondo mi wabed kod twak ma kama. Wacho kae ni thank you. Thank you mar chopo e studio okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa. To mana kaka iwinjo kanyo kiwacho ni ng'ol ok en ohinga. Disability is not inability. Owinjo bed ni wachwalo thuolo kata imiyo jogo mantiere kod ng'ol moro amora e pacho kae thuolo maromre kod jogo maonge kod ng'ol. Kendo ageno ni sirikal biro bedo ka keto kata lwasi makare mar neno ni sign language interpreter kata jolok wach nitiere migepe mopogore opogore mag sirikal mar mondo mi watiek language barrier kod jogo manitiere kod ng'ol mar winjo. Nyakwara Ramogi Ajwang', wakawo mana yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Hatutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Abiro iri misango boricho onge. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Geno sana kendo eto enoresi. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Doli ni jaber ahinya mana kawaya. Ma en mana Doli, ok en Pari. Dawe, nikech ochal kode, ma en Pari dal. Chief omako osiep gi nyako moro machielo. Singri na tiwachna adier. Gik ma nyakoni wacho kae gin adier? Ee, waya en adier. Ok ahero Pari ka en ahero ng'at machielo. Ah, look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa ni papo. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Yeah, Adori Big G. Big G mama. Big G unasikia poa. Maendalo, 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 Adori maendalo. Maendalo, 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 Adori maendalo. Maendalo, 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 Dori my lover. Maendalo, maendalo. Maendalo, Dori my lover. Akiji tera go by. Maendalo, Akini tera go by. Maendalo, Taswi tera go by. Maendalo, Akiji tera go by. Maendalo, Golgari tera go by. Maendalo, Nyon mosi tera yo be. Maendalo, Nyon mosi tera yo be. Maendalo, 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 baby. Maendalo, Adori maendalo, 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 Adori maendalo. Young boy, Owino nyakwar nyaega. Roki rami. Osiepa bewo nyamasomo. Nyathi kosomo donge bero konjo nyuol. Nyathi kosomo donge bero konjo nyuol. Maisha ni mzuri gaki. Kanyako somo donge bero konjo piny. Kanyako somo donge bero konjo piny. Ukiwa na Yesu maisha ni mzuri gaki. Adori yuora obaro buko konjo nyuol. Adori yuora obaro buko konjo nyuol. Eh, osiepa bebo, osiep pet. Winjo beranani, bibi nyamasogo bendi winjo beranani. Diambo dengo mawuojo sumo makosolo, owino wuotho gi gita yake ramji. Madonjo i masogo, joji wan godo, mako wan godo, dori yuoro rwako welo. Winjo beranani, doro yango gweno, nyathino tedo chae, dori yuoro rwako welo. Biro libe gosweto kata wuod gi depa. Biro libe gi beno osiepa jakola. Wadonjo i masogo, doro rwako welo. Doro yango gweno, dori yuoro rwako welo. Winjo beranani, shemeji in kanye, dori yuoro beranani. Biro buore wadhi gi dori wan kendwa. Biro duore wadhi gi dori ei gari. Doro mako gari, nyathino mako gari, dori yuoro riembo gari. Wadonjo wan buore, doro mako gari, nyathino ng'eyo gari, dori yuoro ng'eyo riembo. Ero ero gari, nyathino ng'eyo gari, dori yuoro in kanye. Ni apenjo ni dori yuoro idho ndege. Owino wacho ni dori nyocho idho ndege. Apenjo in kanye, owado wan buore, tumago ni buore dala. Okinyo mielo ledi, nyathino mielo ledi, dori yuora in kanye. Shemeji in kanye, apenjo beranani dori. Eh, ma, ajoji, wuod Oseko Kanyada. Oh yes. Wasnaka iwudo bolo. Chepuma wudo bengo pilot. Wada konyango. Ouma en ang'o? Eh? Mana kamano nyakwar Ramogi, chenro mar ng'e jothumbewa kokalo ni Ramogi TV, kama bende wagoyo mbaka koda jogo eko magin jower, jolos thum, kaachiel koda jogo eko ma bende ochung' e tok thum katimo gigo eko manyalo miyo ng'ato chung' malo mamiel. Awuoyo ang'o? Awuoyo jogo eko ma samoro jogo bul, jogo eko magoyo kata mana jawa niendi, jok manyalo goyo kalapapla, jogo eko manyalo goyo gita. Mano omiyo kawuono niendi ayudo thuolo majaber mar go mbaka kod achiel kuom jogo eko ma bende oseng'ere kabisa kendo nigi sigana malach ahinya e weche gi eki mag goyo gita. Ayude kaendi kama bende ne atime limbe e gwenge gi eki ma Bondo. Adwa ni mondo mi amiye thuolo makende mondo mi otim introduction mare kende owuon, mondo mi ung'e ni to kawuono niendi wan kod ng'a mwadwa godo mbaka ng'e jothumbewa ma kawuono niendi. Machiegni. Wewe. Atito Kafaya. Erokamano ahinya. Amiyi bill matin. Ok anyal ndiek. Tidhi nade? Onge gima ok nyal ng'ado adhi maber wuora. Erokamano. Yes. Ing'e ni ne jogo eko ma samoro ok ong'eyo nyalo miyono mana nyingi mana matin, nyingi ma nyingi. Kaachiel koda nyingi mar thum nikech ji ong'eyi thothne koda go gita. Ang'e ni jogo eko ma samoro neni gi sani nyalo neno ogudu ni endi to wacho ni ma dong' ng'ane. Nikech ogudu ni endi ma thoth ji ng'eyi ga godo. Yes. Yes. Inyalo tiyona gi kamera ni endi mondo imina gi introduction mana mari matin tu. An giluonga ni Owino Ramji. Lakini mara ID en Kennedy Owino Oduor. Okay. Awuod jathum moro ni Oduor Ramji. Mane lead Ugenya Boys Band. Okay. Yes. Koro onyuola e thum. Ng'a e thum? Dana. Dana niluongo ni Akech. Ne wero dudu ma pok odwarone. Okay. Yes. Ne wero dudu ma kama mana nonena kago thum to oreflecta mana gi dayo. Gi dayo. Okoni kara gini wawaluwa onge ringo. Yes. Kasto kwaru. Ato kwara ne go nyatiti. Iluongo ni Ochieng' Kawamola. Awuok e gweng' moro ni Ndwara, ajaka Nyalaro. An go Chieng' bi Ondiek Bishop mane osenindo. Wajo kamoro achiel. Ugenya. Ugenya. An wuod Ugenya. Okay. Kamoro ni Kilor Sega. Anyuonda ng'eny kanyo. But ajaka Nyalaro. Okay. Yes. Maybe mana matin nono inyalo nyisowa ni dongo mari chalo nade, onyuoli Ugenya kanyo endo idongo kanyo kaachiel koda Sombi. Anto onyuola Nairobi. Onyuola Nairobi, asomo Nairobi. Thum to koro fadhina maduong' ema soya e thum iluongo ni Oswaga. En ema ogo bass gita nosito, macha babana. Nyaka sani? Yes. Jaduong' mineno ne onwang'o accident Kericho kama ong'ol wuotho gi chumano. Mano wuora. Monyuoli? En ema okelo thum dalawa. En ema oduong' kasto babana luwe, babana monyuola. En ema nobiro gi thum koa go. Nosomo Uganda kasto obiro gi gini dala. Ma be en ema opuonjo fadhina. Yes. En ema osoya e thum. Okay. Nadak kode koro chieng' moro kabiro kaneno ka en gi gita moro kata but gita ne nokethore. Koro abende gi riekona matin aundo gita ne modonjo. Koro kobiro to penjo nan go wetena ariyo. Iluongo ni Henry Ramji kod Norbert Ramji. To penjo ni ng'ama oloso gini to mera matin cha wacho ni ng'ama oloso gini en bwana ni because ing'e ni waluoro del. Ne nochwado ji. Kong'iso koro kaka iloso gini koro gini nyaka ing'e goyo. En ema ong'isa ni diyo kama, tidiyo kama, tidiyo kama, mochopo kama timore nade. Achako gwelo gini. Okay. Mano matin nono nyakwara Ramogi ne jogo eko ma samoro ok ong'eyo Owino Ramji ni endi. Maendi en jagita ma thothne ibiro winjo ka samoro thoth jothumbe madongo kamoting'o Dola Kabari gini, kamoting'o Atomi Sifa gini. Ka thum ochopo e climax kata e ng'iende tiwinjo ka ichogo nyinge ni Owino Ramji. Ok ang'eyo ni komakore koda wechego eko mag dongo mari ka inyathi matin. Ahinya ahinya ka nidhi skul. Inyalo miyowa picha no endo ni to ne chalo nade komakore koda samoro bedo koda dwaro kata gombo mar chako ng'eyo gimiluongo ni gita. Kachako thum, gima nakwongo ng'eyo kata kapok ang'eyo go thum ne en orutu. Japuonjna moro ne puonja e skul. Skul man? Asomo e private school, then aduogo an awuon a join Ngunyumo Primary School ma yudore kamoro ni Kariobangi. Yes. Koro japuonj ni kane nena kaka behave because ne nitie nyako moro nasomo go to nyako ni noloya e kwano. Koro chiemo nyako nowinja ka wer, nahero wer wende mag Lingala gi because fadhina ne gitimo ga practice but I used to listen to kang'e ni Koro nawero ga wende gi then gigi ne moro nyako ni. Koro kana adwa nopuonja gimoro adhi werne to puonja kwano. Koro japuonj ni nowinjo. Temo luonga to ng'isa ni ing'e ni gimitimo ni awinjo ka is a talent in you tanyalo nyisi a way to wadhi e festival puonjri goyo gini. Ma I participated ma to the festival ma Nairobi migoye iwer timiel titimore. I participated on them. Yes. Kae kama koro talent nachako timore nade? Chako ng'isore kabiro e school. Koro gigi te ochako achaka e school mabiro ema koro fadhina chako ng'isa this instrument. Yes. Okay. Maendi inyalo miyowa timeline ne en higa ma nikech wan wadongo ka kuonde moko mbele mbele kae ma koro wawinjo Owino Ramji to kaneni to pod in ng'ama suche tin kabisa. Ma mana 1995 to 2000 in that period. Because an awito jonyuol machon, mama na notho tok post violence 98 then mama na oweya. Koro adong' gi babana, babana be obiro tho 2002. Koro tok ka gisetho, Koro ne chuno ni koro wach skul atimora nade? Keto kando. Aketo kando because skul en pesa. To pesa dwaro ka nitie kama oaye koro eka odhi e skul. Nowadays ng'ama offer puonjo ng'ato kata within the school ok yot. An adonjo e thum katin zaidi. At 10 years ne an e club. 10 years? I was in the club playing guitar. Ka ija higni 10? Yes. Ma oyudo kiseng'eyo lony mar gita? Pok ang'eyo. Gima kelo ma en ni jothumbe mane fadhina opuonjo ne gin joma gipuonjore ka gin e odwa kacha, koro ging'eya katimore nade? Kidongo. Kadongo. Koro kane jok osetho, to koro karomo kodgi to ging'isa ni bwana, gima wan wanyalo puonji en mana ang'o? An adhi e club ma kata wuon club ok yie ni ung'isa ni kochopo en saa 10 nyaka saa 12 tigola koro usikae hapa. Ibiro ketho gik mang'eny kae. But it was the only way by that time to survive. Yes. Okay. Now, Ramji. Yes. Nying mar Ramji. Maendi obiro nade? Nying ni obiro gi fadhina. Baba ne iluongo ni Oduor Ramji. Oh. He is now. Oh, ma ok en ni en short form moro mar. En Oduor Ramji, Ugenya Boys Band. He was the band leader e band no. Yes. Okay. Koro inyalo mana terowa mana matin komakore koda samoro bedo ni iromo gi jothumbe machalo kaka Dola Kabari, Tommy Sifa gini. Mago e jothumbe manyalo wacho ni awinjo ka oseluongo nyingi ahinya. Of course, wabro donjo e gik mitise participate, but Yes. terwa mana matin sigana kaka niromo gi jothumbe ariyo gi eki ma giketo ni ginyalo trust lweti migonegi gita. Jathum makela e club tiluongo ni Ochaka Wuod Akala. Wuod Gowu Majeri. Miwinjo ka Dola luongo ni Ches. Ma e jathum ma koro gola e ot katera e club. Nopuonja ga koro kisiri, kisiri ong'isa ni mae itimoga kama, koro en motera e club. E club kae marome ga Tommy Sifa. Tommy Sifa ne biro ga odwa kapod anyathi kabisa. To nobiro ga odwa. Koro yien koyuda kacha en ng'ama nong'eyo the picture, but nok ong'e natimo gang'o, aseng'eyo gwelo gita. Nok ong'eyo naseng'eyo gwelo ang'o, aseng'eyo gwelo gita. Koro winjo bedo piny kacha to ng'ato luongo customer moro nochungo thum to nyathi moro antie ka go gita obi omula ni kendo. Kae ema Tom gwela. To ng'isa ni baba, adwaro mondo adwa dhi timo gimoro to adwa dhi e studio to lweti awinjo komora. Mano higa mane? Ma 2006. Awinjo ka lweti otimo nade? Omora. Ka wadhi e studio kata producer mane studio notamre ni ok anyal gwelo thum because owacho ni huyu ni mtoto atapotea huko mbele because gini en concentration mang'eny. Ijwa concentrate more than a 1 hour mokitimore nade otamore, but Tom insisted wacho na hapana, gima biro timo nyathini emotimore nade ong'eyo wasetimo kode practice nyaka otim atima. Ne en 1 hour conversation moyware ywaya ka Tom. Mane producer man? Ma Maina Wuod Okuyu. Maina Wuod Okuyu, River Road. Harry Wuod Okebe, Harry chiemo biro goni mbaka wacho ni koro Harry support wacho ni kawuono thum emoyiego kata ang'o lal watim atima. To Maina wacho ni hapana, gini en time. Ka ang' wanuoyo biro ketho ladha to wacho ni tipenja ka ji amini anyalo timo. Wacho ni anyalo timo. E kama watime thum to mar Painkiller, Odudo, Auma. Then Nyasaye gwedho thum to thum timore nade? Wuok. Thum wuok. Odudo. Odudo. Mano thum migoyo e gita. Oyudo ka Tom osego thumbe mang'eny chien kae, but notimogi on another style. Donge ineno ne gin straight benga. Koro an ema biro gi mtindo manyien ni. Na new thing manowinjo katimore nade nowinjo ka agoyo gi e stage gi. An mabiro gi new thing mineno ni. Koro gik manatimo ka ema ne moro to ema Tom gogo nduru. Gima natimo mane more winjo kogo nduru. Young boy. Ujanja gi. Tom ema puonja nying, nying ma young boy ni jo club ema nokelo go. Wapi yule young boy saa yako imetosha. Toka. Owino young boy. E young boy ni kama ne ae. Ne ok dwara e club because I was still young. E young boy ni ineno kama young boy ae wuon club ne biro wacho ni former MP ma Kwisero iluongo ni Evans Akula. Yes. Emane wacho ni wapi ile young boy, wapi ile kijana yangu saa mbaya. E kama young boy timore nade? Ma ija higni adi? Mae koro adhi 13 years. Pod atin mang'eny. Donge ineno kata king'iyo video ka aponde bungu, ineno ka aponde bungu ka I was ok nan familiar gi the camera then. Luoro cha ma kaka ne joka gola kacha ka gicha koro no develop in me. Ineno ka ineno. We kopogore godudo bende nitie wende mamoko ma samoro inyalo wacho ni nitiere gi lweti e gita ni endi mag Tommy Sifa. Yes. Ma inyalo paro nyaka sani. Yes, adori Big G. Big G mama nikichiu. Goyane, gweleane. Maendalo. Eru. Maenda. Nice. Now, nyaka sama ni endi pok wadhi wamulo kar Dola Kabari. Podi. Nitiere kaka samoro ng'ato penjo ni to nikech gita ibiro yudo ka samoro wan gi rhythm guitar, wan gi solo, wan gi bass guitar. Gita mane mane ikuongo ng'eyo goyo? Rhythm guitar. Rhythm guitar. Yes. Okay. Rhythm guitar. Iwacho ni nitie first gi second. Inyalo lernwa mondo mi Okay, Benga ema nokelo that first gi second. But ka koro biro modernize it, ne chuno in ng'ama practice playing rhythm. Nyaka ing'e gogi te. Nyaka ibed ni inyalo wuotho e gita ni from low pitch, middle pitch, nyaka high pitch. Ne chuni nyaka koro itimre nade? Itim mano because giji gin expenses. Onge ng'ama ne yie koro dwa bedo gi kweth mang'eny to chudo bedo marach. Yeah. Yes, koro chuno ni ng'ato achiel manyago gik moko. Tichule maber. Ema koro kelo mano. Okay. Yes. Koro abiro to koro venture into bedo ja rhythm. Yes. Bass guitar komi. Bass guitar goyo gi bass guitar. Mano be goyo? Agoyo. Ma endi ng'ama opuonji bass guitar? Bass guitar to koro fadhina Oswaga. Ogoyo bass guitar. En mineno go thumbe sito mineno ka te. Chieng' moro ka Nyasaye omi thuolo wabiro chopo mondo bende ing'e nonro matut kuom. Yes. Kabisa. Koro ng'ama koro kela e go solo guitar en Agodi Kasela. Mana Nyasaye oseomo. Mana Nyasaye omo. Neno kowero ayudo wai atieno kelo kuwai. Bing'eyo naeri kaka ahero. Ma Agodi ema koro kela kae goyo. Ema koro dara e goyo rhythm kakele e go solo guitar. Opuonji goye. Owinjo gik matimo to ng'iso ni to thumni koro kidhi go rhythm, idhi goyo solo guitar. Kwa hivyo Agodi Kasela be itiyo godo matin? Atiyo gi Agodi Kasela. Atiyo gi Jackie Akinyi. Wawili wawili wawili. Mano be goyo? Onje ane? Okay. Wanaopendana. Atiyo gi Jackie Akinyi. Atiyo gi Yier Simba Jay. Adier? Kama wero luo, luo, paruru luo, luo nigi mage, mano lweta. Simbi nyaimba, mano lweta ne mago gita. Really? Okay. Kopogore gi jomiwachogi, bende nitie mamoko bende ma samoro igoyo, ma samoro Kama we kata mag piny gi, gospel to koro ok anyal kwano. Asego gospel mang'eny maloyo thumbe mag piny. Gospel? Mang'eny. Be igoyo gita? Yes. Dongo ni kar gospel kato ni samoro nya dwaro ng'ama nigi spiritual nourishment. Kata wir. Mar Nyasaye. Gima anyalo wacho, wate wabiro spread the gospel. Kaka spread the gospel mopogore kod kaka timre nade. Anyalo spread gospel mar Nyasaye, do. To in to spread the gospel ma puonjo ji kaka ji dak or mangiso ji weche mag hera. Whatever we are just spreading the gospel. The gospel. Gospel wa emotimore nade? Mopogore. But yo ma wa spread ye gospel to ni odi. Chalo kaka iriembo gari makwar to ariembo marateng', lakini barabara tadi achiel. Wan ema wan behind those sweet melodies ma jokwaya gi werie. We are behind them. Yeah. Mano emomiyo e chenro ni endi mar ng'e jothumbewa nyaka watem wamanye ni to jomage magoga gita ni, jomage magoga bundni, kata ng'awa mane otimo this composition kopogore gi ja stage mwang'ega. Yes, wan ema wan behind them. Koro gospel gin thumbe mage ma inyalo paro nyaka sani? Ineno kaka? Ma, manowuok ma popular maybe. Injili e morna, Injili e mor, mano lweta. Nyar Kanaan. Mano lweta. Nya Jerusalem, I mean. Nya Jerusalem, mano lweta. Paulina Koth Nyaimbo. Mano lweta. Apako wereni. Mano lweta. Okay, ere kaka iyude maybe tiyo koda jothumbe mopogore opogore ma samoro nying'iyo igocho gi jabenga alafu koro ng'ato luongi ni idhi gone kata lingala kata idhi gone mar gospel. Be inyalo yudori samoro ni igwelo gita moro madok kane igocho ne ja gospel utimo production tigwelo gita moro madok ka weche mag piny? Gini en winjo. En winjo nikech ineno thum ng'ama miyo igo itimo gima ber e gima owero en wuon, en composer mar that song. Ko open up mo articulate it well minyalo winjo. Tibende nyaka come up gi something new mopogore gi gimoro amora mitimore nade. Ema mineno ka obiro e kama koro kelo kama koro Tito luongo go Owino. Luongo go Ramji, luongo go Young Boy nikech gima timo kata in the melody pok itimore nade, pok iwinjo somewhere. Ayudo gima chunyi feel ni nyalo timore nade, nyalo timore e gino. Yes. Okay. Ema koro kelo mano. Dola Kabari osenyisowa ni tinde entiere gi in achiel kuom jogo eko manitiere e band ne nyaka sani. Mano momiyo na arito mondo apenji about him mogik kabisa. Ei moko kuom jothumbe ma isetiyo godo. Ere kaka ne iromo kode? An natiyo gi Madanje Perimeter. Ma kata thum mar Madanje mar Winnie en mago rhythm. Winnie mama ng'ena mano an ema goyo gi. Koro natiyo gi Madanje to Madanje oduogo o break matin bang' kosenwang'o shida mag liel kowito min ode. Ting'e ni ngima nyaka dhi mbele each and every side. As a father inyalo bedo gi depression gi life ni kaka samoro nikech tok tho wito ng'ama ni kodi close concentration lal ga samoro. Wasego kode mbaka monyisa. Concentration lal ga. To kolal it takes you time mondo build up mibi timre nade iduoge recap. Lakini nitie joma nyo ni toki ngima gi nyaka timre nade lokre nyaka dhi mbele. Ok onyal chung', ok onyal timre nade. Then tok kanyo bende ng'ato nyaka support financially. Ting'eni sama support ng'ato financially nyaka ibed ni timre nade ibed itiyo. E kama koro wayudre gi dola. Ka wanwang're gi Wuod Odhiambo to bende remo wadhi kode e recording, mo record wende mar chama. Pesa wayudo e piny ka, kila kitu wanwang'o e piny ka. Temo come to agreement, wacho ni, wanyalo tiyo. To ne ok oketho kindwa gi Madanje. Ka en gi tich, pod atimore nade? Adhi adhiya. Jothumbe ma Luoland ka gite madongo dongo gite, onge ma pok atiyogo. To onge kama ase participate iye ma ok aweyo a legacy. Legacy en ni onge kama ok a record something. Gimoro maber ma ji nyalo Ma kopo. ma koketo to obiro ng'ise ma Owino Ramji. Ema participate e iye. Onge kama asekale ni akala akala ni tok club to watieko. Abiro ma idea ma an gono. Nyaka iwacho ni bwana idea ni to wadhi waket kamoro. Ka Nyasaye oyie onyalo kelo chiemo. Nikech gigi te at the end of the day watimogi for them to yield something. Do? Yes. Koro nyaka sani pod untiere gi Dola Kabari. Sani nyaka kawuono ni. Bende nitie moko kuom wende mag Dola Kabari ma samoro kopogore gi miwacho ni endi. Gin mago eko ma wanyalo wacho ni participate. Yes. Kata e kinde machon. Ama samoro Dola to aromo go ka koro nyaka arom gi Dola, aromo kode ka wendene ma machon ka. Gi bende gitimre nade? Gintie, but those years ne pod anyathi mane ok anyal kata kanyalo kwalo ni siri ng'en Dola ne kobiro gocho to wan e joma ne e nyithindo miriambo na koro nyithindo gol ka ere bas watoto kwanza nyithindo akaw gol kabisa koro ka Dola obiro gocho Busia check in club an gi adak gi season na nyamera maduong' kode wan e joma ne riembo gigolo oko akia kata ni gita ne en ang'o akia kata ni gita no ywak nang'o akia kata no yani akia kata no chalo nang'o wan wamoro mana wang'wa wago wang'wa neno wacho ni gini mit those days sell and wherever we're doing well. Okay. Yes. Kapok wakawo break, inyalo mana terwa mana matin ni ang'o gini madwarore kuom ng'at ma samoro nitiere gi interest kata gombo mar bedo jagita. First of all, onge gima ok nyuol go ng'ato. Fwenyo gine e lweny. It needs time, consistency and practice. But mondo ibed jagita maber, first of all, kigombo bedo jagita, kuong inyiew gita ni. Deno ka japuonj ng'isi ni bed gi bugi mar homework. Gita kama idiye post, ka puonji sani katita ng'isi ni diyo kama. Kok idok itimo practice ok ibi diyo that. Lakini ka in gi mari tineno in gi that interest, isiko mana. Koro kwaromo to wadhi another step. Mane dongruok mar gita. Koro gita dwaro much time ma en practice mang'eny maloyo anything. Yes. Okay. Now, in terms of kata mana komakore koda kata mana ngima mari kaka jagita ma samoro ionge kata machiegni gi samoro jok mogeni, samoro bende tich nyalo dwari seche mana ok ichano. Inyalo keto wanena through mana matin e bwo dakika achiel ni ere kaka i manage ma komakore koda neno ni samoro ibedo ng'atno endo ma pod jok madho thumbe mamoko pod biro mana luongo ni yawa kelna uru ng'ane cha emotimna gini, at least en gi discipline moro kata entiere koda winjo moro kata creativity moro. Kawacho korka discipline, onge ng'ama onge berne kata rachne. Nikech dwaro mar ji opogore. Nitie kaka Tito oseto standard mage, lakini an to rachna. Donge? Koro, giji gin mana winjruok gi wuoyo wacho ni, anto mae kaka operate ga. If komora Tito, we work on those basis. Donge? Kok omora Tito, to watimo mana gima otero wacha, to wachako timre nade? Wawe kamano. That's how I manage myself machopo kama chopeni. And I alemo zaidi ni mondo kik dwacha exceed dwachi. Obed ni dwarowa wate otimre nade? Nyalo winjore. Rom to ok nyal romo, lakini nyalo timre nade? Mano eka wanyalo dongore. Okay. Make mana kanyo nikech kwaduogo to wabiro go mbaka mathoth ahinya komakore koda kata mana samoro gima thum en komakore koda bedo ni in ng'atno endo manie tok jathum seche ma tok jawer e gik ma kamago eko. Nyakwar Mugi adwa ni mondo wakaw mana yweyo matin kende nikech pod wago mbaka kaendi koda Owino Ramji Wuod wuod Ugenya Sega. Jakanyalaro. Erokamano ahinya. Kete mana kaendi ma en chenro mar ng'e jothumbe wa kokalo e Ramogi TV. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma Tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Hey. Mana kamano nyakwara mogi chenro mar ng'e jothumbe wa tielo machielo kendo mogik kabisa wantiere kaendi kod Owino Ramji kata Young Boy. Nyakwar Nyaenga. Nyakwar Nyaenga. Yes. Wer mi igono endo gita migono endo en mar Oyier Simba Oyier Jay. Simba Jay. Luo paruru luo. Luo paruru luo. Mm. Niwinjo nade seche ma samoro Oyier Simba Jay ne owacho ni koro were gi Benga odhi e gospel? Okay, decision gi choice kila ng'ato luwo gima chunye dwaro. Samoro mzigo ma in go oseturi ahinya miparo kidhi jienge kuom ruoth tinyalo yudo yueyo. Nikech wan gi mang'eny maluwowa gi mwatemo hepo, especially e part ma wantie mar industry. Yeah. Koro en aneno ogoyo kambi moro piny to koro litnwa mana ni kambi cha. Joma ne Noloro ni dhood kambi cha. Koro joma ne tiyo kacha had to seek pasture somewhere. Lakini lamo maber en ni koluwo gima chunye dwaro to ruoth ogwedhe. Yes. Iwacho kanyo endo some of the things ma samoro kale kaka jago gita ibiro yudo ka ok jathum kata jawer ochungi kata ma omiyo ji ong'eyi seche mi perform no endo nyalo bedo kata ni samoro ji nyalo ng'eyi kata nyalo winjo gimitimo ka gineno e stage kanyo ma bende tek ahinya. Ere kaka samoro maybe inyalo kwano kaka challenges kata moko kuom pek ma ukale ahinya nyaka in e stage kaka jago gita? Ineno e thumwa kae, e thumwa kae nitie jothum moko ma watiyogo ma gin wach ni ubinafsi. Giherore. Oherore en owuon. Ohero pesa nikech ineno kama watiye cha wan gi so many things but nitie gik moko adek mong'ere ma magi open. Wan gi kong'o, wan gi pesa, then wan gi nyidendigi. Nitie joma timo gi ne mano. Nitie joma timo thum kama kaka oa kacha to win chuny ng'ato. Nitie ng'ama time ma kang' oa kacha to yudo kaka otimore nade omadho kong'o. To nitie ng'ama time ma kaka oa kacha to choko matin monyalo timore nade monyalo choko. Eka makelo ich lit mineno ka ng'ato neno go ka gima koting'o Owino malo to ok obi yudo ang'o? Ok obi yudo gigi. To gima wiji wil go ni gwethni en gwethni. Happy en happy. Kata tem kata kete mana kidi. Time ne kochopo biro mana timore nade? Biro mana chopo. Nitie gima ng'ato nyalo timo ma koro chuni idagi yie ni ma time ne koro watimore nade? Wa pave way. Ineno. Challenges ma wayudo maduong' mano penjo mipenjo mar ariyo e thum kae. Wan kama open ni anything. Kacha wan nyaka open ne tho. Nikech tok kong'o ng'ato nyalo timo anything. Lweny nyalo a kacha ma pok nidwar ineno. Ting'e ni joka metho to tok ka osegol kong'o e iye kacha ing'e ni macha koro en silaha. Kotore onyalo nego ng'ato. Ng'ama ibiro entertain ni samoro ng'ani nitie vituko mosetimo kamoaye kucho obiro mana mondo oyud yueyo. Iseidho oyudo obwongo ni oyue. Oro hepo po obiro pondo nikech gigi watimogi thothne watimo gi kwagi wachore ni mudho. Nikech taya cha to koro keti mondo wan bet inyalo identify lakini percentage maduong' gimoro amora matimore otieno timore e mudho. Ok ing'eyo gima timore nade? Gima timore kama untie kacha cha. Neno. Magi challenges. Then gima watimo cha wan ka ji adi? Ji ariyo. Ka nitie Owino, nitie Kennedy Owino, to ka nitie Owino Ramji. Sama ting'o gini, an plus. Sama onge gini, do ineno kosiepa cha okono kiaya. Yeah. Nikech Producer aonge ne ok ong'e ni in e young boy. Nikech aonge ang'o? Aonge young boy no onge, aweye kando. Chala chala gi sama wan e podium kacha cha. Seche ka in plus. Talent nyalo keti mi overreact, mi overdo, mi overwork or mi misbehave. Koro controlling these things ema tamo ng'eng'wa. Controlling this thing then gi ages bende ma wantie tamowa ng'eng'wa minwang'o ka ng'ato koro timre nade okalo kiewo. Mago are big challenges ma tek understand ko kionge gi ng'eng. An thoth ji masebedo go te gin joma aluongo gi ni wegena. Atiyo go Pio Jarumba, atiyo gi Jackie Akinyi, atiyo go Mondi Long Lilo wuod Ajeni. Mondi Long Lilo bitiyo go? Atiyo nyaka gi Long Lilo. Magi joma ne katiyogo to gin joma sa ka sa en puonjo nyiso omera age ni wan mondo wachop kama wachope ni ne wa avoid magi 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 ma and those were challenges. Sama ng'ato ng'isi ni avoid magi magi ma ng'iso ni ne gin challenges e ngimane ma ne kok onyal avoid gi dak uromo kode do. Yes. Ema kar ochopo ng'ama biro tiyo gi madanje, tiyo gi madanje, gi madanje, tiyo go ngoro, ahero ngoro, nyaka biro machopo kuom dola. Still challenges ka pok otimore nade? Pok orumo nikech gin part of ang'o? Tiji. Yes. Onge hepo, onge ringo. Okay. Tiyo gi Omondi Long Lilo ne chalo nade? Wuod Ajeni. Kawacho kite, ji mang'eny ne wacho ni ne kang'iyo Omondi to wacho ni Omondi sungre. Omondi no ok sungre. Wan gi gik moko ariyo matamo ji understand kae ni kaka ipon ka kod kaka idhi pon Nairobi giji gin gik moko ariyo matimore nade? Opogore. Kucha nitie languages mokikore. To chien kata inwang'o ka i dwell on one language ma en our mother tongue ma en dholuo. Kiswahili ne problem kuom Long Lilo. Koro ing'e ni ng'eng'ne ka nichome gi Kiswahili to doji mondo kuyo otimore nade? Koro ji ne kawo nosungore, Long nok sungore. Kendo ne ng'ama tiyogo very peaceful and very quiet. Apime mana go Pio Jarumba. Weche gi tin onge. Tim gimokeli pathways. Okay. Sawa sawa. Now, kopogore gi go gita, inyalo yudo ka samoro nitiere kata mana gik moko minyalo konyo e band, kata ma samoro iyudo ka in e gi passion timo. Nyalo bedo kata composition, ndiko wer, nyalo bedo kata mana samoro pango kaka gita ni endi dhi donjo, ma endi tok ma. Inyalo tero ane mana mathin ni bende nitie gik moko machielo mopogore koda gwelo gita. Yes. I'm a music producer. Atimo production. Thum Pauline Nyaimbo mowero go moywak ne abiro Yesu abiro e yawna uru e an ma produce thumno. Gospel. Odhiambo Bulldozer. Mowero wede an ema produce thumno. Ase produce so many varieties en na ni pok gichopo e limelight lakini kata mana e studio kacha cha igogi ok nyal chopo odhiambo ka thum mok produce timore ibiro winjo ka wacho Ramji Studios. Kwa hivyo in gi production studio mamara? An gi production studio mamara which is running mandike ji. Wow. Yes. Magi eki in ka mobiro kowuok kuom gita. Yes, gita ema okelogi. Ase traverse universe ni matin. Asedhi America, was there for 6 good months. Ose nyaka kawa ka, asetiyo nyaka gi, atiyo gi Saida Karoli. Not one, Tanzania? Not ka, kuro for 3 good months. Obiro mana oma ka officially, ok ni warado. Obiro oma kendo officially. Wa sign contract. Okay, ang'o manokelo Saida Karoli maybe fwenyo ni onego bed ni otiyo kodi? Ang'o manodwaro ahinya Natero Tom tich moro kocha. Atommy Sifa. Yes. To jathum maduong' koa Kenya modhi piny moro machielo tiende wang'o kiluongo artist mantie around or gibiro abira. Koro kanobiro winjo kaka Tom gocho to kwayo nani anajua kucheza ile ngoma yangu tagoyo thumno. Mane? Tochungo thum. In wapi wi? To we dogo mi nitakufuata. Mi nitakufuata mpaka kule Kenya. Na nawe nigi ngera moko ma. Yeah. Koro the certain day kabita bita mos. Tawinjo ka Hari Kamau gochona. To wuoyi matin in kure. Tanyise ni an antie ot. Bi town. Tanyise jaduong' aonge fare. Tokoni aoroni bi. Totera e hotel moro River Road iluongo ni Kijana Msafi. Opposite Kajojo. Jojo Wadhi go chieng' ne en gi jatije moro kanyo iluongo ni Ochieng' notho sani en late. Oh, mos. Ah. Watimo mos. Kokoni bi ane ka. Ng'eyo mama tacha ah atemo paro. Kachopo ni to Saida wacho, "Eh, bas, huyu ndo dogo ni mimi nilikuwa natafuta. Huyu ndo mimi nilikuwa natafuta. Mimi niko na show, hii show inaenda miezi ngapi? Nataka tuelewane kama utanipeleka hii kazi." Tatamora acha, "Eh, wapi Tanzania? Ah, kulipoka na dhero sana ah. Wan jothum, wan familia di. Watimo gimoro achiel. Ok dia kucha biro goli kae, an kodi gi nia moro amora. Takon ah, kara ka wadhi to wa sign contract ma inyalo follow up, inyalo ng'e ni ng'ani notimo nade. 3 good months ka an kodi kuro. Koro gitana ni osetemo, osedhira. Ber mage ma samoro nyaka sani pod ineno nikech gitani? Ber maneno nikech gita en dongruok mosekelni. An ing'e janyuolna noweya ka an, an pod am awach ni nobody. Nikech ka pod in e primary school level ing'e ni pod ok pod ia pod ionge decisions mag life, pod idhi adhiya ni ijedhe. My mom died kapod an e klas 6. Kawo mana nyono klas 8 ni ba janyuolna bende baba na be ochako weya. An awuon ayi kenda matimo secondary school. Koro from there to koro nok anyal dhi mbele because nitie joma ne be nowe toka. Ting'e ni sama oweyi sama itelo mbele ing'e ni in gi so many questions to answer each and every day kiduogo godhiambo. Koro I had to push them mondo gibende gilokre gibed ji. Kawuono ni Nyasaye ogwedhogi kila ng'ato e ngimane dhi mbele. Yes. Now, ibiro yudo ka samoro nitiere kaka weche mag thum gi eki thothne ji kaluwore koda samoro kit wuodhe ma udhiye kaka isewacho ni inyalo yudo ni samoro ni in Tanzania kiduogo chako kawi idhi pinj maoko. Ng'ato nyalo paro ni samoro uonge kod family kata mondo mi i maintain kata irit family no is a problem. Owino Ramji bende nitiere kaka en ng'atno endo manyalo wacho ni nyaka sani an gi joga mapango kamaendi ma bende samoro timo magi magi ma kata nitiere school. Yes. Kiwinjo kata ka Tom wacho ni Owino tinde Tom ema nomiya nyako mano. Tommy Sifa. What do you mean by omiyi? Age na cha nong'iya to koni Tom ing'e ni wuonu nokia pando wach. Tom kia pando wach koni e wang'i kama ibete no. Kono mera in ilalo mabe. Oneno kidhi lal. Idhi lalo mabe kae. To in gi nyithindo mirito. Noweya gi kiye, asetemo dhach kodgi. Kiye nodong' kata nyimege mano go bende. Moko Nyasaye nokawo. Koro an gi kiye. Koro giseno nyako ni ema dwa ni odhi orit kiye ka. Ema wayude nyathi miluongo ni Emma. Emily Akinyi. Higa manyien otimo form 4. Wow. Koro being that nyaka nayude e thum ka, ng'ama nayude go be ng'ama kia pando wach, nowuoyo kode ma nyaka wachak dak. Onge kama wasebamie. Kata kawuono dole mogochne mong'ise ni nyako diera adwaro bwana no. Kata aonge machiegni to en obiro manya. Eh, dola gocho. Dola manyi. Sama obiro nyaka dola ni e dhoot ka. Sa tich oromo. Ng'ato ang'ata masetiyogo onge ng'ama onge achopo ga gi ng'ato onge ng'ama tiyogo kata Said ong'eyo nyaka ot kama dakie. Said ong'eyo nyaka dalawa. Ng'ato ang'ata masetiyogo onge ng'ama ok ong'eyo kama aye. Nikech kang'ise ni ing'e be an wuod jathum. To kon ah agombo chopo kanya be natim nade? Ane. Okay. Wa itemo lieko chien kacha chande kopogore gi dhi Tanzania nikech gitani. Ni iwacho ni isedhi nyaka US dweche 6. Inyalo mana miyowa picha matin ni ere kaka maendi ne obiro ma gita oteri nyaka pinje ma oko. Ma gotieno saa 7 asetieko thum. Koro an e gari adok ot tawinjo sim ndrrr. Mano Ramji, takon ma Ramji. To in kama wadang' wuoyi takon ah an e gari we achop kama okwe ang' wawuo. Dakika ma kamrom na chan ah wawach 30 minutes because geche ma Nairobi to ok di predict nang' nochop sa adi. Tok 30 minutes aneno sim tawinjo ah to okay ma koro in thuolo na an thuolo. Ma ng'ama wuoyo kodi ni iluongo ni Alwala Jakadel. Asemedo kabiro Meladen, abiro ga bira budho. Lakini aneno ga kaka itimori nade? Aneno ga tiji kaka igwelo gi techa. Be diher mar biro loka ko penye loka kanye? Loka South Nyanza. Loka South Nyanza. Na ma America to kona okay sawa kara onge wach. Kina gochi sani en otieno. Kanyo mokinyi saa 5 4 kama to kochako aneno sim kendo the same number to kon man manya wuoyo kodi gotieno. Koni to koro en otieno lakini kono to okinyi. Okinyi. To be in gi gama kama gi makama ta kono giga onge go nang'o? Tang'ise ni ah gigi gimomiyo aonge kodgi nikech jonyuol mane onego bed ni hand over gi kuoma ji onge to kon ah gigo to wanyalo yudo. Koro adwaro mondo ubi koni gi Benta Nyakoyugi go piyo Jarumba. Wan e lot manodhi gi Benta mane Benta odong'. I was the Benta Nyakoyugi soloist. pod ni oko nyaka sani. I was the soloist. An ema nadhi gi Benta Nyakoyugi go piyo Jarumba loka. Ma Benta ok oduogo to wan to watimore nade? Koro an I was not an I was selected gi ng'ama ne otero ji. Ne aonge e squad. Kara this thing has been en gima nosega nyaka pang squad matimore nade? Madhi. And I was not part of it. Koro ng'ama ne tero ji came and saw what I was doing. Nobiro ga. Koro en mopenjo to nyathini nyinge ng'a? Nyinge kama kama. To dak ane nyinge ne i jogi. Nyaka obed included in this. En ema nonyiewona gita mineno an go ni. Alwala Jakadel. Kochopo kucha to koni ing'e ni ng'ama kwombo ng'eyo mokwongo agombo neno mana osiepna cha mondi kabetie. Kosa mana timo check up late an mawuok molewo ei. To ng'isa ni ah bas. Koro we did a variety of shows. Then I just decided to come back because pod ne an gi kucha ka koro ne gima ne mona dong' an mano personally. Ne chuno ni koro awe music atim another thing. Mano en ang'o? Number one, koro mondo ibed dhano kucha nyaka idog e school. To mae en another expenses. Kucha ok kaka kucha life is real. Ka wa fake life. Okay. Erokamano ahinya. Now, en gimane ma samoro inyalo wacho ni en the worst experience kata gima nosetimore ni malit ahinya mana nikech gita kata thum? Ma samoro adier adier en gima kata in king'iyo to iwacho ni ka to de ok Nyasaye to de ok an kama antie sama antiere. Gini wasemiso go tho mang'eny. Idho na yie mokwongo. Ndowa, wacho ni ando, iluonge ni andoro. Andoro. Eh, andoro. Tuomo gola wadhi Ringiti to ang'iso ng'ato mariembo gi chien ba giri ni to ok ber. To okona ni aa, gini ting'o ji ma ok in e ng'ama okwongo ting'o. To wadhi to ochako omowa. Kochopo tang'ise bwana, kaka ne ng'ano olorowa ka ng'ano dok ne ok giduogo. Pok achako adok, pok achako adok kendo e chunyna. E adok idho ferry, kanyo ferry owuok gi water bus. Ok achako adok. E dola e be dola ema oduoka kuro, ne ok achako adok. Okay. Dola ema oduoka kuro gi kaluwo water bus kadhi Mbita. Ne ok achako adok. Erokamano. Okay, sawa sawa. Now, maybe iyudo ka samoro thum mar gita ni endi kata goyo gita ni omiyo nitiere jok mathoth mong'ere machalo pinje machalo kaka Congo gini kocha Daliki moko gini Yes. ng'ere mana nikech gita ni endi. Ang'o kata gisetimo gik mang'eny nikech gita. Ang'o ma samoro digomb mondo mi chieng' moro ka gita ni endi okeloni to inyalo wacho ni ah, koro to en gima koro anyalo wacho ni ase achieve makata ka retire to bas. An dagomb na puonjo ji. Nikech onge gima pok anyiewo. Onge gima pok anyiewo. Asetemo investment ma mana mag ngima. Nitie gik mitimo ni moro wang'i. Nitie gik mitimo ni kane pesa ni moro. Ting'e ni mago to ok gin achievement because gin gik manyalo lal or inyalo misuse them or pod inyalo medo moko. Meaning they are not achievements. Ineno. Gima dagomb en puonjo so many varieties so that gima natimo cha, because I believe ni gima natimo cha ok bi rumo. Obiro betie to so many nikech mana kaka kawuono pod wawinjo Kolela notimo ang'o, pod awinjo Franco, pod awinjo ang'o. Ineno. To asetemo, ase inspire ji. Ineno nitie cousin da mago thum ka John iluongo ni Evans wuon Nyalwero. Paro ni ing'eye? Yeah. Mano is my cousin. Kajon Junior. Kendo I'm the inspiration ma moyo neno ogo gita. Chieng' moro korado biro ng'isi. Nonindo e ot, wanindo e ot the whole night kapuonja ng'ise ni, kama, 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 kama. Ma nyaka obed ang'o. Agombo ni mbaka obed mang'eny niya. Ng'ane mopuonjo. Ane, ma Ramji, ma Ramji, ma Ramji. Okay. Koro kata koro ajienge to mor nikech gimoro amora ma dongruok moro amora e bi chieng' ka en mbaka. Nikech kata Muma owacho ni nochakore mana kang'o? Gi wach. Onge kama iwacho ni nochakore gi mwandu, tiwinjo Nyasaye te wuon mwandu te. Dak nowacho ni pinyni nachako gi mwandu. Agombo nogo mbaka na. To mana kang'o? Okay. Sawa sawa, mana Yes. nikech gita. Yes. Bende nitie jomoko ma nyaka samoro osenendi samoro osekalo e lweti ma wacho ni ong'e gita kopogore koda kazindi. Yes. Inyalo kwano nang'o? Moko to pok ong'ere. Okay, mage ma ineno koseng'ere? Moko to pok ng'ama oseng'ere mochopo e level ma kata kobiro kama nitie to anyalo nyise ni, ah, wuod min. En Evans. Ang'ise ni, ah, kaw. To nitie joma kata pod obiro to pod a doubt. Pod awacho ni, kamiye dola biro kunjo wang'e. Dola biro kun, ah, ah. But Evans kobiro to alonyo mang'ise ni, because Okay. Wasegoga mbaka koda jothumbe machalo ma jogita machalo kaka mong'ere mana nikech gita machalo kaka Oywech Malago gini. Bende nitiere moko kuomgi ma samoro nikech ne winjo ki mention Kolela kae ma samoro maybe ne iyudo ka o inspire kata omiyo koro idwa hero gita saidi. Ng'ama koro loko thum mabedo thum en Omondi ka Kolela. Omondi ka Kolela ema loko thum mabedo thum. Nitie sama pod igoye wawach ni kata tijuni inyalo wacho ni ng'ama koro miyo abedo atito kafaya en ng'ane mang'isa ni ineno yo mitluwo ni to aa. Omondi emoting'o buk mar gita mobiro ng'isa ineno bugni. Kotami timanya mondo apuonji kaka odhi mbele. Erokamano ahinya. Ka kanyo to Nyango Raring'o. Nyango Raring'o. Very good guitarist. 100%. Emong'isa ni wuoda mondo itim gimoro amora ma ng'ato nyalo timo musically, tem this way bende. Okay. Koro puonje momiya kawuono ni an gima an ni. Okay, erokamano ahinya. Kiwuoyo e puonj, inyalo nyisowa puonj malich ahinya mogik ma nyaka sani pod ineno ka iyudo kendo iwuok godo ka Dola Kabari, nikech iwacho ni Dola Kabari en ga achiel kuom jothumbe go eko ma nyinge mondo oruchre tek. Nyaka bed ni nitiere gimoro motimo ma right ma miyo pod odhi adhiya en aena Dola Kabari no endo. En puonj mane ma iwuok godo kanyo mineno pile ka pile? Dola nigi strategic plan e gimoro amora ma Dola timo. Ase onge Luoland ka onge jathum ma pok a participate onge. Onge onge. Ok nadhi nakalo. Onge. But Dola nigi strategic plan mar gimoro amora ma Dola timo. Dola ok tim thum ni ji timo thum. Dola ok yomb thum, ok yomb koth gi thum. Dola ok wer ng'ato noting'o pesa, ng'ano okelo pesa wawere no. Onge, Dola timo reason mane? Tok weri, anto adwa yude ang'o? Ok mana pesa, mitimore nade? Okay. Wachni mogik. Wachna mogik gima daher wacho ni ng'ato ang'ata matimo thum. Sani neno ka ng'eny ji ringo go puonjruok gita ji dhi goyo ohangla. Onge ga thum mayot. Kata ohangla tek ateka. Donjo e iye mayot. Goye to tek. Onge gima yot, I'm telling you 100%, especially when it comes to talent. Onge gima yot. Donjo e ohangla ema yot, donjo kuro yot. Adonjo yot. Okay. Lakini goye to tek. Erokamano. Kaka koni donjo tek, gimomiyo koni donjo tek. Kila chombo ng'ato timore nade? Osemako. Koro ikia ni idwa romo kanyo. Koro gima dang'is mana ji niya, macha bende mana genre kaka nitie benga, nitie reggae, nitie ang'o. Koro macha bende wa add mana to ang'o. But puonjri gimoro to be perfect. Okay. Erokamano ahinya. Adwa ni itina gi kamera chande kichwadona gita moro kanyo endo mamit kabisa. To mana mar Dola Kabari moro. Nyathi ma Ober. Dola biro makowa. Asante. Dola biro makowa. Nyakwara Mogi, nyakwara Mogi, nyakwara Mogi ne mit ndi wago mbaka kanyo endo koda Owino Young Boy. Owino Ramji Nyakwar wuod Gaugenya. Very nice. Ma bende omiyowa mbaka kaachiel koda puonj matut ahinya ewi goyo agoya gita ni endi kende mosetere kuonde mathoth kaachiel koda bende osemiye ngima ma entiere godo nyaka gi e kinde ni endi. Chenro en ng'e jothumbewa. Riti Masani, e low producer mar Alex Obado, jo kamera kamoting'o kanyo endo Shitera Steve kaachiel koda Hebron, kaachiel koda bende jatend kamera Collins kata Kolo. Erokamano ahinya bende ne jotenda duto te ma bende mag Ramogi TV. Oriti Masani nyaka chieng' machielo e chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. Mama yo, mama yo, mwana mama, mwana mama, mama ero, mama ero, mwana mama. Shemeji mama, ageno nyako nyathi jobondo. Shemeji mama, ageno nyako nyathi jobondo. Shemeji mama, iparie. Madonjre kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Kuom thuolo mohewo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiwo okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar ochiko higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 billion ne jogo manoyudo lal moro amora to nikod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata lim ofis marwa mantie machiegni kodi kata ywa tol e namba mar 0711 030 000. With Direct Line Assurance, every day is sure. Par ni Royal Credit ma gin jokanyo manikod pok mathoth e Direct Line osewuok oko mar neno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiw okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otelo e kinde duto. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Penj Laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Koro min odi ema threatening. Old age is catching up with you very fast. You are turning to be a force. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Abiro cha, aneno ang'o, mabiro cha, nyaber to aneno. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Nyakwa Ramogi, Kenya e ratil. Raila has a space to say what he, gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka e Supreme Court. E we awatieki. Oliet nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition, wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto ma gikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Ramogi Ajwang' dakika en 22 tok saa 3 mar okinyi makoro nyiso ni wasedonjo achiel kachiel e twak e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyio nagi. Porane wacha ni to piny Kenya ochomo kanye kaluwore kod weche mopogore opogore matimore e pacho kae. To rawere to neno ni piny Kenya ochomo kanye ahinya to gi sani maduol matimo nonro e pacho kae Infotrack noyango ni atamalo 57 mar jo Kenya sani koro yango ni piny Kenya ochomo kama rach. Kopogore kod mano, odiochieng' manyoro bende ne waneno ka kanisa Anglican kotelnegi kanyo kod Archbishop Jackson Ole Sapit bende nogolo duondgi ka koro gikwayo sirikal mar mondo mi one ane kaka nyalo chungo ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany kata lecturers madhi mbele pacho kae kaachiel kod chulo ute thieth mag ji giwegi gopegi ma sirikal nitiere godo mar mondo mi gidhi mbele kod thiedho jotuo mamanyo thieth e ute thieth mag ji giwegi to chudo gi okumba mar thieth mar SHA. Mago kaachiel kod weche mamoko matimore pacho ka Nyakwar Ramogi Ajwang' wadwa twake achiel kachiel. Bed thuolo mar chwalonwa pachi ote moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236 000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga, yiena mar mondo mi arwak rawere mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Achako kodi Kennedy Sankara, oyawore ichiew nade kendo machiegni twak. Achiew maber Joyce, en okinyi maber kachopo ka wagone Nyasaye erokamano nikech wangima duto waseneno mang'eny e Kenya ka. Mokwongo agonu erokamano kaka Joramogi nyocha chung' koda motegno ka nyocha awito babana kendo koro kawuono aduogo. Mae show maduoge mokwongo nyaka nyocha awuog dala. Erokamano. Amor ka wadwa twak e weche ma chando jo Kenya okinyi ma kawuono. Machiegni ahinya twak okinyi ma kawuono. Sandra Juma oyawore ichiew nade kendo machiegni twak. Achiew maber mana in gi jowinjo ma neno odiochieng' ma kawuono. An ae asomo e mbalariany mar Cooperative University to an member mar Young Captain. Arwako ji duto mondo bi wachuru kaka chal mane chal mar Kenya. Machiegni twak okinyi ma kawuono Sandra. Mark, machiegni ahinya twak ichiew nade? Achiew maber Joyce. Aru maber kabisa. Ago erokamano kuom chopo ka mondo wapor wach kaka wanene e angle bende mare ojende. Wagolo pachwa makende maonge gimoro amora kata chochni moro amora madang' riwa e weche magegemeo upande machielo. Ma ya Migori, Suna East, kamoro ni Korego. Erokamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono Mark Gingo. Cindy Atieno oyawore ichiew nade machiegni twak? Oyawore ahinya Joyce, achiew maber. An japuonjre skul mar UoN kendo amor mar bedo kae mondo wawach weche ma thago jo Kenya kata mantiere e yo maratiro. Machiegni twak okinyi ma kawuono Dickson Aluoch machiegni chiew nade? Erokamano. Mokwongo amoso nyikwa Ramogi Ajwang' gi joma nenowa kamoro amora mantie. Warwako wacho ni weche opong'o piny. Koro sama wariwore kama wawacho wago mbaka waneno kaka piny dhi. An wuod Uyoma kamoro ni Katweng'a, koro jochianda jo Uyoma, jo Rarieda mantie Kiptiun mondo wapor wach kaka gik moko timre Kenya sani. Machiegni ore twak okinyi ma kawuono. To kwachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi wawinj ane ripot mane olosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Lydia Okeyo kama kanisa mano mar Anglican kotelnegi kod Archbishop Jackson Ole Sapit odiochieng' manyoro ne gichwalo ng'ur margi ne sirikal ka gidwaro mar mondo mi sirikal one ni otieko kata oneno ni oporo wach kod jotije mag mbalariany kata lecturers mar mondo mi gidhi e tich kaachiel kod neno ni gichopo kare dwaro mag ute thieth mag ji giwegi mondo ute thieth ma kamago odhi mbele kod tiyo ne ute thieth mag ji giwegi odhi mbele kod thiedho jotuo manitiere kod okumba mar SHA. We wawinj ane ripot ma kamano mondi. Ne en romo manokelo kanyakla jodolo mag kanisa mar Anglican, romo manobagi e kanisa ma All Saints Cathedral e boma ma Nairobi. Kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj mbalariany ma osebedo kadhi mbele pacho ka, jodologo okwayo piny owacho mondo orangie yore tieko ng'anyogo ka bende gidwaro mondo mi SHA ochul osiptende ji giwegi omenda maggi mar neno ni oganda odhi mbele gi yudo thieth e osiptendego. The constant strikes by university lecturers compromise education standards and terribly frustrate parents and students, leading to change education calendar and loss of time and financial resources. Government must swiftly act to address the lecturers' grievances and solve this perennial problem once and for all. We demand with Kenyans that SHA puts her house in order and prioritize payments of funds owed to all hospitals to enable them to continue to offer services. Gidwaro mondo mi od bura okadh chik magayo campaigns ma ohiu magiwacho ni kelo liet mar siasa ka bende giseyo chenro mar empowerment program magiwacho ni konyo mana moko kuom jo Kenya to thothgi to ogwonyore gi pado. We shall seek that Parliament make or pass a bill to outlaw early campaigns. We demand that the country's leadership consider a workable plan to stimulate and spur the economy, and especially aside from the so-called empowerment programs that seem discriminatory. Jodologo dwaro mondo mi piny owacho miduol mar EACC teko mar mako bura e doho ne jogo moyud kod mibadhi kaka yor yo buche mag mibadhi ka bende giseyo okang' mar piny owacho chuga put mageto chulo jogo maneno midhiere kinde ng'anyo chenro magiwacho ni inyalo taa gi migawo marango ratiro mar oganda Kenya National Human Rights Commission. We see no reason why these commissions should not be mandated to task the task at hand, and including preferring any judicial interventions, that EACC be granted prosecutorial mandate that would enable them to perform their duties without interference from the Office of the Director of Public Prosecution. Gidwaro mondo mi piny owacho odew ywak governors ewi chenro mar timo ng'iewo e piny owacho kokalo e yor mbui kata e-procurement kendo girie kuonde ma ng'ikruok nyalo bedoe kapok giketo e tim chenro ma kamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Winjo kanyo duonda mano mar riwruok mag jodolo mano mag kanisa mag Anglican odiochieng' manyoro. Adwa nachak kodi Cindy Atieno. Nyaka sani ka wang'iyo ywak kata ng'ur mopogore opogore ma timore e pacho kae, ahinya ahinya kotudore kod gigo mane jokanisa koporo wacho. Gimulo kanyo ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany, gimulo kanyo weche mag okumba mag thieth mag SHA. Tadwa ni penjo ma kama apenji kaka achiel kuom jopuonjre mwantiere godo kendo mapod somo e mbalariany mano mar UoN. Ng'anyo mago mag lecturers ma sani koro dhi mbele e pacho kae. Sirikal nyaka sani podi odagi poro wach kod lecturers. Lecturers kata obedo ni jatend migawo mar somo nobuogo gi mar mondo mi gidog e tich, giwacho ni oyo ok wabi dok nyaka chop dwaro marwa ayanga. Mano nyiso ni piny Kenya ochomo kanye ahinya ahinya to e sekta mar somo e pacho kae. Cindy. En gima lit sana ni mbalariany jopuonje nyaka gom mondo e korka sirikal owinj wechegi. En gima lit ma ok onego bed ni timore e piny kaka mar Kenya. Jo kanisa mar ACK, jo kanisa mar ACK of course nigi right mar luongo press briefing kata conferences mondo gi address gik ma gineno ka ok dhi maber ei piny mar Kenya nikech gin gi the moral compass mar timo kamano. Koro wach mar ni ibuogo jo jo jopuonj jopuonj mbalariany ni gidok e tich kokamano nitiere repercussions mabro luwogi ok ane ka en wach maber. Ka an gi wach kodi Joyce kata ka an gi wach gi Sankara, aketo Sankara piny anyise niya, mae gima dhi mbele, mae gima dhi mbele, wanya timo kamae, wanyalo loso weche gi e yo ma kama kama. Lakini ok anyise ni kok waloso gigi to abro timoni kama. Onge solution madhi wuok kuom threatening jopuonj. Matter of fact, wan kaka students ema wahinyore. Nikech koro sani wan ot, onge gima watimo, ok puonjwa. To nitiere joma neno ni ati ni by next year gidwa ni gi tiekre gi weche mag school, gi graduate giae nini. Lakini koro ineno ka wach mag strike kata ng'anyo mar jopuonj ni dhi miyo joma graduate sudo time mar graduation, which is not right. Koro daher ni sirikal obed piny gi jopuonje, gilos wechegi, giwinj issues ma gin godo mondo jopuonj odog e skul. Yeah. Ilero kanyo makare ahinya kendo mano bende geno kar ni nyaka sani jopuonjre ka nitiere ot onge gima gitimo to ginyalo bedo idle ma gidonje kata e gik moko ma ok ni kare. Mark, in bende karwaki e twak okinyi ma kawuono, pachi kotudore kod ng'anyo mago mag jopuonje mag mbalariany ma nyaka sani aparo donjo odiochienge mar 9 to onge gimoro amora mosetim. Lecturers bende onyono ni ka sirikal ok ochopo dwaro magwa duto mano koriwo osara mapok ochulgi kaachiel kod chopo e winjruok kata CBA manyien mowinjo bed ni gikete kokgi, onge gimoro amora mabiro bedo kadhi mbele e kuonde tiegruok mamalo ma pacho kae. Erokamano Joyce. An kod weche mang'eny ahinya e weche mag somo. Nikech waduto wayiere ni somo e gima kelo romruok e gweng'. Kendo iyudo ni ka skul nitiere ma nyithindo nyalo dhi ni some to at least ka giduogo dala to ginyalo duogo na kod paro maliw manyalo konyo dongruok mar gweng'. Sirikal onyingo ng'e mokwongo ni education kata somo chalo investment ma jonyuol o investe kendo gikene kabisa ka gi sacrifice present present gi I mean development mar present gi masani mondo mi gikony nyithindo mondo mi kiny nyithindgi obed gi kama ber. Tiyudo ni sama koro ng'anyo ni dhi mbele kata economy marwa bende wahinyore nikech ang'o sama lecturer ogomo kata mana mama mboga mauso alot chande ebo hinyore nikech ang'ono nyathi skul chande nyaka ang' chiem to koro gionge sikul nyiso ni seche moko ginyalo bedo ni gidok dala to kata kok gidok dala gin agina ka janyuol hinyore nikech ochulo hostel ochulo school fee lakini somo ok timre nade ok dhi mbele ma ere ni keto nyithindo akirikiki marach kabisa nikech yudo ni seche gi koro gin kata mana idle giwuotho awuotha nyalo kelo kata na tungni e ngima mar nyathi inyalo yudo nyathi koro donjo e weche moko mag kong'o kata mag mer kata mag oledhi matindo tindo gi eki ma ketowa kama rach nikech adieri kwaneno to waneno ni sirikal ok odich kod weche somo sani ineno ka giwuotho kendo omi women rep omi wabunge gimoro miluongo ni empowerment kendo giwuotho go e kor piny te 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 ka giwacho ni gi empower kare ang'o momiyo onego wa empower e piny ka molo gimoro amora aparo ni en somo e nikech kwadwa wacho ni empowerment timore adieri onego bed ni wa empower ng'ato academically and educationally mondo mawach niya ka wa sacrifice sani wawe timo gik mang'eny madongo matindo tindo mag siasa mag campaign mar manyo relevancy to waket maino e weche mag somo. Wakwongo wadog chien matin. Nitiere gima iluongo ni CBA ma sirikal osebedo ka gisiko giywarega kabisa kod jopuonje mag mbalariany. Ochakore chien kocha cha nyaka sani 2017 nyaka 2021 mago pok obedo ni pok gichopore e winjruok. Tiwinjo seche moko ji odhi madho chai e State House. Mano ji omadho chai ji otimre nade oya kanyo. Koro wawacho ni to ere gima mit onego bed ni wang'iyo ni wachamo chai ni eri kendo wadhi yudo handout mar siling 10,000 wapamo at the end of the day nyithindwa to koyudo somo kiny nyathi monego bed ni graduate duogo tiyo e Ramogi kaereni pod obedo e sikul higni 8 to janyuol to osetimre nade osechulo pesa ma hinyo janyuol kendo janyuol hinyre malich kabisa nikech hostel tichulo dwe ka dwe ma wuon hostel dwa ni mondo itimre nade ichule. To sama ichule ni eri nyathi cha cha ok osom. Ma kelo kendo pressure kuom nyathi nikech sama lecturers biro duogo e sikul nyiso ni nyithindo ka dhi somo e saa matin kabisa nyalo kelo negi pressure mang'eny kabisa ma kata in terms of academic wise ok ginyal kalo kaka timre nade kaka dwarore. Koro an gima anyalo wacho Joyce en niya wan kod weche mang'eny kaluwore weche mag somo ma sirikal pok omiyo maino to mano e morwa ni mondo mi gitem gi matek kabisa mondo mi giwach ni somo ni e gima duong' wanyalo timo we wami nyithindwa gi somo mondo mi kiny wabed gi a country. Erokamano. Korka kori Sandra, ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany madhi mbele kaka in bende in achiel kuom jopuonjre mantiere godo e twak okinyi ma kawuono. Sirikal owinjo bed ni timo ang'o mar mondo mi ng'anyo ma kinde ka kinde orum ane e pacho kae nikech sani koro ero lecturers ong'anyo. Kiny kiny kendo wabiro chako wawinjo ka group machielo ong'anyo. En ng'anyo ma kila sa ka sa ma jopiny kinde mathoth wacho ni dhok ma sirikal winjo en ng'anyo. Bende owinjo bed kamano ni ka ji ok ong'anyo to sirikal ok nyal winjo dwaro margi. Sandra. Erokamano Joyce kuom miya thuolo ni mondo agol pacha e chal mar Kenya korka somo ka. Mokwongo adwa wacho ni sirikandwa ma Kenya mar Kenya ni onego gibed piny mondo gilos anena wach ni dichiel orum kabisa nikech ok en gima ber ka seche te seche duto jopuonje ng'anyo gomo ni wach achiel. Ma gimoro ma inyalo ok apar ka nyalo tamo jatend sirikal Kenya ni. Nikech ma kiyudo ka nini buchni meetings ma gidhiye tiyo gi pesa mang'eny ma dwa chalo mana gi pesa monego inyalo chul at least inyalo chul jopuonje mondo gidhi okony nyithindo e skul. Mar ariyo, sama ji nie e ng'anyo kama, koro kaka wan wa joma nyiri, ing'e ni at least sama in e in focus gi somo, at least ok idonje e timbe moko maricho richo. But iyudo ka sama in idle, ibedo lazy at least sasa ichako paro gik moko ma idonje gik moko tim moko maricho richo. Kata kaka inyalo yudo ka nya university odonje timbe maricho kaka ma tiyo gi drugs, gik mok ber, kui nini janyuol be miyo janyuol tich matek nikech chulo rent to onge gimoro ma nyathi timo kanyo, ok en gima ber. To pia ma mogik iyudo ka sama koro ok wasomni, owacho ni nyathi ma somo nini course mar daktari, ing'e ni ng'at ma kamano ing'e ni koro ok odhi bedo kata daktari mochimo yo nikech osomo gini nus to ng'anyo bedo osomo nus ma iyudo kata ni chieng' moro koyudo tich ema kelo tabu, iyudo ka ok en daktari maber mo onini osomo gino moelewa. Koro gi luor makende akwayo sirikand Kenya mondo okonywa e wach mar somo ni o prioritize wach mar somo mokwongo koka gik moko oluw chien. Erokamano. Korka kori Dickson, kaluo arwaki e twak okinyi ma kawuono. Wach mar ng'anyo mag lecturers wang'e ni ma ok en mokwongo to ng'anyo ma kamano osebedo ka kelo ajema ahinya ahinya to ne jopuonjre winjo jopuonjre mantiere godo e studio kaka giloso. Ng'anyo ma kamano miyo gibudho e skul kuom kinde malach, jomowinjo bed ni graduate kata isidho kondo nyaka koro rit kuom thuolo malach. Ang'o mowinjo bed ni timo? Number one, sirikal mar Kenya no promise jo Kenya wheelbarrow gi promoting mama mboga. Manifesto was more on empowering gik ma are not necessary. To many a times, ker mar Kenya compare ga Kenya gi pinje adek, and I've asewacho ma kuonde mang'eny kata mana e yor ndiko. Ker wacho ni odwa ni Kenya ochop e level mar piny iluongo ni Singapore. Kendo wacho ga ni odwa ni Kenya ochop e level mar South Korea. Kendo wacho ni Kenya nyalo chopo e level mar Malaysia gi Israel. To wati gi Singapore as an example. Kirango rapim mar mwandu mar jo Singapore gi ma dho ngere luongo ni GDP, biro ne atamalo more than 20. more than 20% of the Singaporeans' GDP, as well as South Korea and all those countries, their health and education. Tiende ni market is the most critical. Ma kibedo ki empower, then there's more likely kata mana GDP mar country no, economy mar country no dongo. Mano pogre gi thurwa ka. Nikech thurwa kaendi, education pod en privilege. To en privilege ma is coming with a lot of conditions. Yeah. Iyudo ka kata mana apart from capitation, kata mana koro chulo university and whatever, kata mana kwa dhi e ground, apart from kata mana joma nyithi school makoro ni university ma ywak, even joma ni e high school, kata mana mod mar CDF mobedo allocated, en based on who you know. It's a privilege. Koro iyudo ka mano miyo wan kaka jo Kenya pod wan chien kabisa. Nikech at this generation, onego bed ni waywak e gik moko mopogre. Yeah? Nikech here youths are crying for unemployment, jonyuol ywak ni there's no money to pay fee, as well as jopiny ywak ni there's no health, SHA is not working and everything. So my say is that mana ka chop kuma sirikal will prioritize education. And I'm happy that it was not devolved, but kata kok nobedo devolved, we are not seeing much impact. Nikech mana kaka dakteche ywak, be kaka koro chal kaka jopuonj ywak, and you know, in education sector. Me, I'm an educationist by training. Koro it's en gima lit, en gima tek, but we pray that one day ochopi. To jo Kenya be koro wigi oyawre. Koro next time kibedo presented manifesto, if someone, wan kaka Josephina kwa keloni education in our manifesto, to ng'ato keloni wheelbarrow, you choose. Nikech koro in ming'eyo kuma wuoche digo. Erokamano. Sankara, into korka kori weche mag somo ma koro waneno ka nitiere kod ng'ikruok, to ok en somo kende, nyaka sekta mar thieth, ute thieth mag ji giwegi, to mago manitiere kor gwenge, ma nitiere bo riwruok mar RUPHA. Sani ka jatuo dhi kacha gi okumba mar thieth mar SHA to giduoke giwacho ni oyo SHA ok wakawo. To wang'e ni ute thieth mago mag ji giwegi mantiere kor gwenge ema jogo manitiere dala kata e rural areas thoro dhiye. To koro kok gikaw SHA, jotuo ywak ni wasechulo SHA, ero nowach ni SHA nyaka ichul e higa. To kidhi e od thieth kacha ok iyud thieth makare, kata itami ni nyaka koro ichul cash. Sharon, sorry, Joyce, erokamano. Ing'e ni ang'iyo luongou machalre. Erokamano Joyce, koro kuom miya thuolo mar ariyo mar koro twak gi jo Kenya e weche ma koro hinyowa mogik. Ahinya ahinya ipenja mokwongo ni to Kenya ochomo kanye? An kaka Sankara, kaka jatend rawere e chama mar AFC Party, aneno ka Kenya ochomo bugo nikech sirikand Kenya Kwanza muodo uchumi wa ka peremende. Sani gimakore ni gin e broad based. Broad based ni en kama ok iwuoye, ok ikwer, yani ok ikwer gimineno marach. Kikwero gimineno marach, tinyisi mana ni waluwo kodi Kasipul Highway. Kasipul Highway en kama igoye ji gi kidi tilawe ji go jala. To kowe mano, osiepa moro owuoyo e weche mag rapim mar mwandu kata gimidendo gi dho ngere ni GDP. E Kenya kaka irango GDP marwa, atamalo 4.5, gi nukta 3 ema dhi e weche mag thieth. Mano pod ni piny mokalo, ma mano bende kata ki katiba, katiba nitiere gi threshold gi dho ngere monego bed ni GDP percentage ne dhi e weche mag thieth, somo kaachiel kod arita. E pacho ka weche mag somo gi chalo mana ka gimi kony mikonyo godo jagunda kele pacho ka mondo okony godo jorotenge. Ok en gima sirikal okawo kete maino kaka ting' monego bed ni giting'o ne jochul ushuru. Nikech kawuono ka wawuoye kuma Kenya ochimo, Joyce, ere kuma Kenya ochimo ka jopuonj ok chul? An e board of management mar secondary school. Capitation mar pesa mar nyithindo monego gichulo e wi nyathi ka nyathi. Sirikal kelo sama gidwaro kendo gikele sama term dhi rumo mondo pesa ni ochok oduok malo nikech chik wacho ni ka capitation okel to koti kode nyaka duoke. Ikele sama third term kaka ji dhi loro koka pesa no biro. Development projects mane skul opango mago koro modho pi. Ka wadhi e weche mag thieth, an nyanyisi ni nyocha awito babana kendo nyocha wuotho gi baba e osiptende mang'eny Kisumu. Tadwa nyisi ni SHA no en gima muhimu ka private hospitals kata osiptende mar ji giwegi nyalo kawe. Gimomiyo inyalo yudo kidhi e osiptal maduong', regional hospital, Joyce, onge gi vital drugs. To kiwuotho idhi e osiptende mag ji giwegi, tiyudo yedhe ma ochung' ka, yani yedhe mane imanyo e osiptal maduong', ok adwa luongo nying osiptal. Awach ni idhi e osiptal A, Ma en osiptal maduong' ma regional facility, inyisi ni yedhe gi ne wasetimo order, gibiro biro next week. Daktari ting'e onyisi ni jatuo onego chuo gi yadhni in less than 24 hours. Idhi timo nang'o? Idhi osiptende mar ji giwegi, iyudo ka yadhno nitie. Kaka jogi yudo ga yath, to osiptende ma onego bed ni bedo gi yath pod otamo wang'a. Emomiyo ka SHA ok nyal konyo jopiny e osiptende ma ji giwegi, tineno ka koro sirikand Kenya oloko kata koro gigo punda gi ngimawa bende. Ka gise nikech uchumi gimuodo ka peremende, health bende koro giloko gigo go punda. Ng'ama okawo mang'eny ema yudo mang'eny. Kenya ochochni, Kenya ochochni. Ineno ka jo Kenya atamalo 57 wacho ni Kenya ochomo i bugo. Nikech ka ji ok nyal chiemo, ngima cost of living, sirikand Kenya Kwanza wacho ni ngima economy o stabilize. Kendo ji ni maber, ok wadagi. Economy no tiyo mana malo kanyo, tiyo ne Ruto gi lange. Nikech economy matiyo, onego bed ni an kaka Sankara ka an piny ka, awinje. To cost of living ok en mana bech mogo kende. Mogo giwacho ni nowuok 250 mochopo 165. Giwacho ni nengo mag chai owuok ka yuto ne owuok e bilion 154 mochopo nyaka bilion 250. Lakini e ground ka an ok ane gino, ok wawinje. Economy no mornwa mana ka kulundeng'. Economy stable no, en mana mor ka kulundeng', nikech ka economy tiyo to chikwa kacha Joyce wuok chiga. Jo Kadiju biro nyisa ni Sankara economy tiyo, nikech kadhi Kadiju Primary School tayudo ka nyithindo nie school. Kidhi Ayaro to nyithindo somo, kidhi Renja nyithindo somo. Kiwuotho Kisumu East kanyo, shida chalo mana gi ma jok mantiere koni gi bende winjo, manyiso ni economy no oruombore. To kendo kok watang' design ma jogi nyodho godo economy wa ka peremende ni, ok wabi chopo 2027 ka wan gi uchumi. Uchumi no biro mana bet mar joma tin. Iyudo ka jomoko nigi pesa mokalo, chalo onyinjo. Ing'e ni onyinjo, onyinjo en winyo magero ot, to wuotho kochoko yugi to soyo e ode, ma kendo koro ode no chak sine chak owuok oweyo. Mano e kit josiasa ma Kenya, okwalo gima ok onyal chamo. Iwinjo ni ng'ato okwalo bilion 2. Joyce, bilion 2 kikwalo, kitiyo gi bilion 2, inyalo chamo bilion 2 higni 80, manyiso ni onyuoli tichamo bilion 2 ni nyaka itho miwene gundi. Iwinjo ni ng'ato nokwalo 104 billion, ng'ato okwalo 15 billion. Kawacho ni Kenya chamo ka peremende, ariambo, nikech peremende gima inyodho to dhi ok duogi. Koro nyaka wan kaka jo Kenya wang'e ni sani koro yiero biro, wadwa yiero ng'a gini, wan be wachiew. To kata ka wachiew, shida pod nitiere kae, nikech ng'ama odenyo tek sana mondo oti gi wiye maber kochopo e ballot. To kapod entiere kuomi, odiochieng' manyoro e kinde mane jodolo mago mag Anglican kotelnegi kanyo kod Jackson Lisapit bende ne ging'iso od bura mar mondo mi okal chik magayo weche mag goyo siasa ma ohiwe pacho kae, nikech wang'eyo ni sani koro pok wachopo time mar campaign mano motelo ne yiero mar higa mar 2027, ka bende ne gisiemo jotelo manitiere e sirikal ma kinde ka kinde gidhi e kor gwenge ka gigoyo wechego miluongo kanyo ni empowerment, mwang'eyo ni sani koro ichwale kor gwenge mopogore opogore. Bende mano e gima jopiny dwaro gi sani, weche mag siasa mohiu kaachiel kod empowerment ma jatend piny kaachiel kod lange siko tere gwenge mopogore opogore. Sankara? Onge empowerment kago, mago propaganda. Empowerment en structured process. Wang'eyo ni pesa igolo e aguch kanye to timo ang'o. Ok en gima kiwuotho kae kata ni wuotho galufu idwa pogo ji. Dimi Ruto dimi ma pesa mwanyal. Mokwongo wuotho mar speaker mar od bura mamalo moluor Moses Wetangula e weche mag empowerment en ataro mar chik, nikech speaker en ex official member of the assembly. En ok en gi side ne, en ng'at mochung' kende. To mano nyisi ni bunge wa omak mafuanda. Emomiyo kata Ole Sapit wacho ni mondo lok chike. Jogi ok nyal, mane chalo ng'ama oloro ne dhiang' kisima, mane kuma gimodhe. Siasa mag oyiwgo ema konyogi. Ing'e ni kata weche mag basari, ipenjori ni to koro basari otudore nade gi sirikal. Ere tiende mondo sirikal okaw pesa ne omi ochul institution ma otelnegi gi sirikal mondo ochul sirikal kendo pesano. Ok gikaw pesani to gitere e school direct ochul ne nyathi. Ok ginyal timo mano nikech siasa moyugi mano chiro ma giloke ema ginyiewe dhano. Sani kigolo empowerment, moko oserem sipwap osescore D e weche mag performance dala. King'iyo mbunge kata kaka mara Shakil Shabir, kipenje nang'o misetimo Kisumu East ka higni manyise bede od bura ka, zero. Ang'o motimo? Owuotho gi Coartem e ot ka ot oyudo dayo moro motiyo nindo. Omiyo Coartem, wawe achik Joyce, omiyo Coartem ni mano empowerment. Magi gik ma nyaka watamre. Awacho ni empowerment en structured process. Wang'eyo ni pesa wuok e od bura, I mean od bura kalo budget. Mbadi golo pesa no, pesa ni idhi los godo yo mowuok kanye kochomo kanye. Ka en weche mag thieth, osiptal nigi pesa manyalo nyiewo godo yath. Jatend piny katimo empowerment kara giwuothe osiptende gidhi gi empower jotuo, giwuothe gi dakteche othiedhgi gichiwe yedhe midwaro. Ng'e ni kata shashwane, shishwane, ginene SHA, iluonge ni SHA. SHA ni inyalo dhi e osiptal Joyce tinyisi niya, idhi ni idhi thiedho malaria. Samoro nyocha isechudo to gik kata dwe mar 8 kapok nye gikelo weche mag premium michulo higa achiel. Koro inyisi ni chul 6,000 mondo iyud Panadol mar siling 20. Mano empowerment adier. Koro nyaka wachiew kaka jopiny mondo wanyis josiasa niya, oromo. Ok onego wachiew kaka jo Nepal nyocha ochiew cha, lakini wanyalo chiew 2027 e ballot. Wa wanyisgi ni koro kaka unene ni opogore gi kaka wanene kaka ojende kendo kaka jo Kenya. Dickson, nitie gima ida medo? Apani tabu mar jopiny en ni most of jopiny we are very ignorant. To mana aside gi I'm in agreement with gima Ken owacho. Gimomiyo jo iyudo ka most of these things are happening, iwacho ni ok ada, I'm not attacking anyone, but sama group of jomok ong'eyo gimoro, ma dho ngere wacho ni fools, o make a decision to giketo ng'ato on top, then the system wabedogo, dho ngere wacho ni we build a confederacy of fools. Gima timre ni every spending in Kenya, gimomiyo we have a financial year, is that bill bedo proposed and everything bedo budgeted for. Koro wacho ni all of the spendings ma should be used in a given year are all budgeted and are obedo passed at parliament. Yeah. Koro ka sama inyisowa ni you know nyaka wabed koni nikech koro wanya donde gimoro wanya yudo gimoro, yet there's a budget that is legal that was passed and assented. Budget mobedo okale od bura ma president ogoyo sei ma jo Kenya odhi gima wacho ni public participation. Koro ka ignorant mar people mane kuma joka wakili Willis wacho ga ni jomofuwo mage chiemb joma riek, yeah? Nikech koro sama inyisi ni women rep wawuoth kama mondo wayud pesa empowerment, yet budget nitie, then nitie kaka itugo gi jopiny. So that's what I wanted to echo on. I don't believe in those so-called empowerments because we have a budget in existence that was assented and is working. Yeah. Nitie gima ida mede makin be? Joyce, an ahero weche ma ikolo tiendgi. Amor kod gima Sankara owacho kod gima Dickson temo kelo. Ing'e ni sa asaya ma wan gi gima iluongo ni empowerment nyaka wabed gi accountability. To sani apenjora niya, pesa no ere ng'ama biro miyo accountability kata miyo audit ni mae kaka otiyo. Empowerment nochakore chon, ok ochakore kawuono, ne ok ochakore nyoro. Te nyaka ka dang' iwuoth kuma ochakore te, dang' imanye kata gima osetimo, mosiew ni mae gima otimo. Koro empowerment ni en siasa. En siasa ma dhano chako manyo godo relevancy. En siasa mohiu. En siasa mohiu ma dhano manyo godo relevancy. Mago levy. Koro an gima wacho Joyce en ma. Ok abi mor ka wacho ni wan empowered kapod waonge fish processing industry Nyanza. Ok abi mor. Ni rech pod yaya Migori, rech yaya Kisumu, rech yaya Siaya, rech yaya Homa Bay, karingo ng'wech nyaka Thika to be processed. Yet ne wanyalo construct industry moro Homa Bay, kata mana Kisumu, kata mana Siaya, kata mana Migori, manyalo offer employment ne ojende, ne mine man kanyo. Sama okelo industry chande Migori kata Siaya kata Kisumu, tiende niya wadhi bedo gi dongruok. Sikul idhi ger kanyo, jopuonje indiko. Sama ji chako nyuolore, osiptal nyaka timruok nade? Nyaka ger, nikech dhano dwaro thieth. Jok matiyo e kampuni kanyo gi jopuonje mapuonjo e skunde malwora kanyo ero, nyaka koro wabed gi dukni ma ji nyiewe kendo ji chieme. Aparo ni mano empowerment monego bed ni sirikal timre nade? Miyowa. Mano e gima koro iwacho ni the region is is empowered. Maka maka paro gi kanyo mondi. Ong'ada to wach ma adwa medo ni mana gi line achiel gi gima owacho. An kaka onagi kabet ka, empowerment madwa winjo en wach ma osiepa nowacho. Nyocha an Homa Bay wige 2 mokalo. En wach malit ni rech pod a China biro go gunia To wan gi nam Lolwe maduong' nam Ataro. Kata sani kaluwore kod jogo manitiere e sekta no mano mar fisheries, giwacho ni atamalo mar rech mawuok e pinje maoko mabiro e pacho kae odok piny. Ok An ging'eny koro ahinya awuoyo sani. gima nyocha Sani koro aneno. gidok piny. Nyocha aneno ka rech okel gi pickup. Tapenjo osiepena to jokama. Ma koro wagero the paya, iluonge ni the paya. Ere gimomiyo rech pod wuok oko kikele uso mana ka? To ka waketo mainowa e weche mag empowerment ma authentic, weri gi moko mag oiw miringo godo State House kagi, wabiro yudo ni wan gi fisheries e Lake Victoria ka mapidho mana rech ma organic mawuok e nam ka to wachamo kaka jopiny. Iyudo ni rech wuok oko to rech kata mathin mantiere kani nyisa ni yawa Homa Bay nyaka Kisumu, Kisumu nyaka Nairobi, Nairobi nyaka Thika. Mane kuma lowo ne nitiere thuolo mane inyalo gere fish processing company ma wan kaluowa ne waonge gi kambi minyalo kara ere kaka wadwa empower jopiny. Koro onego bed ni empowerment mwawuoye gin gik mwaneno. Kidhi Migori, niang' mipuro kacha cha, jopur niang' ka bende giyudo pesa mar niang' gi ma gipuro ni koso ooyo. Nyocha ineno ka jatend piny nyocha otimo levy moko e State House ka notim empowerment. Nyocha iwinjo ka vijende owuok odhi e mbui ka giywak ni nyo oluong gi, ochung gi, ogogi picha gi kombe gi tent gi sufuriechni gi apikni, lakini ka piny oimore to mudho lal gi empowerment. Empowerment no kamano. Mano gima ok wadwar wan kaka ojende, wang'eyo gima wadwaro. Nikech sama iketo fish processing plant Kisumo, iketo moro Homa Bay, wanga bo uparore ni Kigoto koro nyaka reg mogo mondo jogo Homa Bay oyud chiemo. Kidhi Mirogi kacha cha to nguru irego to nguru iuso. Wan gi empowerment, ok moko miringo go ewi mtoka ewi Prado. Tiek mondi kae to sin. Ok mitna kata matin. Atiek mondi donge. Amor ahinya kuom medo mar China no. Samoro nok ang'eyo lakini koro ang'eye. Koro Joyce, an anene e yo mopogore. Ing'e ni seche moko wanyalo bedo ni waparo ni jomotelonwa ong'eyo kar ok gikia. I mean kare gikia. Kik ipar apara ni ng'ato ang'ata ma seche moko is in a leadership role is aware of gima gitimo. Sometimes gikia kama definition mar empowerment no ni en ang'o. Gikele akela ne jopiny, ka gisekele to giparo niya, ka gikele nikech oya kuom jotelo, ibiro wacho ni mano gima ka, mano dwaro joma ni seche moko ok obedo exposed kendo gionge awareness. Koro nawacho kama, devolution state niya, resources onyingo kony the locality, area mar locality ma gintie. Pok aneno, in isewinje ng'at mondiki Masai Mara kacha cha moya Migori, matie Masai Mara kacha ni koro en kata mana e gik moko to do with gik monyingo bedi konyo jo Masai Narok kacha cha. Ok inyal yudo e yo mayot. Gino konyo joma ni kanye, joma ni Narok. Koro wabende rech wacha, wadwaro ni wabed empowered. To kaka obedo empowered en ma, wadwaro ni mondo mi sirikal kaka sani koro ne jo ODM nigi affiliation moro e government mar broad based ni eri, giwe mung'o sirikal. Gikon sirikal niya, wadwaro ni mondo u empower wa e yo mane, wadwaro industries. Kaluo, mano e gima dhi konyowa. Namba ariyo, giwe wuotho gi empowerment ni gimiyo ji. Naneno ka women rep moro miyo jomoko siling 5,000 5,000, jomoko nomi 200 200, koro gichako complain. An awacho kama, kisebedo jatelo, manye jok moko man gi ma, man gi akili, man gi rieko matin, manyalo advice ni ka jatelo watim kama, ka watim kama, nikech wadwaro gima iluongo ni sustainability. Gimitimo no, is it sustained? Bende onyalo konyo ngima makiny. Onego bed ni kata ka in gi resources magi, titiyo kode mariek, mokonyi, miweye kok ikethe, ma kiny ochak okony generation matimre nade? Mabiro. Waywak dala, kamoro amora ji ywak, ok awuok e Nyanza kendo abiro wuoyo nyaka Turkana. To waywak ni ngech ok waseyiero jok man gi rieko kod lony e ng'iyo ni to sama idwa bedo jatelo, kuong ibed piny, som ni to ere gap manitie, to ere kaka adhi fill that ang'ono gap. Ok ibi abiya ni adwa bedo jatelo, tiketa gima idhi timo, koro kosemiyi tich ni koro itel, koro bed ino mboi, gimitimo ikia kata gima pok itimo ikia. In intiere, the end of the day, manyo goons moko koro iwuotho to intimidate godo kor gweng'. Chak ya Mount Kenya ka. Kahawa ya Mount Kenya ka. To nitie research manotim mawacho ni e gwengego mag Migori kochiko Rongo, kochiko Kuria ka a, inyalo pidhe kahawa. Mago e empowerment mwadwaro. Wabed gi analysis minyalo tim. To gimiwa empowerment ni gimiwa kodhi. Matiende ni ka gimiyowa employment ni wanyalo pidho gije chande. An koro ok adwa ni mondo jatelo miya siling 100. Anyalo uso kahawa na ni, tadhi yudo ang'ono? Pesa na. Iwinjo? Koro mago e gik ma gitim. Namba ariyo bende gima wadwa ni mondo gi empower mogik en e pur niang'. Mana kaka Mount Kenya ka iwinjo ka MP moro amora moyier, gima gi fight for Kahawa. Gima gi fight for en mana majan majan. To wan bise winje mbunge moro amora ma yaka Luo mabiro ne wacho ni ambe koro watere bill moro mochung' kuom rech kata ochung' kuom tiang'. Podi nikech ang'ono wayiero jok ma o align gi party. Mama nang' nowuoye bang'e waling'. Aya, mak paro no gi kanyo. Cindy ang'e ni in be nitiere kod paro mowinjo bed ni chwalo. Kata kamano inyisa ni wakaw yueyo madundo gi sani. Nyakwar Mogejong wakaw yueyo madundo. Med chwalo ote magi abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak. Kik idhi mabor. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond Yautonagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bell Yawa. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Anto kumiora chaki kichaki ora e ute machal kama chakendo. Koro min odi ema threatening kamano. Chakucha, please don't talk when your husband is talking. Wek beda beda jaduong' modwa ero pi ne dwa ni nenda kama mayom nyaka sani pok Ichiw sadi. Old age is catching up with you very fast. You are turning to be a fossil. I, Tablo Wenga, I accept. Dak en law ywak. Lawno ema dwa ni koro ilony. Lawno go loke duster. Jafwambo gi keyo. Bwana joko otiyo koda marach bwana. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e kinde modhi mbele kod twak mar chenro mar Mbaka Oromo kantiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi ka watwak kotudore kod chal mar Kenya. Cindy, kapok ne wadhi e yueyo nitiere paro mane anyisi ni ma kotudore kod wechego mago ma eg empowerment ma nyaka sani koro jodolo wacho ni empowerment en mana mano ma benefit joma tin kende. To adier adiera jo Kenya mowinjo bed no benefit to onge. Matiende ni joma tin ema winjo maber, joma thoth to ywak. Adwa wacho niya, kapok ne wadhi e yueyo matin, empowerment ok benefit kata joma tin. Ok o benefit anyone at all. Empowerment by design onego bed niya, ka adwa empower a certain region kata a certain demography, onego bed ni en gi long term effects to the people ma yudo that empowerment. Mako wacho ni jomoko yudo empowerment mar sijui 5,000 shillings. King'iyo economy mar Kenya sani, what is 5,000 shillings? 5,000 shillings is not even your transport for a week. But ma ng'ama onego bed ni chiemo, ma onego bed ni tero nyithindo school, onego bed ni chulo ot. Koro kidwa miyo ng'ato gima dhi rumo within a day or two, kasto iluonge ni empowerment. That is the worst use of that term mar empowerment. Kudwa bedo gi gige empowerment gi, chakuru achiel achiel udhi uger industries mawinjo ka Sankara, Mark gi Dickson wuoyo gi. Gi koket industries gi bro miyo ji tich, ji bro yudo kaka gikonyore, not just for a single day, but ibro yudo ni tije gi bro dhi for days or for years on end. Koro wach mar empowerment for a day does not exist. It does not help people, and that is the worst form ma unyalo luongo godo, ma unyalo tiyo godo for the word mar empowerment. Just desist from it entirely. Yeah. Korka kori Sandra, nitiere wach midwa medo kapok wadhi e wach machielo, wach mar empowerment ma nyaka sani kori wacho ni itimo empowerment e tunge Kenya duto kaachiel kod weche mag siasa ma ohiu ma itime pacho kae. Odiochieng' ma kawuono wang'e ni welo mag ODM e kar chung' od bura ma Ugunja bende dhi mbele. Weche mag siasa bende wasebedo kwaneno ka josiasa go aga siasa koni kod kocha, kata obedo ni thuolo mar goyo siasa yanga to pok ochakore. Erokamano Joyce kuom miya thuolo kendo mondo alosi. Mokwongo yiena mondo awach ni wawe kaka jotelo ma wayiero owe misuse the term empowerment. Nikech kibedo piny ineno mos gima giluongo ni empowerment ok en kata ja klas 2 nya neno ni mano ok en ok gima onego luong ni empowerment. Nikech ok inyal wacho ni mana kaka wadwa wacho ni ati jatelo komiyi 5,000 kata 200 mano ok empower, ok empower in, nikech pesa no idhi nyiewo godo gimoro ichamo to kiny dong pod idenyo, idhi chiewo idenyo. Wakwayo ni jotendwa ma wayiero gi gibed piny mondo gine gimany kaka ginyalo konyo piny mar Kenya, nikech kuom adieri waneno maber ni percentage mang'eny sana mar yudhe 75% onge tich, gin are, they are unemployed. But iyudo niya nitiere sirikal nigi teko mar loso kembe mar miyo yudhe tich. Koro an awacho mana ni gikonywa, giwe wuotho ka gigo agoya siasa ma oko ka ibedo piny mos iwinjo ni propaganda to kwa ground onge gima gitimo. To kendo bende giwe chuno ji gi joma jopiny ok dwa. Giwe jopiny oyier jok ma gidwaro, kik gifoswa gi joma ok wadwa. Erokamano. Sankara, weche mag uchumi gi watie kanyo nikech ang'e koro wachomo siasa. Onge piny manosedongore kisiasa kende. Pinje duto ma osegero uchumi gi gero gi gi gimiluongo gi dho ngere through production. Sani king'iyo production en nang'o? Wan gi puothe machiwo raw materials, gigo mitiyo godo e loso mwandu mobedo finished. Wan gi system ma gigo nyalo wuok godo e puothego kata kuonde milosogi ka gichopo kuonde ma koro kembe time production, kasto wabedo gi export system nikech magi gik mabiro miyo rapim mar mwandu kata GDP marwa dongore. GDP marwa ok nyal dongore ka ng'ato oidho wi Prado to ting'o siling 200 wacho ni koro wan sani wan e broad based wa empower jopiny. Mago propaganda. Wabiro mana empower jopiny ka niang' ipuro Migori to niang' jo Chemelil puro to jo Mabei gi jo Kisumu bende luwo rech to wan gi kembe ma kata ineno Ford matiye niang' anyuongi cha irege tiloke sitima ka jo Kenya Power, jo Kenya Power bende nigi sitima moro ma ka winy ariyo piyie to pamo mana kuomgi to oselal. Mano ok en power. Nyocha ing'iyo grid ma nyalo timo production Ok en gima wan go ni pinje mosedongore ok nyal dongore kochumi margi imuodo ka peremende kama. Singapore ma jatend piny osiko ka luongo no, onego chieng' moro bo koro odhi e iye mathin onyiswa ni Lee Kuan Yew nokelo policy moro Singapore ni kikwelo to sani de koro kaka iwacho ni samoro jotend piny mokalo noyako Kenya, sani ok de wayier nyithindgi kaka president kia minister, sani de wagero negi rumbe mabeyo, affordable houses onego ger kamiti rooms mabeyo beyo makata jatend piny kotieko tich to onyalo yudo kamoro mojote. Ok ni affordable housing otero mana piny. Onego waber affordable houses, onego koro wager kamiti, nikech ka wadwa wuoyo weche mag uchumi, uchumi ok nyal dongore ka kuo mar mwandu mag jopiny en aena gima tim moro ma koro waseyiego. Iyudo ni mama mayach monego bed ni konyore, mbunge kwalo pesa monego gergo osiptal, onge ndara, ambulance ok nyal ringo e wi yamo, ambulance ringo bugo. Sani kidhi dalawa Kolwa East, idhi Chiga, idhi Kisumu East, in gi jatuo midwa gol kamoro ni Buoye, iringi itero town, anyisi ni nyathiwa ng'ani dhi wito ngimane nikech ndara en chalo Lake Victoria. Ingia ruka juu, inama kidogo, onge kaka. Magi gik mok nyal timore ka wadwa pimo Kenya gi Singapore. Singapore ni reyo ji ka kwelo kaka an Sankara, min Sankara gi Sankara itweyo kendo mwandu wa duto te iyako. Kenya ka ng'ato kwalo dero mar NCPA, itwe higni 100 tigonye to donjo e broad based government, owacho ni Gen Z gin nyithindo mofuwo. Ok wanyal gero Kenya kamano. Chieng' mwabiro chako keto lweny ma kedo gi mibadhi, gimoro ma wamako kaka siasa mag UDA mag empowerment ni, Kenya biro dhi mbele. Kuom mano koro nyaka wang'i ni corruption, nepotism, tije bende nitie to tije gi ok iyudi ni qualify. Ng'ato dwa dhi retirement in 2 years time, osechako poch nyathi nergi manyotieko mbalariany nyocha kaka dwa dhi yudo tijno. Un inywando u kae utimo application gi gimiluongo gi dho ngere ni formality, lakini tijno nosechiw. Iyudo ka nyithindo manyiri jomoko ketogi ni nyaka giroch ratichgi mondo eka giyud To tich. Wachno mano mar kedo kod mibadhi kata corruption, duol mane mowinjo bed ni kedo kode hie hie, nikech odiochieng' manyoro ne wawinjo ka jodolo bende wacho ni owinjo bed ni miyo duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC mar mondo mi one kaka nyalo kedo kod mibadhi e yo makare. To EACC bende osebedo kawacho ni kata obedo ni gisetimo nonro margi ba gichwalo fainde mago mag jogo magiyudo kod mibadhi ne ODPP, to ODPP ok tim tijgi. Giwacho ni gin ok ginyal kecho, gin giyanga yanga to gigweyo agweya to ok ginyal kecho. Ng'a owinjo bed ni kecho e kedo kod mibadhi kae? Mano adieri makende. EACC wasebedo kwaluongo ni toothless bulldog gi dho ngere. EACC onego mi prosecutory roles, yani mar mako ng'ato tere doho kendo yale kaluwore gi evidence ma gin godo, nikech iyudo ka jo thoth jokuoye gi achijegi moko nitie broad based, moko nitiere ODM, moko nitie Kenya Kwisha, I mean Kenya Kwanza, sorry. Koro iyudo ni jogi eki gin gi big boys tokgi ma ka file odhi ka ODPP, to kapok ODPP o act to nyaka ogo simu malo, polise luongo ni order from above, order from above ni above ni biro hinyowa. Akia ni above ni to en ga ng'a, nikech wane above piny ka wan ema wanyiso EACC ni koro chunguza uru jogi. Koro wadwa ni EACC walok pend chikewa mondo wamigi thuolo gi kikatiba mondo gibed ni ginyalo mako jogi to gitere doho ma giyal. Nikech chieng' moro nabedo gi Bishop Oginde e romo moro to nabedo gi bwok mokalo koginde wacho ni walemne ufisadi. Apenji, ng'ato kwalo pes jopiny tikone walamne ka Nyasaye ool. Nyasaye be dwa konyo joma dwa konyore kendgi. Moko koro imako titere doho tiyalo titweyo tinyiso Nyasaye ni koro irit ngimane. Mano kuma Nyasaye nyalo donje ka. Koro nyaka wami EACC thuolo. To independence katiba wa anyisi ni shida wa achiel kendo maduong' en katiba. Katiba wan go maber ndi ondike osuke. Katiba en shida kose? En shida nikech machalo nade? Abiro eleza. Iyudo ka katiba pok ji o implement fully kaka onego bed ni obedo implemented. Ka wachako gi article, I mean, Koro katiba shida nade ka ji ema pok o implement? Jok mantiere e teko e sirikal monego bed ni implement katiba, deliberately gitamore implement katiba. To mae dhi kata e duonde mochung' kar kendgi kaka IEBC. Sama gi clear jogi mondo dhi Mak parono gi kanyo nyisa ni microphone ni ok winjre yo makare. Dickson, nitiere wach midwa mak. Maka parono gi kanyo. I'm agreeing and then I'm disagreeing partially with Ken Sankara. Number one, gimomiyo corruption bedo shida maduong' e Kenya kaendi actually is not with the people with power. The corruption, there will be shida mar corruption ok bi rumo so long as jopiny obed awakened. Because kwarango, which one is the most powerful organ in Kenya? One, we have three organs of the government. And these three organs of the government, dho ngere wacho ni kata ka they're independent, but they're interdependently independent. Yeah? Parliament, the legislature as an organ of the government is the most important organ of the government. But jomage matero ji e od bura. Because chopo kuonde ma there are people, nitie jomoko ma chik kata police ok nyal konyo. But the only body manyalo bring them on board and can question them is the parliament. To jomage ma yiero jood bura. Mane mawacho chien kachacha ni kata kiyudo ni joma riek gin ji 5 to joma ofuwo gin ji 100. Then joma by democracy need the man with the highest vote win, but we end up with a parliament of confederacy of fools. Wan gi joma, the people that cannot be questioned. 2 weeks ago, I was the chair of the committee, the member of parliament from Seme. And we had a very long conversation on corruption. Mano committee mar thieth kose? The health, yeah. We had a very long conversation, nearly 4 hours conversation, on corruption and everything and everything. And according to him, he was saying that the problem is with wananchi. Because Wach gi dholuo mondo dawa man dala cha owinj makare. Shida maduong' kaluwore gi mbaka managoyo gi jaod bura maseme wige 2 mokalo. Owacho ni tabu nitie kuom jopiny. Nikech jopiny nigi mindset moro machalo the cockroach, mindset mar olwenda. Yeah? Ni an sama wacho ni adwa chung' kata adwa kom, then they must, nyaka bed gi majan moro, nyaka bed kaka miyogi. Ma the moment I cannot give them handout, the moment mok anyal chiwo 100 kata 200, then I'm not competent enough. Singapore mineno wacho no, their policy are grounded on two things. One, wacho ni meritocracy gi dho ngere. Meritocracy tiende ni ok waba ng'ato gi familia moaye. Ni an koro an aja Uyoma moro to nitie ng'at moro. Warango ng'ato based on quality, meritocracy and competence. Tiende ni ka riek and I can deliver, to an gi record, the moral record of no corruption and competence, then I'm eligible to be given a work. But joma sani ma jopiny yiero tere e od bura, gin joma odich gi igi. That's why they'll be investing. And adwa nyiso jopiny kuma pes minene miyowa handouts go aye. Mago ok pes wabunge. Some of them work at CDF, and some of these members manie committees, they go there, they get bribed. To pesa magibedo bribed ni maybe richamo. Koro sama SHA is not working, you are questioning the national government, which is not in role. Because the person should be questioned is the parliament. The president does not have much power. Kaka watemo wacho ni. The power, Katiba mar Kenya is one of the best katiba. That's why I'm disagreeing with Ken. Nikech ka winjo kawacho ni katiba marwa. Katiba marwa onge shida. Shida en yo kuom piny. Wan gima waluongo ni the ripple effect at the grassroots. Koro jopiny, the moment we will awaken, the moment mwabiro chako question our own legislators, nikech whether you like it or not, bed ni bed elected Ugenya, kata Kasipul, kata Rarieda kuma aye. These people, the decision magi make, they are making national decision, not local decision for the constituencies. These people, they represent the national interest. Nikech joma dhi represent the local interest, or rather the county interest, gin wajumbe mag ward, MCAs. Koro that's where the problem is, and that's where corruption in Kenya will never end. Nyocha wawinjo some, I don't know whether it was affirmed or something, ka ker wacho ni jo members of parliament are taking bribe. He was not lying. These people, they are demanding for bribe. There are some policies. Dholuo, dholuo. Nitie chike moko ma richo, yeah? Ma bedo pass e parliament maricho ma iumo koro gikalogi e apanda, yeah? Nikech gidhi kucho to gikawo asoya. Ka gisekawo asoya to asoya no gikawo to gibiro to gimiyo mia mia okano modong' orito campaign go to odhi okalo bill. Koro kachopo ma jatend ker be wacho ni parliament nigi shida, then it is there. To body mane manyalo rango parliament? There is no body manyalo kelo parliament on board. Parliament is independent body on its own. It's the law making. En e od bura maloso chik. Koro shida ni mang'eny kuom jopiny. Wan gi yiero Kasipul kadonjo e siasa matin. Yeah? To wan gi yiero- Maka gi kanyo, maka gi kanyo, in bende maka gi kanyo matin. Adwa ni wawinj ane ripot ma bende odiochieng' manyoro nogol kod kambi timo nonro mano mar Infotrack, kama noyango atamalo 57 mano mar jo-Kenya sani koro yango ni Kenya ochomo kama rach. Kopogore kod mano bende ne giyango kanyo ni atamalo 21 kia kama Kenya ochomo, atamalo 17 wacho ni Kenya ochomo kama ber, ka 5 ok noduoko penjo. Wawinj ane ripot manolosnwa nyoro kod jafwambo marwa Cynthia Onyango, eka wadhi mbele kod twak marwa. E lipot makende manotim kod kambi timo nonro mar Infotrack e kind tarik 13 nyaka tarik 14 dwe mar 8 higani, kendo ne okawe pach jo-Kenya ma kwan gi romo 2,400, atamalo 57 mar jo-Kenya neno ni piny Kenya ochomo kama rach, atamalo 21 kia kuma piny Kenya ochimo, ka atamalo 17 to wacho ni piny Kenya ochiko kama ni kare. E jogo mawacho ni piny Kenya ochomo kama rach, otelne kod gwenge mag Masawa kod atamalo 71, Imbo mar piny Kenya kod atamalo 62, Ugwe kod atamalo 61, Nairobi kod atamalo 58, Nyanza kod atamalo 53, Kadho wadh Nam Chumbi kod atamalo 52, Hoho mar Okak kod atamalo 50, ka Nyandwat ma Ugwe ni kod atamalo 48. Bende e kwan ni, joma miyo ema otelo kod atamalo 59, ka joma chuo ni kod atamalo 54, ka jogo manitiere e kind higni 46 nyaka 55 ema otelo kod atamalo 61, ka giywak ni piny Kenya ochomo bungu. Or for the mature adults from 46 years and above, you can see the numbers are quite low, 13% and 16%. Kaluwore kod Infotrack, moko kuom gigo mamiyo jo-Kenya wacho ni piny Kenya ochimo kama rach oting'o pek mar ngima, mibadhi e kind mamoko. Poverty tied to unemployment. Then, of course, there is poor governance. Poor governance was stated in October last year. It's still an issue being mentioned by 15%. SHIF and SHA, that is now something that is coming out. Moko kuom gigo machando chuny jo-Kenya oting'o pek mar ngima ma otelo kod atamalo 40, nok mar tije kod atamalo 36, pek mar yudo somo makare kod atamalo 31, okumba mar thieth mar SHA kod atamalo 27, ka mibadhi ochung' e atamalo 25. Infotrack bende wacho ni jo-Kenya wacho ni ngima pek kaluwore kod medruok mar osuru mijuogo jopiny. One is taxation. There is a perception that our taxes are a bit higher. Then, of course, 16%, 19% talk of the global economic factors. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Report manolos no odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Cynthia Onyango, ka koro Infotrack oyango ni atamalo 57 mar jo-Kenya yango ni piny Kenya ochomo kama rach. Kata kamano, kapok waduogo e twak marwa achiel kachiel e studio ka, adwa ni wadhi mar mondo mi wawinj ane kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag somo Julius Migos Ogamba loso gi sani. Will be clustered in line with the pathways they will be offering. The ministry has already clustered the current secondary schools based on the three pathways that they will offer. There are now 9,605 senior schools, 262 in Cluster 1, 708 in Cluster 2, 1,381 in Cluster 3, and 7,254 schools in Cluster 4. The schools are clustered to ease the selection process for learners. Clustering takes into consideration the number of pathways, the breadth of the curriculum offered, the accommodation type and infrastructure, and other resource strengths of these schools. Cluster 1, for example, are schools that will offer all the three pathways with a broad curriculum, offering subjects in the 7 tracks. Class 2 will offer the 3 pathways, but with a leaner curriculum compared to Cluster 1. They have the minimum requirement infrastructure for the 3 pathways and have accommodation facilities for boarding. Cluster 3 schools will offer 2 pathways with a broad curriculum with subjects from 5 tracks. They have the minimum required infrastructure for the 2 pathways. Cluster 4 schools will offer 2 or 3 pathways They are predominantly day schools. Based on the distances they covered by learners, some have started to prepare partial boarding facilities. The clustering will be an ongoing process, and the clusters will be reviewed annually. We look forward to your support as we implement this transition. This transition to a new education system is also happening with changes to policies and various laws to improve efficiency. As you are aware, the Presidential Working Party on Education Reform was constituted by His Excellency the President in September 2022. The Working Party made comprehensive recommendations for the reform of our education sector. Some of the recommendations were administrative, while others required policy and law reform. As we speak, Honorable Chair and members, we have prepared a sessional paper and 11 bills to affect and effect the recommendations made by the Working Party. We subjected these drafts to public participation. We anticipate that by the end of October 2025, these bills would have been considered by Cabinet and that would submit them to Parliament. We therefore look forward to your support once again for the passage of these bills. Finally, honorable members, we depend on our Parliament for our budget. We are grateful that the education sector budget has been growing over the years and that we now have the lion's share of the national cake at almost 30%. This is well over the UNESCO recommendation rate of between 15% and 20% of the national budget. However, critical aspects remain underfunded. We need greater support, for example, to provide capitation at the approved rates. We require more funds to provide loans and scholarships for our university and TVET students. Part of the support we'll require here relates to the rationalization of resources in the education sector, especially through the consolidation of scholarships and bursaries in the sector. Thank you, honorable members, and we are happy to be here. Asanteni sana. Thank you very much, our CS, for those opening remarks about here. Indeed, our expectations for this meeting are quite captured in those two sets of remarks. That government fund education because we want equitable access to education. And in this ecosystem of lack of adequate funding, then how do we navigate? I think we need to stop it there. I don't know if anybody has a remark on the prior remarks by the CS. I would just wish to go to the next session, which I'm also chairing. That is to do with the status of implementation of a cabinet resolution on merging and dissolving 10 state corporations. I know that came as a result of a cabinet memo, and the state corporations that are being merged are University Fund, HELB, Commission for Higher Education, TVETA, Kenya National Qualifications Authority, NACONEC, SEMASTEA, UNESCO NATCOM, SEPU, and Jomo Kenyatta Foundation. Bwana CS, can you briefly... Maybe before you go there, yes, yes, because you've indicated that we need to interrogate the speech of the Cabinet Secretary. Yes. Possibly, I just want to make one request from the Cabinet Secretary to, on the matter that he raised about the constructions of classrooms, most of the schools, in terms of upgrading the junior schools and primary schools shortage. How have you, as a ministry, how have you done this? Have you done it by contracting or through schools? Or, and how many, as you indicated, how many classrooms have you constructed, and what is the shortage possibly right now, and how are you also trying to mitigate that shortage? Because we have a big problem in most of the schools, particularly on this issue when we are now going for transition on grade 9 that there are schools that have no classrooms at the moment. Thank you. You can respond. Nyakwara Mugejwang' mano jatend migawo mochung' ne weche mag somo Julius Migos Ogamba kaachiel kod jokanyo mamoko manitiere e weche sekta mar somo e pacho kae ka koro giduoko penjo ma koni kod kocha e nyim kamiti mochung' ne wechego mag somo. Iwinjo kanyo ka jatend migawo mochung' ne wechego mag somo Julius Migos Ogamba olero kaka ibobed ka transition biro bedo kowuok e grade 9 kadhi e grade 10 ahinya ahinya to e yor career paths 3 mantiere godo e pacho ka. Wacho kae ni nitiere skunde ma gintiere clusters 3, nitiere cluster 1 mabiro bedo ka chiwo career paths duto 3, cluster machielo biro bedo ka chiwo career paths 2 kaachiel kod mar 3 ma bende biro bedo ka chiwo career paths 2. To wang'eyo ni career paths mago mag CBC kata mar CBE manoting'o wechego mag STEM kata science, technology, engineering and mathematics, wantiere kod arts and sports sciences kaachiel kod social sciences. Mago e career paths manitiere e grade 10. Mwang'e ni jopuonjre manitiere grade 9 biro bedo ka dhi e grade 10 kochakore dwe mar 1 higa manyien. Nyakwara Mugejwang' wach ma kamano pod waluwonu achiel kachiel kendo ibiro bedo ka iyudo kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo kaeto waduogi wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. We know times are tough. Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with 0 transaction costs. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia Naview Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mugajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mugajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Mugajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mugajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Wadong' gi dakika matin to wabo bedo ka watieko twak marwa. Akwongo asoma ne moko kuom ote ma nyakora Ramogi Ajwang' chwalonwa. Engineer Lazaro Kanyambok ng'isa kae ni youths please, sani oseyaw voter registration, temuru mondo uregister kaka voters kendo ugo kura ne joma progressive. Kik ubed joma osiko kod consistent complaints and democracy to wacho ni telo karachni to iloko kod kura and youths are the majority. Otherwise, kik bende usik ka ugo koko ni all leadership positions udwaro mana people, peoples below 39 years, kwani udwaro jo 20s. Koro ok udwar continue kod school, udwaro tich. Nikech joma yande, yande toyot gik moko town ema mgomo mar Gen Z kae. To wacho ni to pod nitiere e school mar school going. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni twak mane riwruog kanisa Anglican ogolo en paro maber kendo asiro 100%. En mana ni ok gi acknowledge kuma shida gi te owuoke. Jatendgi ne en achiel kuom joma nogwel Bomas ka gibedo entertained gi kwaya mawuok Tanzania ka ji ilando kwa njia tatanishi. Gidhi State House giwuoyo giwuo gi jatend piny addressing citizens ok bi konyo. Rowere okaw kura odhi ogo kura wayud lokruok giwek yie mondo oti kodgi gi josiasa. Aluwo twak ka an Umoja enako. Mago mana moko kuom ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa e kinde mwadhi mbele kod twak mare. Dakika matin ma wadong' godo, Mark, nitiere paro ma imako kotudore kod wechego mago mag kedo kod mibadhi e pacho kae. Wang'e ni mibadhi nitiere sectors mopogore opogore, osebed ka igoyo mbaka ni to mibadhi ni inyalo tieke e yo machalo nade? Agwaro kamano Joyce, adwa bedo machuok kabisa. Adwa nawach ni mokwongo, mibadhi kwachako range maber ahinya, ok en gima chakore malo kaa, mibadhi ochakore piny. Nikech jasomo moro nowacho ni tabia kata mana kit ng'ato onyalo somo, kendo seche moko bende onyalo we mok osome, seche moko onyalo chako duogo some, luwore gi kaka obedo reinforced. Koro iyudo ni kata ka wang'iyo dala, ranga ranga mos e gwengewa, iyudo ka nyathi seche moko ng'ato dwa ore, to nyise ni timna tima gini eri, ang' namiyi siling 20, 20. Mano ing'e ni mibadhi otimre nade? Ochakore. Gini mondo mi bigole ewi ng'atni eri, bedo matek. Ema ni seche gi kata ka koro idok dala, seche moko kata ka idok dala kaka in, tiwuotho e kor gweng'u, ti koro iwach ni koro iduogo e buore, tiwinjo ka koro iwach ni iwewa nang'o? Dak iwewa gi lokruok. Magi gik mawacho ni magi gik miluongo ni mibadhi. Koro mondo mi igol gini te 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 te, akia ni dholuo nyalo chanda, but nitie kizungu wacho ni odwaro sensitization and awareness ma ok chakre kuom japiny, ma chalo gi miluongo ni civic education michiwo e sikunde gi kuonde tiegruok duto te kaka wanyalo kedo kod mibadhi. To jotelo be mwayiero, rais ok nyal gore gi mibadhi manyal. Nikech ere kaka odhi gore gi mibadhi monyal, to joma timo mibadhi gi eki e joma noketi ang'owa e telo. Kendo gin ema gikawo giwacho ni donge nwamiyi, cham mari, wabo timre nade? Wacham marwa. Cartels opong'o piny. Koro gima wadwa ni watim en niya, mana kaka 2024 finance bill nowuok ne oko cha, gima nanyalo hamasisha e rowere matindo ni kapod mibadhi dwa dhi mbele to kwase identify ni ng'ane gi ng'ane gi ng'ane makethonwa, gibe wadhi negi dhi e ng'anyo mamuol tigolo gi agolo ofise go eko mok ni warit ni ni kot biro timre nade. Nikech kot kata kirango EACC, kata kirango aranga DPP, kata kirango mochung' ne weche mag kedo kod mibadhi kod ratiro, giduto otwe gi rambum. Obiro wacho nokawo kendo odhi go mbele, to kochopo mbele kacha chande to wacho ni ano gi order from above osetimre nade, osebiro, ok anyal dhi mbele gi wachni, iweye kamano. Koro gima wadwa ni watim sani eri ni wadwa ni mondo wang'e ni ka ng'ato dwa dhi mbele gi mibadhi to katiba oyienwa mar gole ang'owa e ofis. Citizen arrest, wagoli kod yie kod itim nade kod idagi. Ka sirikal biro neno mano, taparo ni sani kata kaka ne gibedo gi buok 2024 chande, e kaka gibiro bedo gi buok kaka gidhi tiyo gi mwanduwa. Erokamano. Aya, kwadhi e weche mamoko e dakika matin ma wadong' godo, wang'e ni odiochieng' ma kawuono welo mag duond bura mar ODM dhi mbele e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti mano ma Siaya. Ne waneno mana juma ni bende ODM bende notimo welo margi e kar chung' od bura mano ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Adwa chak kodi Sandra, welo ma kamago ne wayudo jaloch kendo nyaka sani koro wang'eyo jafuadh bendera mano mar ODM e ng'we laro kom od bura ma Kasipul. Kata kamano nwaneno ka tulo moro matin, tungni moro matin nowuok kanyo, kendo nwaneno ka nitiere nyamburko mago mag jalar kom makamano kata jafwadh otiko makamano Boyd, kaachiel kod mago mag Newton Ogada ne okethi e kinde welo makamago. Ang'o matimore ahinya ahinya to e kinde mag welo madundo kata welo ma duond bura mar ODM timo e kor gwenge mopogore opogore? Nyalo bedo ni itiyo kod rawere marach e nyayo tulo makamago, koso ang'o matimore? En gino makare ni nyaka sani Ugunja pok wawinjo gimoro amora marach. Erokamano Joyce kuom miya thuolo mondo alosie wi Kasipul kae, nikech kanabiro kaendi yudhe wetena nonyisa ni ma wach ma nyaka awuoye, to an be awacho ni nyaka abi awuo. Koro mokwongo atimo mos ne jotelo mane oyudo gechegi oyudo tabu, to wach madawacho maduong' niya, wa believe in democracy. Wabeduru kaka jotelo, waweuru sik lando democracy to e ground gik ma watimo ok en ok watim gik ma in accordance to gima walando. Awacho ni kwadhi Kasipul, waweuru chuno jopiny gi ng'ama ok gidwar. Wati gi fairness and wa imply democracy in Kasipul and other areas ma ji ma nitiere e yiero. Kendo katieko adawuoyo gi rawere. Wawuoguru oko, wakawuru kura. Ok wanyal bedo seche te ni wawacho ni gini rach, gini rach, to ok onge gima watimo, onge lokruok ma watimo. Ka wabedo kamaendi kata nyithind nyithindewa biro yudo ka Kenya tek ma sani bet ber ber. Wawuoguru oko to be waweuru hero pesa. Nikech asebedo kadhi e meetings, Nyasaye osetelona dhi e meetings achiel ariyo adek, but aseneno gima hinyo kaka nini youths. Iyudo ka jasiasa miyi 2000, to 2000 ni dwa change wi youth ma koro ng'ane ma opako. Wabedo jok moko ma are principled, ma wa decide ni as youths pes jo youth, pes josiasa matindo tindo gi ok wadwa. This is the right way ma wadwa dhi, ok wadich gi pesa. We want to change this nation, we are not after money. Mane ka wadhi change piny mar Kenya. To wawe bedo uru jok moro ma be nitiere seche moko ma imbe inyalo bedo ni inyisi ni tim kama, to ineno ni gini rach. In be you have the right, in gi thuolo mar kwero nikech katiba oyie. Aparo ni katiba oyie ni inyalo kwero kendo in gi freedom mar expression, but itiyo god gi thuolo no e yo mowinjore. Katieko, yiena Joyce mondo arwak nyiri duto, nyiri duto mane e universities mopogore opogore e nini matin ma waloso mar Young Captain. Maendi kelo rawere kanyakla madwaro manigi lek moro mar chung'. Arwako gi Gichung' e yiero ma 2027, 2027, kose? Yeah. You, nini no that iluonge ni Young Captain. Walose mondo ma koro ok ni term ma itiyo godo mar empowerment, ma real empowerment, because mimi as Sandra I believe in real empowerment, not real not empowerment mag PR. Arwako yiena mondo arwak nyiri duto ma nigi lek mar donje siasa kata telo, gidonji kendo gi giriwre kodwa mondo wachange chal mar Kenya, mondo wan be chieng' moro wabede kata wayude kata president moro manyako, nikech wan gi geno ni ka omiwa nafas, kata an Sandra nyalo bedo ker mar Kenya, kata an be chieng' moro abede kaka governor Gladys Wanga kata deputy president, nikech wan gi nyalo. Erokamano. Sankara, pachi kotudore kod welo mag duond bura mar ODM kaachiel kod wachni mogik, thuolo marwa dhi karumo. Mine nyalo Sandra, an abiro siri kendo wadhi tiyo kanyakla. Chama na bi ng'eno telne gi ng'ama mama kendo dhi laro kom ker. Ang'e ni Sandra gini biro tiyo kode. E weche mag ODM gi welo mag Kaluo, adwa nyiso jopiny kendo adwa nyiso chama ma chama duto mag siasa ni kik wachun jopiny gi yiero jogo ma ok gidwar. Katiba kata demokrasi, demokrasi en sirikal jopiny. Kaka Abraham Lincoln ne wacho, government of the people, for the people and by the people. Ok inyal golo people e iye ka, people ni en constant. To koro ing'e niya, ka wadhi Kasipul, ing'e ni abiro nyisi gi confidence ni Boyd nok oyier Kasipul nikech ne en e ng'ama ne jogo dwaro. Oyiere nikech chama ne kane waiko manosenindo moluor Charles Ong'ondo Were, niwinjo ka chama nosegoyo tung' ni wuod Ong'ondo ema nyaka kaw kare. Wadwaro demokrasia, telo ok bed transferred through tho. Tho nyalo kawo ng'ato lakini telo iyiero gi jopiny. Kik wakaw gini walok monarchy. Donge jopiny ema noluto ombulu ka romre margi 18,000. Nya neno nyaka nyithindo morwako uniform ka go ombulu. Nitie Kasipul nyoro. Nya nene mbui. Ing'eni wan sani kata Ruto nyocha wachapo gi mbui to nok wadhi e ground mapek. To gigi nye nitiere in the public domain gi dho ngere. Iyudo ka nyithindo morwako uniform ne goyo ombulu. To kwa we mano malich monego bed ni wa criticize Joyce. An ahero geche madongo. Onye en wach malit kaneno ka ng'ato kawo kidi ojala tong'o godo Prado. Itong'o tie Prado. Kwani mtoka bende ne go ombulu. Idhi nyaka e osiptal mithiedhe jo Kasipul ka. Idhi go dirisha mar osiptal gi kidi, uketo ngima mar jotuo manie osiptal Nandaki nikech udwaro kom od bura. To mbunge ma ugorune ni be nyocha ngimane okaw e yo moro mok ber kaluwore gi weche mag tulo. Onego bed ni wa desist from violence. Democracy kosebedo tainted gi chaos, osebedo tainted gi intimidations, voter manipulation, wa undermine basic tenets mag democracy. Monego bed ni japiny yiero godo jatelo modwaro. Koro ka wadhi mbele, ok onego bed ni wadhi e siasa. Siasa en competition, en piem ochalo 100 meters marathon. Iringo to kuma tekoni ogike emiole. Wawe kawo gini waketo duor dai. Sama jo Kasipul ne tong'ore gore ne, ibiro yudo mana ne wuod Kanyachieng' ne goyo wuod Kanyachieng', ne goyo wuod Kanye. Gin mana ja anyuola achiel kendo gin joka ng'ato achiel. Siasa ok onego bed ni achwero ne remb ng'ato kata ng'ato chwero ne remba. Onego bed ni watuge kaka mipira igoyo e pap, to ka bol orumo to jotugo mosore. Next time koro wang'eyo ni to kiringo tiringo kanye. Mano e siasa nikech wan kaka chama, ing'e ni wadhi yombo ODM Ugunja. Nikech wan gi candidate wa ma en Lilian Akinyi. Miyo matin nyako mine nyalo. An an believer mar mine nyalo. Wadhi yombo gi nikech kacha waseneno ka violence ni kad ne nyok otugore maber Kasipul. Ok ang'eyo ni Ugunja kacha ok gidhi time mano. Wadwaro ni demokrasi en niya, onge gimoro ni ma zone mar chama kia ni ma kwani chama nang'o mokelonwa wi mesa kok mana chunowa gi jotelo ma bende ok nyal matelo osebago dhi gi duogo. Wadwaro ni ji piem mana kaka town ka. Mtoka nitie Citiopa, nitiere KBS, nitiere ang'o. Giduto giringo Nairobi ka to gin gi customers gi. Mane kaka wadwaro ni Kaluo bende wabedo gi buses mopogore mondo jotelo ok ni komayi koni to ok iring iduog ni koro anto koro aweyo telo. Iringo kucho to kotami mogik independent. An mbunge na mayulo koro tich ni Shakil noyier gi independent. Wang'eyo ni kata an anyalo yombo Kisumu East gi chama moro amora. Wadwaro ni siasa obed gir kwe. Ka wase align siasa gi policies gi manifestos manyalo konyo jopiny, tanyisi ni kama koro ne adwach dignie gi point na cha mar katiba mar od bura malo biro bedo makare nikech wanyalo hold jogi accountable. Koro an gima lit na ni pod wan e 21st century to wadhi e general elections to ng'ato pod tong'o Prado go jala ok mora. Mogik, wachni mogik. Koro an wachna mogik en ni vijende yie otiye kodi ka ng'ama wiye tiyo. Sama idhi tuong'o mtok ng'ato, penjre ni be inyalo nyiewo kata taya to ka ang' omaki oteri e iye be ng'ama noori nikech josiasa matiyo gi vijende timo violence gi. An a jasiasa aseringo e campaign, contract gibiro rumo kata simbi ok obi mako. To ng'e ni nitie jogi eki ubiro kelo shida, wae uru weche ma kamagi. Sani onego bed ni waluwo jogi, wapenje na location ma kama nyochiko miyi itimo nade, tich onge. Onego bed ni ok wayuk jamna. Jamna bende koro waweyo otuo kata winyo cham. Sani koro walawo jogi. Erokamano ahinya Kennedy Sankara. Cindy, wachni mogik otudore kod chal mar Kenya. Erokamano. Nadwa wacho niya, jomamoko gi bro sira wacho ni kaka youths onego wawuog oko wadhi wakaw kura. Mano number 1. Number 2, kata kiyuko ni jamna, in gi pachi, bed ng'ama paro, kik ibed ng'at moro ma pache nindo. Kata kiyuko ni jamna pesa diwa, at the end of the day, ng'ama onego iket e power kacha cha en ng'at monego bed a reasonable person. Kik bed ni usoni wach mar wheelbarrow iseyie nikech noyuk ni jamna gi siling 2,000. Bed ng'at ma critically analyze joma nie ballot kacha cha kiwacho niya, ng'ani noyuko na jamna, yes, but gik mokelo na gi be gin gik madhi make na sense badier. Koro kwa ng'iyo wechewa kaka dhi kamano, kaka youths obro bedo jomochiew kendo kik wayie ni ati ni tiyo kodwa e yo marach. Wach mar kawo ngima mar nyawadu nikech ok uyie weche mag siasa, ok ane ka en gima ber. Kendo I would advise ni wawe weche mag violence. Yeah. Erokamano ahinya Dickson, wachni mogik. Erokamano Joyce. Gima anya wacho, jo ODM aneno ka kawuono giyiero Ugunja. One thing that we must all agree kaka onagi, kaka joluo, by a privilege of the language, nikech koro ing'e ni an karango meritocracy ok an gi mindset mar ni koro ajadhowa koro reason kama. Telo ok en hereditary. Wada timo reasoning with the hereditary ni koro wuod ng'ane ni kama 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 ni koro watim sympathy, wamiye ni sympathy, nyocha olalo ng'ane sympathy. There is no day ma wabiro reach a level ma koro we are reasoning as one through parliament as a nation. Nikech there sami giyiero ng'ato nikech sympathy to ma, tabu mako ji te, and it's uncertain that we lose the people we love at those times. But when we are making election, kawa make decision nikech sympathy, to jomoko ma competent ka, jomoko ma nigi nyalo, ma qualified, ma they are morally upright historically, kwarango kata mana historia margi, gin joma osetimo gimoro, ineno ka mamiyowa limit the people with potential too. Kwada make a decision with age, to nitie joma may be older, yet gi age gi ma gin older no, they are competent, they are qualified, then mano wabedo chien. Nikech kirango historia mar kata pinje ma koro wawachogo, tamor ni Sankara neno ka en wise man, ing'e ni nyocha osomo buga moro, koro aneno ka it is we cannot make election based on the family. Two, japiny ong'e ni political patrons mag party mang'isi ni gi make a decision for you, these people are well off. Koro kata ka CDF ichamo, yeah, there's nothing mibro timo. Koro an otena mogik en ne joluo ni wayawe uru wang'wa, at least generation ni waweru make decision gi emotion, wamake uru decision gi logic, kata mana gobuongo matin. Waweuru ni wan koro itiyo kodwa ni wan ng'ane owacho. You isuspend akili mari as to temporarily tiyo gi akili mar ng'ato for the first time. Waotie uru gi wiwa wawegi, at least mano nyalo kelo lokruok. That's my mano wachna mogik. Erokamano. Erokamano ahinya. Ma kinde mapok iwacho wachni mogik kwatieko. Erokamano Joyce. Ka wawuoyo weche ma Ugunja kod Kasipul, awacho ni ndalo duto te ma okan rombe to ng'ama ochung' negi kaka jarit en ondiek. Ok ibi penjo ng'ato ang'ata to rombe nagi gidhi kanye, ing'e kama gidhiye. Namba ariyo machako awacho en ni e kind political party, e kind party kod oganda, ere gima nigi mahino, ere gima onyingo wami mahino, ere gima important, en dhano koso en party? Mano e gima kwasepenjre mwaseng'eyo, to wabiro bedo gi tich mayot e timo gigewa manyalo konyo, nikech party ok nyal bedo party kaonge ji. Ji to nyalo bedo ji kaonge ang'owa? Party. Ma mano nyaka wawinjre. Koro seche moko biro ni wawacho ni ma e odwa, mano to e odwa ndiyo. To seche moko kata ka en e odwa, nyithindo nyalo gwere. To ka in baba maber kata ka in mama maber, ka gisegore kabisa, tiduogo wacho ni omera bi ane ka. Ito to nigo ng'ane nang'o? Ito to nigo ng'ane nang'o? Koro kikawo nyathi matin chanyiso ni ibo ok adwa ni ipondo, ok adwa ni isik idhaw gi ng'ama ng'ongo ni. Tim atima gigeni abiro chwadi. Ka onge to gibiro goyi. Tiyudo ni sani mano onge nikech Wanga owuok Gladys Wanga, mheshimiwa kendo gavana, kendo sani eri kwarango piny luo to waneno ni Wanga no ero is the next big thing. Ma mano seche gi wan kaka ojende wasechako mana kier kode nikech ok onya bedo mama ma already nigi side ne e ODM, ma ODM ok mare, ODM mar ng'ano, mar oganda luo duto te gi jo Kenya mangima. Mae momiyo kata ka babu ywak kendo wacho niya ong'e maler ni ODM ok dhi miyo ang'ono party. Tawacho gimoro achiel ka Joyce koro katieko. Yien sama dongo, mochako dongo kobi iro, ji mang'eny ok miyega attention, ji mang'eny ok ng'iyega, ji nyalo nyone, samoro kata ka gari kalo nyalo nyone. To yieno sama osedongo mobedo maduong', ochiwo tipo ma dhano nyalo bedo e tiende ka goyo bura. Yien no ero ochiwo udi ne winy, ma winy nyalo timore nade? Nyalo dake. Yien no ero onyalo bedo kendo chiemo ne jamni. Omiyo waweuru wito were ma Nyasaye omiyowa kwang'iyo gimoro ma seche moko ok nyal konyowa. Wasemanyo telo ndi to pok watimo nade? Pok wayudo. Nikech ang'ono? Nung'u mang'eny ma wan godo e party ka, ma party miyowa joma magidwaro, ma jogo eko ok dhi timo ne jopiny tich. Jogo dhi tiyo ne party. Sama jogi tiyo ne party, onge sama development nyalo biro kaluo. Ok nyalre nikech at the end of the day oting'o pesa ne cha te, odwa ni mondo mi odhi o please jo party, mondo mi omiye next election ticket. To mano e gima ok wadwar. Kowacho niya no, miwauru Thuolo mar miyou ji to joko momiyougo eko mutimo nade emutigo koda bernu koda girachnu gitiyo ne jopiny. Katieko mana mapiyo piyo. Suna East. Ma wacho ne jo Suna East gi jo Nyanza te. Opiyo Wandayi sani emochung' ne keyo mach. Nitie gwenge moko kaluo e Suna East kanyo anyalo mention some places Godiope ward gi nigo eko Kiringo Ramogi Wasiu kamoro ni Nyamtenga gi nigo eko sitima onge. Ndi nyocha in sitima onge. To wan masani kiwinjo kaka dhano go koke e TV kata dhano go koke media kaka sani Opiyo Wandayi kia mach ot ka ot, ot ka ot, mach ot ka ot. To mach no to onge. Sama okelwa mach no Joyce an gadieri ni yano wanyalo dok dala mondo wapuonj jowa kaka ginyalo pidho gwen e yo masani madwaro teko mar sitima. Waweuru tugo manono mar wan e sirikal wasiko mana ni nyocha ne wan e sirikal mar Jubilee chande gi ODM nokomiwa gimoro. Sani wan e sirikal wanyis sirikal gima wadwaro mondo gitimnwa moloyo rito ni kang' waseya e sirikal kwacho ni ang' nok gitimonwa notwe lwetwa. Mae thuolo Opiyo Wandayi CS kuom luor mamiyi yie mondo mi wuog gi jonet gini jomochung' ne Suna East yie mondo iwuog gi wabunge duto te ma Nyanza wadwaro sitima mondo mi wabed gi dongruok. Erokamano. Erokamano. Sandra thuolo marwe morumo 30 seconds. Erokamano. Ok akaw sa mang'eny adwa mana kweri osiepa wach achiel. Iluongo wach nying mama Gladys Wanga ni okawo chama kamare. Mama temo kendo ok yot mondo obed ng'ama miyo obed governor. Ing'e ni onge ng'ama en ga perfect. Si rahisi. Koro miuru mama luor. Si rahisi kuwa. Si rahisi. Ikwere. Ineno. Wanga no mokwongo onego kwere kabisa. Okawacho ineno. Kata bedo ni wan be wan an wuod mama mi iluongo ni Grace Nyaloka. An nyakwar dayo. Dawa iluongo ni Sabina. To an gi dhako be. Koro wan jok ma mine gi waluoro lakini wanga ok nyal ringo gi ODM kaka oringo gono. Nikech obet e wi nyithindo. Ayie ni kwere nikech a leader nyaka ibed ng'ama iling' ne jopiny. To weuru keto niya, ing'e nitiere notion moro mar niya, ng'ama miyo ko lead kotelo. Wan waonge go an mokwongo asiro mama mondo obed jatelo. Lakini gima wawacho en niya, iwinja Sandra. Gima wawacho en ni Wanga mokwongo tend ODM. Nyocha uneno ka Mbadi nodhi gi Wanga Homa Bay. Nineno ka gi immediate kijana matin gikone ni pok oromo dhi otung' kucho. Wanga ne nitie notimo ang'o? Waseneno kaka Wanga ringo gi ODM ka Homa Bay PR moketo malo lakini adieri to onge piny. Wan wanyise niya, Sandra kata ka in agent mar Wanga. Anyisi kawuono ni Wanga no wadhi pingo mbele ka moko bi ineno kata kudhi pinge wadhi pinge masani Homa Bay wapinge maonge kata pinge to dong gik motimo to uneno otimo ang'o nyocha an Homa Bay erokamano thuolo marwa orumo shauri yako kidhi Homa Bay kacha aya thuolo marwa emorumo ero kamano erokamano ahinya Sankara erokamano ahinya Sandra Mark Dickson kaachiel kod Insindi kuom kawo thuolo marwa okinyi ma kawuono mar mondo mi wabed e twak. Nyakwa Ramogi Ajwang' oliet kodhi korumo kata kamano thuolo marwa emorumo odiochieng' ma kawuono. Ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor. Yudo mwa madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala tweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Kuom thuolo mohewo higni